e kinde mane en gavana ma Uasin Gishu mar siro somb jopuonjre e piny Canada kod Finland. Komachielo mirima kod lit nopong'o od bura mano mar kaunti ma Uasin Gishu ka jonyuol kod nyithindgi nochopo e nyim komiti mar Senate mondo giler e wi gima giwacho ni mibadhi ka kambi moro nochoko omenda kuomgi gi singo mar yudo ne nyithindgi tije e pinje maoko. Simfras Okinda nigi mathoth. E doho ma Nakuru, seneta ma Uasin Gishu Jackson Mandago nochopo kanyakla kod achije moko ariyo Joshua Lelei kod Meshak Rono. Present in court today. Ji adekgi nodonjnegi kod ketho mar kwalo silings bilion 1.1 kowuok e aguch omenda mar siro somo e kaunti ma Uasin Gishu, mano Uasin Gishu Education Trust Fund. Agulu manie bwo bengi mar KCB bade ma Eldoret. Omendano ne en mar siro somb jopuonjre e mbalariany mag pinje maoko. Jang'ad bura Lois Ndege ogolo chik mondo ji adekgi owe kod rambun mar milion 2 kata omenda ma aching' 500,000. I consider them for bond of 2 million Kenya shillings and one surety of similar amount or cash bill of 500,000 Kenya shillings, eh? 500,000 Kenya shillings, eh? Pending plea and or the arrest of the first accused person. So meanwhile, the warrant of arrest against the first accused person is still in force. So we agree on a date. Of course, the prosecution always have a right, any part of the right to appeal within 14 days. Doho ogolo chikni e kinde ma okil mar Joseph Miritim ma en achich machielo e burano Sam Yego okwayo doho mondo ochiw thuolo ne achijno ma sani nitie e piny Canada mondo obi osomne kethone bang' dweche 2 koduogo e pacho ka. Gino ma doho oyiego. Kane orwako ng'etono, Seneta Mandago owacho ni obiro luwo chike duto e wi burano. Judiciary has their own discretion. We are politicians and we believe in the rule of law. So whatever the court has decided, we are under obligation to exactly keep that. And personally, me, I'm comfortable with that decision. Komachielo ne en ywak gi muodo lak e od bura mar kaunti ma Uasin Gishu. Jonyuol moko kod nyithindegi nolero lit ma gikaloe. Tok singnegi ni nyithindegi ne dhi yudo tije e pinje maoko kod kambi mar First Choice. Kata kamano higni 2 osekalo ka nyithindo pod nitie pacho ka, to jonyuol pok oduoknegi omenda mane gichulo. I was to go to UK through First Choice. Na we gave out 240,000. Tukauza hiyo pikipiki na nikauza hiyo ng'ombe. Nikisema kati mbele yenu ya kwamba mimi sikai na mzee sahi. Mzee alinifukuza akaniambia umefanya watoto yangu wadogo hawakuli sababu ya kupeleka pesa yako kule Uasin Gishu. Mimi sina mzee. Aliaka. Ninang'ang'ana, ninamlipia, nililipa tu 250. Lakini hakuna siku mtoto ameenda. Hiyo ndio nasikia uchungu sana. Seneta Mogwel Miraji Abdillahi wacho ni en gima mako dhok kaka jata tije mar kambi mar First Choice pok omaki kendo pod dhi nyime gi tije kata obedo ni jonyuol to osebedo ka ywak. Haiwezekani, tunaenda tukirudi, hawa wameibiwa na wengine wanaendelea kuibiwa. Mimi nitaita huyu mama ni mwizi kwa sababu hawa vijana kila wakikuja Nairobi na tikiti zao mwenyekiti, hawapawi tikiti na mtu. Wanatafuta haki yao ambayo tayari wameibiwa na tunaongeza chumvi katika kile kidonda ambacho tumewapata. It's really an embarrassment for us as North Rift. It's a shame. Hii ilikuwa organized criminal enterprise from the word go. It looks like a mafia-like style of drug dealers of this world. Kambini nonego ter rowere 10,000 e pinje mag Finland, Qatar, Poland, UK kod Australia. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyakoro Mgajwang' doho ma Kibera oweyo gi rambun mar siling 500,000 jago manyinge Edwin Oduk, ma en achich ma itudo gi tim mar wuondo kendo mayo japiny France moro siling milion 7. Achijno nyomaki kod obila mag okwach kich e apise mantiere kar dak ma Westlands bang' japiny Franceno goyo ripot kobila. Kaka George Batilero, jayal bura Charles Moniki omiyo Oduk chik mondo ogol ripot ka obila mag okwach kich ma Kilimani pile ka pile nyaka winj burano kendo tarik 28 mar dweni mar 8. E doho ma Kibera, Edwin Ochieng' Oduk, achich ma obila mag okwach kich nyo omako ka itudo kod ohala moro mar mula mawachore ni ne okoto godo japiny France moro manyinge William Toole omenda maromo milion 7, ochopo e doho mondo oduok penjo kaluwore kod wach ohalano. E mbele jayal buche doho ma Kibera, Jomin wach ne okwayo jayal buche mondo mi ogeng'ne Oduk kuom ndalo 7 ka gidhi nyime kod timo nonro. Kata kamano jayal buche Charles Mwaniki oweyo Oduk gi rambun mar siling 500,000 kendo miye chik ni nyaka ogo lipot ka obila mag okwach kich ma Kilimani pile ka pile saa 3 okinyi nyaka bi chak winj burano tarik 28 mar dweni. He has undertaken to avail himself to the investigators and to cooperate with them. I am convinced that he intends to do just that. But because I note that the amounts disclosed are colossal, it is only fair that as a safeguard there is some bond or bail attached to his release. So for these reasons, I find that the objection to the application succeeds, and I admit him to a cash bail of 500,000 with one credible contact person. Ma en bang' okinde Edwin Oduk thir kod kwayo mar jomin bura ka giwacho ni geng'o Oduk kuom ndalo 7 en sand ne achijno. Bang' japiny France nochich ni omenda ne chal ka gima ni igwenyego. Ne ogo lipot kobila mag okwach kich manyoluwo Oduk nyaka e apisi mare mantie kar dak ma Westlands Bure Nairobi, kama nyo giyude sanduge mag mabati buora molor maber ma apisa mag obila koni osebed ka itiyo godo e wuondo joma nikod siso mar donjo ohala ma yutogi ni malo. Bang' yudo sandugego ma achiel kuomgi ne okete omenda mar japiny France no e kinde mane giromo kod Oduk e piny Ghana, obila nyo nyiso William Twill mondo mi obi oyang sanduk mane okete omenda mare maromo siling milion 7. Bang' donjo, japiny France no manyo manore kod ofungu manomiye mondo obi oyawgo omendane manowinjo bed ni chopo ne piny Rwanda, nyo wuotho gi chir koriewo sanduk maralum. Kata kamano, bang' yawo sandugno gima nyo oromogo nyo miye bwok, ka kar omenda nyo oromo mana gi kidi ei sandugno. Kaka nyo obila mag okwach kich medo yaro ei sandugego, e kaka nyo gimedo romo kod kite kod kokoto moto matindo tindo e sanduge ma achiel kuomgi iparo ni ema noting'o omenda kata kite mula manosingne japiny France no. Kata obedo ni omendago ne owinjo bed ni chopo ne William e piny Rwanda, japiny France no nochako bedo gi chich kane Edwin Oduk ogochone ni ndege manoting'o sandug omenda ne okalo Nairobi kendo nitie chudo midwaro kapok otere Rwanda. Oduk ma obila tudo kod kweth joma osebedo ka mecho gi rieko mag jokoyieyo wachore ni nonyiso William ni oor milion 2.3 mar kar keno, milion 2.9 machielo mar okumba kod milion 1.7 mane dhi many godo ndege mabiro chwalo omendago mag William nyaka e piny Rwanda. Ne ok gigik gi kanyo. Wachore ni Oduk kod achije mamoko ne owuondore ni gin apisa mang'iyo mwandu makalo e tong', kendo ne giduogo ginyiso William ni gidwaro milion 87 mar puodho mwandugo kod milion 72 machielo kaka chudo margi. Obila pod manyo achije mamoko ka bende gikoni gidhi timo nonro koting'o ne simb Oduk mar yango kaka kuo ma kamano ne ochan, ka burano bende koro ibiro winj tarik 28 mar dweni. George Bati, Ramogi TV. Kopogore gi mano, jatend piny Kenya William Ruto owalo Renson Mulele Ingonga kaka ogai mar jobin buche e pacho ka. Jatend piny nochwalo nying Ingonga ne od bura mondo mi opuodhi kata ng'udho welo mare. Poni od bura opuodhe, obiro kawo kar Nurdin Haji manyocha omi lemo mar telo ne obila mang'weyo maling'ling'. Ingonga nanie kind ji 48 mane oro kwayo mar dwaro mar mako lemono. Ogai mar Azimio Raila Odinga okwero jambetre mar Amerka e pacho ka Meg Whitman kuom puoyo yiero mokalo ni ne otim e yo mahuyanga. Raila onyiso Whitman mondo omi dhoge e weche ma pacho ka nikech piny Kenya ok nie bwo piny mar Amerka. Raila nowacho magi e boma ma Eldoret e kaunti ma Uasin Gishu e galamoro mar twak ewi tend loch gwenge. Romono odiochieng' manyoro onyono odiochienge mano mar ariyo kaka jafwambo marwa Chris Owino lero mathoth. Winjruok ma wacho e kind jodito mag riwruok mar Azimio kod jambetre mar piny Amerka e pacho kae Meg Whitman ne odhi nyime kinde mogai mar Azimio Raila Odinga okwedo Whitman kuom suoto dhoge e siasa ma pacho kae. You want to tell a rogue ambassador, leave Kenyans alone. If Maandamano can lead to dialogue between Ichung'wah and Kalonzo, everything is good with Maandamano. Raila mane chiwo twak mare e galamoro mar 10 e riwruok mar governors e kaunti ma Uasin Gishu onyiso Whitman ni oonge gi ratiro mar ng'ado bura ewi weche ma pacho kae nikech Kenya ok nie bwo piny Amerka. Kenya is not United States. Kenya is not a colony of United States. Keep your mouth shut when you hear Otherwise, you will call for your recall back to your country. Whitman nyopuoyo demokrasia mar Kenya kaka mano ma otegno kendo sungo yiero maduong' mokalo kaka yiero mane ota e yo ma ohuyanga e historia mar piny Kenya. Kenya held what many analysts and commentators say was the freest, fairest, and most credible election in Kenyan history. The elections were observed by international and local election organizations, and the results were upheld by the Kenyan Supreme Court. And power was transferred orderly and peacefully at the time. Raila bende odok ne ng'anyo mag Azimio ka owacho ni kata katiba mar 2010 mosekelo lokruok e pacho kae ne okel kod ng'anyo. This katiba that we have is a product of Maandamano. And I also want to remind that if Maandamano can help the families whose children were cheated or money being taken to Finland, there's nothing wrong with Maandamano. Bende ne opako telo mag gwenge kuom kelo dongruok machiegni kod jopiny to moloyo gwenge mane odong' chien e weche mag dongruok. There is now economic life in rural areas. Some previously dead towns and market centers are beaming with the life after devolution. The prospect of Kenyans taking charge of their destiny and driving their own development is alive today because of devolution. Kata kamano oseyo piny owacho mamalo kuom dhi nyime kod chunjo e tije mag sirikal mag counties higni 10 nyaka ne chuog telo mag gwenge. More money continues to be spent at Afya House, Kilimo House, and Maji House in Nairobi for the roles that are devolved. Bende ojiwo governors mondo oti maber kod omenda mag jopiny kaka yo mar kelo lokruok kaachiel gi bero ngima jopiny e counties maggi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jwanko opogore gi mano, jatend piny Kenya William Ruto obuogo mar kedo gi jomibadhi manie sirikande. Ruto molose e kaunti ma Kiambu kanochopo e nyasi mar keto mise mag gedo mar kanisa mong'ere kaka ACK Mount Kenya South. Owacho ni ok obi yie ne ji moko mar mondo mi oketh mwandu e pacho ka. Wawinjana. Pale Kasarani nilipatiwa Biblia, nikapatiwa katiba na pia nilipatiwa upanga. Hii upanga hii ni ya kufyeka hawa wafisadi wote na wakora wote. Hiyo I will not spare them. Si namna hiyo? So mkilipa ushuru nyinyi mniulize. Ikitumika vibaya I will answer. Si ndio? Mimi ndio nitajibu kwa sababu mimi ndio nimeuliza. Na I want to promise you mambo ya ufisadi watatafuta vile waskofu aliwaambia wale walevi waokoke ama wahame. Hata mimi nawaambia wafisadi wabadilike ama wahame Kenya. Komachielo ni duol matayo thieth e piny ngima WHO obago romo mar ndalo 2 e piny India mar twak ewi tiyo kod yedhe mag bungu e thieth. Romo ni twak malach kaka inyalo ti kod yedhe mag bungu e kedo gi midhiero mag tuoche mamonjo piny mangima to mana kosepuodhgi kaka yedhe mabeyo mok nyal kelo midhiero. Judith Omondi ni kod ler mathoth. Ywaruok osebedo kawuok ewi tiyo kod yedhe mag bungu e thiedho tuoche ma opogore opogore ok e Kenya kende to e piny mangima. Riwruok matayo thieth e piny mangima WHO obago romo e piny India mar twak ewi kaka inyalo ti kod yedhego e yo makare timo thieth. E pinje 194 ma itayo kod WHO, 170 ne oyie ni gisebedo ka gitiyo kod yedhe mag bungu e thieth, ka 124 to ne okoni gin kod chike matayo kaka gitiyo kod yedhego e thieth. Romo ni okelo kanyakla jolony e weche thieth, jotim nonro kaachiel kod riwruoge ma ok mag piny owacho to tayo chenro mag thieth e piny mangima. According to the 2019 report, actually 170 member countries, they acknowledge the using some form of traditional medicine, and also around 100 member states actually have the national policy on traditional medicine. Motelo ma ilose oriwo loso chike mabiro tayo tiyo kod yedhe bungu e thieth, Tiyo kod yedhe bungu e loso thieth manyalo konyo ji e piny mangima, medo lony e yedhe bungu mondo oyang thieth mamoko ma ginyalo thiedho ma opogore kod ma ong'ere, pedho lipod nonro ma WHO ne oyango, kendo golo paro ewi kaka inyalo sir thieth mag bungu e yor omenda, kaachiel kod biro kod paro ma opogore opogore ma inyalo ti kod yedhe mag nyaluo ma igolo e alwora ma ok oketh alwora kata tieko kit yedhe ma samoro itiyogo kaka yedhe. We have many traditional interventions which are very empirical. They've been observed over many, many years, and people think they work. But I think the important thing is to move from the empirical basis of the traditional medicine to proof of efficacy and safety in terms of turning it into a credible intervention and a credible treatment that we can put forward. Twagni rumo tich abich kama ichano golie duoko ewi tiyo kod yedhe bungu e timo thieth e piny mangima. Judith Omondi, Ramogi TV. Kopogore gi manyakwar Mgajwang' ateri nyaka e kaunti mano ma Migori kama jogo makedo kod nyange e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho ochiw yo machielo mar nweng'o ne jodongo ma pod omako timbe mag nyange ahinya ahinya nyithindo manyiri. Ma bang' yangore ni thothgi koro pod okwamo e timbego nikech nitiere yuto ma giyudo. Jafwambo marwa George Juma miyowa lerno. E giko mar twak mar ndalo ang'wen ma otisi kaka kambi ya wasichana mane obag e gwego ma Kuria kod jod gavana ma Migori Agnes Ochilo mane okelo migepe mathoth kaachiel kod rawerego manyiri maromo 200 ne oyangore ni moko kuom jodongo e gwego ma Kuria koro pod omako nyange mag nyiri matek nikech en yor nweng'o margi. The women who are practicing, who are doing it as a form of business or a way of financial empowerment. Kishika wasee wa kimila wapee pesa, yani waanze mradi ingine watakubali. Celine Rioba makinde mokalo ne timo nyange mag nyiri kata kamano ne oweyo wacho ni koro ok oyot mondo jogo mapod timo nyango koro we nyango pod ni koro ok nyal miyo machielo mar yudo nweng'o. Ni vile mimi mwenyewe niliona vile Mungu alinisaidia nikaacha na haja tu, lakini niko na shida, sina pesa, hata nyumba ya kulala sina. Rioba wacho ni bech timo nyange sani kuom nyathi ma nyaka nyathi ma nyako en kind 2,000 kod 5,000, gino ma bende miyo moko kuom jodongo koro pod omako matek wechegi mag nyango. Ukweli ukeketa kuko na pesa. Msichana moja anakeketwa na 2,000, 3,000 kama pile wanakatazwa hivi. Unakuta mtu anatoa hata 5,000, 10,000. En wach ma bende koro osir kod moko kuom jokedo e wechego mag nyagwego mag Kuria mawacho ni ber ka piny owacho koro biro kod yore mar siro nweng'o mag jodongo ma nyaka sani pod siro nyange. Taking them to prison is not solving, it's creating another problem because these are the breadwinners for their homes. It means when she's away, her children will be suffering. People hiding behind culture, others behind religion, and others just for, it's impunity. But the biggest hindrance is culture. Ka opogore kod dhi nyime kod puonjo oganda rach mar nyange mar nyiri, jokedo kod nyange wach ni siro somb nyiri be en achiel kuom yorego madhi konyo e tieko nyange mar nyiri. Gimomiyo nyange pod ok nyal rumo e Kuria or in any other part of the country. Tiende ni joma timo this practice ok wach adieri. Like gibiro wacho ni gigolo elders mochung' ne weche mag nyange to the real elders to nitie dala. Jodongo mag dhoodno mar Borana mowuok e kaunti no ma Marsabit mabende nochopo e romo mar ndalo ang'wen-no ne owacho ni chike mane giketo kaka oganda ema bende koro osekonyogi mokalo e kedo kod nyange mag nyiri. And we are advised even the chiefs to take any person, mtu yote akipatikana anafanya ukeketaji kulingana na mila yetu sasa, kwa sababu majority of the people are still traditionalists, tunaambia atalipa fine ya ng'ombe moja for the purpose of the community matters. Kaunti ma Migori en achiel kuom counties 22 e piny Kenya ma nyange mar nyiri koro pod itimo, ka bende higa mokalo nyithindo ma nyiri malo 40 ne onyangi e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakwar Mgajwang' kowuok e kaunti ma Migori ateri nyaka e kaunti mano ma Mombasa. Luoro okwako jodak e gweng' ma Majengo e od bura ma Mvita bang' tend kaunti ma Mombasa chako chenro mar yango udi moger e kuonde muko gi oko. Jafwambo marwa Joja Oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Apisas mag tend kaunti ma Mombasa kaachiel kod josorovea ne ochopo e kar dak mar opa mantiere Majengo mar yango kendo keto alama e ute mikoni oger e apaya mondo mi chak mukgi. Ma ne en kaluwore gi ywak mag moko kuom jogo matiyo gi apeyinigo mikoni thoth ji oyako kendo gede ma kata nyamburko ok nyal ringe malong'o. Surveyors wamepima na tumejua zile ambazo zimezidi kwa barabara na zile ambazo haziko. So kuanzia kesho tutaleta notice ambao tutawapa kama ni siku 7, siku 14 wavunje wenyewe. Kama hawezi kuvunja, sisi tutatumia nguvu za kiserikali, tuje na tinga tuvunje barabara ipite. Pakiwa na moto, zile gari za zimamoto hazitaweza kuingia. Mtu akifariki, kutoa lile tusi ndani nyumba, kwa sababu hizi nyumba zimeweza kulekeana, zitaleta madhara mengi sana. So sisi ni kuomba serikali walichukulia hili jambo vile wamelichukulia hivi leo, na wale ambao wameathirika wapeleke malalamishi mbele, wapate kusikizwa na wao, ili haki itendeke. Kata kamano, moko kuom jogo ma utegi ne oyangi ni oger e apaya koni gedo mar utego ne opuodhi kendo gintiere kod oboke mag lopego, omiyo ok giyie gi wachno kata matin. Linatuathiri psychologically kwanza. Sisi tulikuwa hapa tunao plan zetu, tulipa ili hizi nyumba nyingi zimejengwa, kama hii moja hapa iko karibu imejengwa zaidi ya miaka 50 iliyopita. Zaidi ya miaka 50, wengine miaka 20 kama hii yetu. Na zilikuwa na title deed, ambao kwamba title deed kama anavyosema waziri ni title deed ambao kwamba zimetolewa na serikali kuu yenyewe. Hizi property rights, haki za kumiliki baada ya hati miliki, haki za kujenga, haki za kushughulikia baada ya serikali ishachukua ushuru wake ni nini? Unalipa rates, unalipa stamp duty, unalipa kila kitu, alafu mwisho saa kujenga unasimamishwa just because mtu amepeleka allegations ambazo hazi hold water. Gidwani tend county otim nonro mar yango ni ang'o momiyo telo mosekalo pok okawo okang' maket kod mano, kata obedo ni moko kuom utego ne oger higni manene. Tend county ne kata kamano oramo ni ok gibi dok chien ngang', kama duong' ma gidwaro en ni apeyini duto mogedi e kaunti mangima nyaka to dong' thuolo. Sheria ni msumeno ya kata mbele na nyuma, kwa hivyo tuwe na makini sana, kwa sababu tumepita na watu wa masavea, tumekuja tumeenda raundi, tumeona nyumba karibu zote zimeiba barabara. Lakini wakazi wasema hizo title deeds zimetolewa ni title deed hushi. Sisi kama county government hatutoi title deed. Ni Ministry of Lands wanatoa title deed. So sisi tutaconfirm, na sisi mtu akija kuitisha kutaka kujenga anapeana title deed yake, kama tumeona iko sawa na yualipa rates, sisi tunampa authority. Apisas mag tend county ma Mombasa koni chenro mar muko udi mogere apaya en achiel kuom yore mag golo oko jogo mosebedo ka yako lope mag piny owacho. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyakwar Mgajwang' gi ripot mar George Aoko kotenore kod muko udi e kaunti ma Mombasa bin makelo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Bang' ma Nyakwar Mgajwang' aneno ka nyawadwa Cleophas Oluoch oikre makare mar keloni nonro mano mar gazet. Wakaw yo matin mane ma bende biro bang' ma. Ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta, loso gi lwedo, wapuonji tedo, miel manyasani, sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo nigi nyithindo kikelo ni kod Lox P, Sally the Queen gi Josephine Jos, mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Chenro mamiyi thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Gor Mahia emomako mpira Samuel Onyango, Samuel Onyango. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji, wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'eyo mana ni jo Kenya jong'wech. Waneno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya, to ne gibiro gi perform maber kwakawo kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentality cha be nitie. It calls for more character than just being a loser. Paw tuke, kama tuke osiko, ngeso ka ngeso, sa aboro odiechieng'. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nyakwara machiegni e show mamit maratari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaberni be inyalo luonga ni Boy Handsome within and without. Boy Handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngenja the entertainer. Kaka pile nyakwar Mogejo wawacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Machiegni nyakwar Mogejo wang' okinyi ma kawuono e chenro mar piny kod mano mar mbaka oromo. Ichiewe yo nade? Odiochieng' ma kawuono ka wantiere kae nonro mag gazet. Wakoni ane gin gik mage matimore odiochieng' ma kawuono ka wantiere gi gazet ma kawuono. Ang'e ni kuonde duto kamoro amora ma intiere kacha iyudo gi okinyi ma kawuono. Kendo wantiere mor ni mar okinyi ma kawuono kamoro amora ma intiere, intiere ngima moro makare. Kendo koro sani wachako achaka achiel kachiel. Mano kama wantiere kar kae. Machiegni e chenro nyinga Cleophas Oluoch. Jakisumo ka nyakwar Mokeo nyaka Chisango. Ka koro sani gazet ni ka ma kawuono to an gi wendo kacha Julius Otieno. Oyawore Julius. Oyawore ahinya jaduong' Cleophas. Inade? Antie ruoth orita maber. Juma mokalo nwabedo ka to wawacho ni juma machako sani welo dhi bedo Devolution Conference, jatend piny dhi wuoyo, Raila Odinga dhi bedo kar kacha. Yes. Osechopo yo makare wachopo chieng' tich abich kawuono. Juma osebedo nade kuomi? Gisewuoyo kabisa. Juma osebedo maber. Ne wabedo kwa luwo Devolution Conference. Nwaneno gima ne Ker owacho, nyoro nwawinjo gima Raila owacho. Koro kawuono warito winjo ane gima jalup ker dhi wacho. Kop en modhi loro conference no kawuono godhiambo. Koro warito ane gima odhi wacho seche mano chopo kanyo. Kop nyoro ne nitie siasa mang'eny. Iwacho ni siasa ama ne nitie weche mane Raila owacho. Mang'eny nyaka nowuoye kawuono kaka jalup ker. Koro wawinjo warito ane wane gima odhi wacho an godhiambo koloro conference mar devolution no. Aya, nyakwar Mogejo wang' ka ilore kar kacha jomoko dhi yudo thuolo mar wuok kacha odiochieng' mangeso. Nyakwar Mogejo wang' ka sani gigo madabedo kae ka warango achiel kachiel gidhi bedo machalo nade. Okinyi ma kawuono ng'e maber nitie gigo madabedo kae ka warango mane gazet mano mar The Standard kod mano mar Daily Nation. Nitie weche mathoth ahinya ma omi pek kar ka. Weche mag tuke, aya Manchester City koro e joloch. Iwacho gichak giyudo kombe machielo ma koro iluongo kanyo ni ero en Super Cup. Mano UEFA Super Cup chieng' tich adek ne giyudo okombe ma kamano. Ndike kae gazet kaachiel koda ka weche mamoko mantie kar ka waneno gi kar ka e yo makare kaeto ang' wadhi adhiya nyime. BBI season 2 Daily Nation omiye pek e yo machalo kama. To sani mae wach mantiere kae The Standard ka nitie wechego mago mag mag tuke inotung' kacha Eldoret oyudo kar timo nonro mano mar Kemri mano yawo wechego mag tuke wacho ni koro giyudo lab margi kar timo nonro ma ginyalo yudo kacha e yo makare ber mane modhi kelo ang' warangi kacha ite mar 32 mano kama otiyo gazet mar The Standard nitie wechego mago mag paro mar chikno mano ewi wechego mag keny kaachiel koda ka mathoth motimore kacha od bura ite mar 3 ang' warange gazet ma iye mar The Standard ka bende nitiere moro ma ka ng'iyawo ang' iyudo ane mor nimar ang' ibed kacha kineno jok ma ing'eyo mano kopogore kod gik mopogore opogore mosebedo ka dhi nyime kar ka mana mondo mi wamiyi siso iwacho ni gini be kiseyudo kendi kama intie kar kacha cha tikawe tidhi mana some mos mano kama intie go kar kacha iwacho ni koro ka weche bende onge ineno mana gima ni kae gima nitiere ka bende koro kik ibed maluor mae gazet mar mae gazet mar The Standard mae Pulse agolo ni ite ma iye ite ma iye en ma indiko kanyo nitie weche mag dosruok ondiki kanyo ni magi gin troll stars jok mosebedi ka ijaro ahinya e mbui gin jok mage kano chieng' tich abich ang'e ni Julius Ang'o medore thuolo mondo mi ang' ikona ni magi miseneno kacha mathoth ahinya troll stars gi ka irango gi e ka nitiere Diana Bahati nitiere Steve Simple Boy nitiere cartoon comedian ero kamachielo bende iwacho ni en amapiano koso bongo piano nitiere iye ka mago weche mag Diamond Platnumz toke koni nitie jadem luongo ni Saru kiyudo thuolo mar yawe kar ka bende ang' iyude koro Mojang gazet ka ono mit bazar donjo iye kacha we amiya miya siso kawuono kinyiewe en siling 60 Kenya ka siling 1700 Tanzania 2700 ka in Uganda. Aya, koro dong' wachak ane gi thuond wach mantiere kar kae nimar ineno ka nitie weche mathoth ahinya mantiere. Ang' wadhi adhiya piny mana e ite mokwongo kar ka mondo mi ang' wane ane kaka weche gi nitiere. Aya, koro mae sigana mwachako godo. Raila Odinga koro owuok mager kod jambetre mar piny Amerka pacho ka. Nyoro ne Raila owuoyo kabisa ewi iluonge ni Whitman. Kaluwore gi gima nyocha wacho nyocha ni yiero mane otimore 2022 ne ler. Wacho ni jatend ker noyiero yo makare ma onge gimoro amora mane otimore kaka kaluwore gi yiero no. Lakini kata kamano Azimio osebedo kawacho ni yiero no ne ok ni yo makare, gisebedo ka giywak ne IEBC mondo oyaw servers mondo gine na adier ng'ano oyier koso ok oyier. Koro gino chalo ka gima nowang'o i jo Azimio kotelnegi gi migosi Raila Raila wacho ni mama no oling' ama gitem manyo yo kaka inyalo gole Kenya ka mondo odog e pinygi. Aparo ne en siasa ma endelea, lakini kata kamano jo Kenya Kwanza be nyotemo tetea ama temo wacho ni mama ni nowacho gima ber ma onge haja ma mondo mi Raila owach gima nowacho no mbele conference machal kamano. Koro wadhi rito ane wane ka mama no dhi kendo wuoyo mondo oduok Raila gima nowacho koso dhi ling' kaka oseling' no mondo weche go orum aruma kamano. Lakini pod en wach ma dok mana e siasa kaka ne oa e yiero mokalo chal ka gima siasa no pok orumo. Pod wadhi adhiya mbele gi siasa to koro okelo nyaka envoys, okelo nyaka US koro be giseketo e dier weche mag siasa manotimre higa mokalo go. Kamano be nitie kar kanyo, ang'e nane kar kanyo koro Mojwang kaka norwak Raila Odinga mano ka entiere kacha e paw ndeke mano ma Eldoret International Airport mano ma entie odiochieng' manyoro. Wano kanyo gavana mano ma Mombasa mano mantiere kar kanyo Ahmed Nasir orwake. Ineno jogo manoromo ne kar kacha en miel oting'o kanyo luth moro kanyo ka en mana miel. Gladys Wanga nitiere kar ka jotelo mamoko mano oriwre kode kar kanyo wach ni ero in ling' thi osekone kanyo mano koro ok wacho ni Kenya is not a colony of United States. Keep your mouth shut. Midhogi. Kik iwuo kabisa e weche mag yiero ma Kenya. Ne en warning, ne en asiema, aparo ni mama no kok odhi wuoyo to nyalo kelo chwanyruok moro matin e kind Kenya gi US sana sana ka sirkal ama jogi ok obet piny bowuoyo maber botieko weche sana sana maluwore gi yiero ma higa mokalo. Kuom nitie jok maparo ni labda ne nitie lwet sirkal ma Amerka e wi yiero manotimore Kenya go. Kata kiwuoyo gi jo Azimio moko to gise ni chal ka gima ne nitie lwet sirkal ma Amerka e yiero manotimore go. Mano emomiyo aparo ni jo Azimio ok mor ahinya gima mama ni wacho. Kata ka bed ne nitie lwedo mar sirkal ma Amerka, lakini ok ber ka giwache kamano ma kila ng'ato ng'eyo ni chal ka gima ne nitie gima notimore. Lakini mana kaka wacho cha chal ne en siasa ma pod dhi mbele. En koro omedo koro okelo nyaka pinje maoko koro odonjo e siasa ma ma Kenya. Kamano bende mantie kar kanyo koromo gi jong'wech mamoko gin magi. Koro awa mi mana siso ka intiere kar kae, ang' iyud ane mathoth e weche mag siasa motimore kar kanyo ka gintiere e kaunti ma Uasin Gishu e ite mar 4. Gazet en mano mar The Standard. Ka koro sani wadonjo ane ite mantiere iye ka. Iwacho ni ok en mana mar jok manowuok kadhi manyo tich. Mecho chak neno ka jok manowuok kadhi manyo somo Finland. Ma pod wantiere e kaunti mar Uasin Gishu. Yes. Koro nitie jokanyo ma pod nitiere kar kacha, jogo mantiere e kaunti ma Uasin Gishu. Ma koro iwacho ni sani gin wechego mag tije. Mano ting'o jonyuol, jogo matindo, magi ne gin overseas jobs, ma magi ne gidhi manyo tije e pinje maoko. To ahinya pinyno mar Qatar. Ero koro kinde ochopo. Nitie moro manowacho ni CEO moro bende koro nochulo omenda madhi kata siling 40,000 mondo mi otim nade, oyud tich mano mar dhi tiyo e pinyno mar Qatar. Jogi wacho ni nochulo pesa ma kachakre 40,000 nyaka 400,000 mondo gidhi yud tije, mondo omigi tije pinje mag Qatar, pinje mag UAE, United Arab Emirates. Lakini chal ka gima tije gi jogi, nyithindo gi ne ok oyudo, ama jok manochulo pesa gi ne ok oyudo. Ne gichulo pesa ni e company miluongo ni First Choice Recruitment Agency, manowacho ni kumiwa pesa gi to wadhi konyo yudo tich maoko mondo ngimau olokre. To kaka tich ber tek yudo Kenya, jogi nogolo pesa. Jomoko nitie manouso puothgi, jomoko nouso dhogegi, jomoko nouso gik mang'eny mondo giyud pesa ka giparo ni gidhi yudo tich maok adier. Lakini kaka gini nolokre, jogi ne ok oyudo tich, gima osetimore onge nyaka kawuono. Koro en tich matek. Kop mabiro abira ndalo ma pod mandago gi jok ma noter e court ka, ywak ni jogi noma pesa mar skul mar Finland cha. Koro kendo mabiro so gin jogi noma, jomoko be kara noma pesa mar manyo tich. Yes, koro en gima ok ber. Kop gini timore ni jok ma itimo gi jotelo mag county no. Kop jotelo mantie e county no ema iywag notimo gik ma kabila. Kop kata mana First Choice Recruitment Agency wacho ni nitie jasiasa ama josiasa moko ma e county no manie iye kanyo. Koro en jotelo ma kanyo ema iywak ni kuom hinyo jogi monego bed ni gitelo ni, monego bed ni gi make sure ni winjo maber sana sana yore mag tije, yore mag somo, gik ma kabila go. Koro ma gima ok en ber. Aparo ni sirkal dwa ka odonjo gi kabila gi mondo otiegi kabisa. Ka ng'ato nyalo uso puodho, ng'ato nyalo uso kila kitu ma en go mondo oyud somo, mondo oyud tich, then mago dhi kamano ok ber. Ok ber kata matin. Aya, nyakoro moge jwang' gintiere kar ka, niere kaka gidhi bedo kar kacha, gik mage madhi bedo. Iwacho ni ka chenro mopogore opogore mago mag yudo ratiro magi ochopo e yo makare. E ite mar 2 ni podi kapod wantiere kar ka, nitie gimoro ma dani warangane piny ka. Jopuonje kaachiel koda ka TSC onego bed ni romo mondo mi giyaw ane chenro mar twak e wi osara manyien madhi bedo kar kanyo. Mano ka wantiere kar kae mondo mi ang' wanene mano ite no mano mar 2. To sani wadhi adhiya piny koni. Julius, ang'e ni weche thoth ahinya. Jopuonj osebedo ka ywak kendo gidwaro osara mathoth. Ng'eto mar osara bende nitiere kar kanyo. Wechego mag housing levy ne gichiwo kata. Kata kamano, Daktari Macharia bende koro osewacho ni giyie mondo mi koro gibed piny mondo mi gichak ane twak e wechegi mag CBA. Aparo ni en mana ber mondo ochul jopuonj, kop jopuonj ema tiyo mang'eny ki compare gi jotich moko. Lakini en an koro sirkal osebedo ka ywak ni wage bill ama pesa ma sirkal tigo yore mag osara ni malo kabisa. Ting'e jopuonje e civil servants ama jotich sirkal mang'eny kabisa. Gin ema ichulo gi, gin ma budget gi ng'eny molo jotije moro amora ma sirkal. Kop gi ng'eny, kop skunde ng'eny, nyithindo ng'eny. Koro nyaka sirkal med employ ama med kelo jopuonj mang'eny mondo nyithindo oyud somo maber. Lakini ka ichulo japuonj to ok apar ka nitie wach mang'eny manyalo bete, mak mana ni wage bill no. En wuoyo ma koro TSC gi unions go dhi wuoyo mondo giwach ane to koro kanyo maber ber ka wamedo msara maromo nade, atamalo adi maber kaluwore kaka economy be chal. En winjruok margi mondo gikony jopuonj be kik ywag ahinya ka gikonyo nyithindwa. Haya, nyakoro moge jwang' mago mantiere kar kanyo ang' iyudo ane ite no mano mar 2. Ka sani bende nitie wach weche moko 2 mang'e nang'o watiek godo ite mar 2 ni wadhi adhi piny ka. Koro piny kae ka wachopo nitiere weche moko motenore kod weche mag music festival mano dhi nyime kacha. Wacho ni weche mag poems kod mago mag choral verses bende omako mach ahinya e county ma Nyeri kama music festival ma kamago bende dhi nyime kendo mago oting'o jok mopogore opogore mago nyasi ma itimo kacha. Iwacho ni romo mabende okelo kanyakla ji mopogore mopogore opogore mago matimore kacha Dedan Kimathi University ka koro tinde gima gikete kacha en lony manyasani mane thor wach ma gidhigo nyime kar kacha mago skunde ma koro ochopo kar kacha ka gidhi nyime kod chenro ma kamago. Koro kamachielo wadwa warang weche mane dogi. Julius, nitie jatich moro kae mano mar Kenya Rural Roads Authority, KERA, ma bende koro wacho nodonjne kod wechego mago mag mibadhi. E bengi mare bende koro ne odin omenda mantiere iye kacha, kendo koro wacho ni nitiere certificate of agency ma bende koro kwayo kanyo mondo mi omenda ma kamagi, omenda maromo milion 21 ne gin omenda mane oket tenge mar timo ang'o, mar chulo mar dhi nyombo. Wacho kamano. Mar dhi nyombo kaluwore kod okil mare Danstan Omari. Danstan Omari, En yes. koro wacho ni oyo omenda mantie kacha ka maka giga mano mina dhigo nyombo udanjawa gi joka ocha ok udwa nachul giga koso idwa natim nade. Jal iluongo Daniel Musyoki. Mana kaka asewacho ne otiyo gi jo Kenya Rural Kenya Rural Roads Authority to iwachore ni ng'ani noyud pesa moko e account ne maromo milion 21. EACC wacho ni pesa no chal ne en mar mibadhi. Lakini en to nyodok e court nyoro kowacho ni pesa no ok en mar mibadhi. Pesa no nasechako kano mar tero mar dhi nyombo. Adwa dhi tero dhok moko ka jaod ka korgo min oda to pesa no asechako save e bank mondo ater. To EACC to wacho ni hapana, pesa no ng'ano chal gima nokwalo. Koro akia en adier milion 21 ng'ano dwa dhi nyombo nyombo moro malich kabisa. Kata ka en mar nyombo adier kaka owacho no, aparo ne en nyombo mosejipanga maber, lakini EACC to wacho ni pesa no ok en mar nyombo, pesa no chal gima nokwal to ng'ano oketo e account ne mantie ene bank mane cha? Mane bengi no mar Equity. Mar Equity, yes. Koro aparo ne en mana weche mag mibadhi mosebedo ka iwacho mang'eny e serikal. To wawinjo ka jatend ker osewacho ni jok ma jok manie serikal to dwa kwalo pesa, odhi tiyo, odhi deal go, odhi timo gang'o. Koro magi e cases madwa ka serikal o deal go matek, sana sana court ka nitie evidence mondo ka en mibadhi adier to gik kabila gidwa korumo. Nikech kowacho kae ni omenda machalo kama, owacho ni kama gintiere ka, Munyoki wacho ni bengi manoyawono kata account manoyawono ne en mar timo ang'o? Mar choko ne wechege mag nyombo. Osiepe Julius, siemna osiepegi, osiepe manyalo chokoni manyalo chokoni milion 21 mano mar nyombo, mano kama gintiere sani, mano kaluwore kod wechegi duto. Owacho ni magi nowuok kuom osiepe, manyiso ni koro achiel kuom neno manyalo bedo en kama ne osiepegi ochoke. Ne gin gi WhatsApp koso ne giyawo moro e mbui. Akia madhi bet nadi to be kata gin osiepe man gi ma fuko gi ok rach ahinya. Kop kinyalo yudo osiep manyalo konyi solo pesa mar nyombo maromo milion 21, mago osiepe matek tek ama madongo maber. Lakini kata en adier kata ok en adier, court dhi wacho. Court dhi wacho ni mano en adier en mar nyombo ama ne ok en mar nyombo, chal ka gima nokwale. Koro court ema warit wachne. Ber, nyakora mogi jwang'o borange odiochieng' manyoro Danstan Omari okil mare bende ne nitiere kar kacha. Aya, mano bende ne nitiere kar kanyo achiel kachiel. Nyakora mogi jwang'o ang' wayude ane mondo wadhi ane kode nyime. Kamachielo bende mana e ite, en wadhi e ite mar adek, mano mana malo mogik kanyo ka ang' wadhi kanyo wacho ni MPs oppose bill on marriage dissolution. Nitiere paro mantie. Ka iwinjo kanyo Julius, in kaka iwinje paro ma koro jood bura gi okwedo. En paro ni ja Kenya nyalo yudo nyadendi moro e piny Tanzania kuom ranyisi kokalo e Sibanya kacha to kalo Suna West to donjo. Kata jogo mantiere Ukwala oyudo ng'ato mowuok Busia kata tero donjo e kaunti ma Siaya. Koro jogi gitemo wacho ni kinde ma gintie ka ni ero ng'ama owuok e piny libamba no mobiro e pacho ka to timo arus kodi en koro osebedo ja Kenya kendo koro mane En jaodi kendo inyalo en short term wach ni higa achiel kende to tieki ma paro ma jood bura ero odagi. Ng'eny jood bura nowacho ni chik kabila no ok ber ahinya. Kwanza odhi temo ketho, odhi ketho, en gima nyalo ketho ute. Kop ka sheria wacho ni bang' higa achiel kise riwo arus ama kise kendo, then inyalo dhi e court mondo court oketh ama owach ni unyalo divorce ama unyalo were kaka joma okendre. MPs wacho ni mano gima ok ber. Ka usekendre to ber ka nitie wach moro to un ema uloso, ok ni ng'ato dhi e court bang' higa achiel mondo uwere. Giwacho ni ma dhi ketho ute mang'eny to ok ber kata matin. Koro jatend majority leader iluongo ni Kimani Ichung'wa wacho ni nokon speaker ni kaber wuo giwegi to bill no mondo ber mondo ogole kata mana e od bura mondo owite oko kabisa kapok ober. Ok odhi ok oluw chik mar katiba kaka constitution ma Kenya wacho. Lakini speaker ne ok ogolo chik no oko, matiende ni odhi mbele kaka, kaka ne osebedo table for first reading, odhi mbele ma aparo ni odhi nyaka rumo. Kata ka jo od bura dhi goye oko, lakini ok apar ka speaker dhi gole kaka osekete stage mokwongo mar first reading. Mano kama entiere kar kanyo koromo gi jwang'. Aibo neno ane thuolo mamoko ma bende mabiro iye kanyo ni gidhi chalo nade. Mano kama gintiere kar kacha. Ite mar ang'wen kanyo waserangi gino mano timre kacha e kaunti ma Uasin Gishu ka wadonjo iye kanyo kaachiel koda ka weche mamoko ma koro ikwayo counties mopogore opogore mane ite mar abich mondo mi girwak ane chenro mopogore opogore mago mag tiyo kod lony manyasani e chenro ma opogore opogore. Mano ka gintiere kar kacha en moro ma counties moko osebedo kacha ka rwako Julius. En moro e kanyo ero counties koro urged to embrace digital changes. Mano kama gintiere kar kacha. Aparo digital changes to ber sana sana yore mag choko omenda iluongo ni revenue. Ber ka counties o taparo ni counties mang'eny osebedo ka timo kamano. En an koro kila county osebedo ka dhi kawo company mema ema choko nomenda, company mema choko nomenda, but aparo ka dware ka sirkal obiro gi platform achiel manyalo konyo counties mondo ochok pesa e yo mayot moloyo ni ng'ato dhi kawo pesa kien manual system ma ng'ato nyalo kawo pesa to soyo e mfuko ni seche moko onge receipt, seche moko omiyo oseketo ka pesa bed malal, pesa lal mang'eny e counties. But ka nitie system ama platform moro maber ma inyalo kata chulo pesa kitiyo gi sim, inyalo tiyo pesa, inyalo chulo pesa kitiyo gi kidhi e bank tichulo pesa e yo mayot maonge mibadhi moro amora, taparo ni ober. Taneno ka jatend migawo mar ICT be nowacho ni notemo wacho ni counties ni please temru bedo gi digital system ama yore temru collect revenue gi yo moro maber e yo ma nyasani ma ok dhi kelo mibadhi mondo counties odhi mbele e yo mar dongruok mondo gikony jopiny. Aparo ni en paro maber kaka ne iwache e yo Eldoret Devolution Conference. Mano kane gintiere kar kacha koromo gi jwang' odhi chalo nade. Mano kama gintiere kar kacha. Ang'e ni sa oseringo ahinya, onego bed ni wachako chenro machielo mano ma wantiere kar kae e ite mar aboro kanyo mantie sigana machielo ma bende ang' warangi mago wechego mag Mandago ma bende osechopo kacha e doho. Iwacho gin wechego motenore kod omenda maromo kacha bilion achiel Bilion 1.1. 1.1, wechego mago mag scholarship jok monego bed ni dhi kanye mane dhi e pinyno mano mar Finland, kendo gin gima pod medo nyuolo paro mopogore opogore. Kachiel kuomgi pod onge pacho kae, iwacho ni nitiere pinje maoko. Aparo ni ma koro ineno ka DPP wacho no chal ka gima onyalo dhi mako pesa ama mwandu mag Mandago gi jok mane obedo charge gogo mondo pesa ni otigo ka mondo ochulgo jok mane jok ma omenda gi nolal, jok mane okawo omenda gi to onge somo mane gidhiye no. Akia ni DPP nyalo timo ma adier, lakini jogo dwa ka oduoknegi pesa gi mondo weche kabila kik timre kendo e Kenya. Ok ber ni ng'ato uso puothe, ng'ato uso kila kitu ma en go mondo one ka ngimane nyalo lokore e yo makiny, lakini onge gima timre, ng'ato kawo pesa no keto e mfukone. Koro aparo ni sirkal dwa kotimo otemo matek mondo jonyuol gi oduokni pesa gi nyaka nyithindgi oduokni pesa gi. Ai, koro gi jwang' magi weche mantiere kar kae. Ka ang'e rango gi weche mathoth motenore kod weche mag Uasin Gishu, yudgi e iteno mano mar aboro. Nitiere jotelo manyien mawuok kaluwore kod koko kata koso winjruok mag e kind Azimio kod Kenya Kwanza kaka omiye pek e ite mar 10. Kar kae picha mondiki en mana picha moket kanyo mar Kimani Ichung'wa. Iwacho kanyo ni new crop of leaders out to shift political landscape. En gimane monego bed ni nitiere kar kacha. Jandiko ni Brian Otieno ma Jo Nation owacho kar kanyo ni eri Ichung'wa ema koro oseneno kacha kaachiel kuom jogi mosebedo ka goyo campaign mager ahinya ne jatend piny Kenya e gwengegi mopogore opogore, kendo mano e kama gintiere kar kacha. En paro ma bende biro bang' gazet mar The Standard ndiko odiochieng' manyoro ni ero nitiere liet e masawa mar piny Kenya, mano Mount Kenya. Gima mane manya bedo kacha katimore? Aparo ni king'iyo sana sana Mount Kenya nitie jotelo matindo, ok wach ni gin veterans kaka machon ka, but nitie matindo kaka Kimani Ichung'wa, ma nitie kaka Ndindi Nyoro ma Kiharu, nitie jotelo matindo ma upcoming, gin first time ama gin second time e bunge, lakini gin vocal, giwuoyo kata ka gin e platform mar siasa to ka giwacho gima ng'ato nyalo ling' ba winj. Koro ma gima aparo ng'ani nyalo temo kelo. Kata king'iyo side mar opposition, wan gi ji kaka Babu Owino, wan gi ji kaka Wandayi ma be wuoyo matek, ka gin e platform giwuoyo matek. Koro aparo magi e jotelo ma matindo matemo loko siasa machon cha, gitemo golo jok ma osebet ka nie e pap kuom ndalo mang'eny mondo koro gibe gichak siasa manyien. To aparo ni ok rach, ber ka joma tindo be obet mbele sana sana e yore mag siasa, e yore mag leadership, mondo ka ginyalo loko piny to ber. Lakini ka en aena mag kawaida ma normal to ok ber ahinya, lakini ber ka joma tindo, jok ma young, jok ma energetic, jok ma youths mondo be obed e leadership mar Kenya. Aya, koro ng'ama dhi kawo kar Nurdin Haji to en ng'awa? En mana piny ka. Ondike piny ka iwacho ni wechego mag nomination. Jatend piny Kenya ero koro oyiero Renson Igonga. Igonga. Eh, mano kaka. Ma iwacho mano jakanyo ma iye, mano apisi no. Yeah, ne Mano director, mar, ne director e DPP kanyo. Kamano. Matiende ni ong'eyo gik madhi mbele iye kanyo. Ang'eyo ni ong'eyo cases mag sani, cases nie stage mane, ang'o ma gisebedo ka gitimo, lokruok ma gisebedo ka gitimo iye kanyo. Koro aparo kapo ni od bura nyalo vet ba yie ni ng'ani ng'ama kare, aparo ni ok rach kop en ng'ama ni iye kanyo, en ng'ama oseng'eyo tije kanyo, ong'eyo kaka office no operate. Aparo ni onyalo konyo. Aya, nyoko Ramogi Ajwang' gintiere kar kanyo, yudgi ane achiel kachiel, ibed kod ng'eyo ni gin to gin weche mage mana kama gintiere kar kanyo. Wadhi e ite machielo, kwawuok e ite no mano mar mano mar 10, mano kama gintiere kar kanyo, kendo ang' wayud ane kama chielo. Mano wadhi ane kama e ite mar 16. Ang'e ni weche gi to thoth ahinya. E ite mar 12 nitie weche go mago mag sukari Nzoia, ka koro iwacho ni aya, jogo ma jopur koro ochomo kanye, mano kama gintiere kar kanyo. Wacho ni ang' iyudgi ane e wechego bende mantiere e gazet ma iye ka. Kaachiel koda Sirkal oseloro temporarily, giseloro kampuni moko ang'wen yo Western gi Nyanza kucho, nikop giwacho no onge tiang' maber ama niang' maber ma kampuni ginyalo tiyogo mondo olos sukar. Koro giloro kuom dweche 4 mondo ji opidh ama tiang' mantie kono mondo obed mature eka gi harvest eka kampuni gi oyaw. Nyocha waneno ka Opiyo Wandayi gi jotelo moko moa Nyanza gi Western wacho ni ma en plan mana mar sirkal maduong' mondo otem ketho economy mar Nyanza gi Western. Ba giwacho ni ne gi demand ni mondo company go mondo oyaw haraka haraka mondo jok ma tiyo tij niang' kik chandre kabisa. Aya, koro mondo jwang' waringo mana mapiyo mondo mi watieke. E ite mar 16 koro nene kaka ochal, ero ke entiere kar ka. Paro mapiyo mabiro ni. Iwacho ni jok mobedo Central Kenya kobet abeta to ong'iyo bipartisan talk. Gima gineno en BBI. Mane paro mantie. Dong mane kaka ondike, Yeah, Julius. Partisan, ondike kamano. Lakini gipoge nikech ero koro en bipartisan talks Bomas. Ng'ato chako kama obet e kom ma Mount Kenya. BBI. En oneno mana BBI ema nie wiye, openjore ni mayo, ma en BBI. BBI notimo jogi nade? Mae kama nyalo kelo negi luoro. Kata sigana mane iwacho cha, mane ondik Standard nyoro, ni chal ka gima nitie onge, I mean, chal ka gima nitie wasiwasi moro matin e yo Central e yore mag talks, mag national talks mag BBI. Kaka Katuni okete e yo moro ma wacho, matemo wacho ni jok manie Central koni ok gin, ok agiel kabisa gi yore mag wuoyo madhi mbele gi. Giparo ni ma en mana BBI kaka mane Uhuru okelo cha. Koro aparo ni nitie ng'ong'ni moro matin ei Central Kenya. Akia ni gidhi yie ama gidhi go talks gi lweny ama gidhi timo nang'o, lakini nitie luoro moro maparo nitie Central Kenya wi talks go. Aya, nyakura mogi jwang' weche thoth. Koro mogik, ang'e ni onego bed ni watiyo gi gazet mar The Standard gi Daily Nation. Ang' warangane ka. Gazet mar Daily Nation nitie. Mano ok ang' warange kanyo e kinde mabiro kanyo. Kata kapok wadhi mana malo kacha mondi. Iyo wiye ka. Nitiere penjo mopenj ka. Mana pachi mapiyo e wiye. Julius, weche mag TikTok. Ero, jood bura onego bed ni range yo makare. Iwacho ni should MPs heed petitioners plea to ban TikTok. E TikTok ni koro jogi wuok ni mager. Ero, ng'ato wacho ni no. Kik giwinji. Wacho ni kae, ka bende onego bed ang'o? Okelo yuto kamago bende ochopo. Kaachiel koda ka ng'ato wacho ni adier kae onego bed ni ranga ne tim makare mago mag oganda. En ang'o timore TikTok? Julius, isebedo kaka TikTok ni aparo nitie weche mang'eny. Akia ni en ang'o matek, lakini nitie petition mosebedo file e od bura. Ma ng'ato dwaro, nitie jo petitioners mawacho ni hapana, gini wagole Kenya. Nitie pinje mosebane, nitie pinje mosegole nikop gik moko otimore marach e kono. Akia ni gin ang'o go. Lakini en paro mar jopiny. Aparo ni od bura dhi winjo gima jopiny dwaro, kop nyaka gitim public participation, nyaka giwinj kila kitu ma jopiny wacho ewi TikTok. Mara kata ka giwacho ni wagole e Kenya, to jopiny ema nyaka giwinj duondgi ama pachgi mokwongo kapok gitimo gimoro amora. Lakini aparo nitie youths ama vijana mang'eny mosebedo ka yuto e TikTok. Kop Kenya osebedo creative, gin gi content, they are content creators mang'eny matiyo gi TikTok. To mana kama giyute. Kata ka gidwa gole, lakini kata ka gidwa bane, to ok apar ka dhi bedo decision mayot. Onego Mondo sirkal giregulate obane. Mondo mi gikel chike manyalo gayo Yes, timbe manyalo maricho gayo mantie kacha kabila. Mondo mi kik dhi nyime. Nyithindo mang'eny ama vijande mang'eny yuto e Aya. kabila go. Julius, ang'e ni de waher mondo odhi adhiya alanda iye ka, to koro kata kamano wawene nyakwara Mojwang' mondo mi odhi osome. Wan wasemiye miya siso. Wasemiye Donge? Weche thoth ahinya mantiere kar ka. Kawuono weche moko mapono idhi bedo kata ka irango madhi losonwa stories mang'eny kendo mamit ahinya e weekend mwachomoni. Ginya bedo mane mana ka watieko. Apono pod wantie e devolution conference, to kaka nakoni cha ni nitie jalup ker mabe en mwanasiasa maber kabisa. Ojago siasa seche moko motegno kabisa. Ang'e nonyalo wuoyo gima nyo Raila owacho ewi envoy ma America ni, then gi weche moko mag devolution makia devolution koro dhi chiko kanye. En adier ni serikal ni en gi siso mar make sure ni devolution odhi mbele, kose gidhi goye piny kaka nyo Raila temo wacho ni serikal chal ka gima ema temo diyo devolution. Ker be ang'eno nitie kama dhiye kawuono, wadhi winjo gima owacho kendo wadhi luwo cases mantie e court, sana sana mag Mandago gi osiepenegi, mondo wanen to dhi chopo kanye. Erokamano ahinya, Julius. Ang'e ni mathoth bende mabiro ka mondo mi wakelni achiel kachiel. Nyakora Moga Jwang' pichni mibiro mayudo ni miyudo ka achiel kachiel mago bende biro kaluwore kod tich makare mitimo kar kae, kod in bende ma intie kanyo ma iluwo chenro ma kamae mor marani makeloni kacha nonro ma gazet ibede kod ng'e aduogo kae kod twak mabiro godo dapenji penjo machalo kama: sekta mar somo osedhach e yo machalo nade thuolo mar higni 10 mokalo, to ahinya mano mag skundego mago mag ECD nyaka sani kerange? Nyakwara Moga Jwang', in gi paro machalo nade nyaka ne telo mar loch gwenge chakre, to paro manyien mantie ni ero koro oduoke e sirikal mamalo, isire koso oyo, koso paro nyalo bedo kacha mopogore opogore? Antiere kae kod welo, jalony weche mag somo Maureen Okal, kaachiel koda ka jakom mar Kunopet mana e piny Kenya koso piny mangima. Kunopet en mana achiel e piny mangima. Wan ka kod Lawrence Otunga achiel kachiel. Koro kik idhi mabor, an akelo ni chenro mokinyi ma kawuono e chenro ni mano mar rupiny nonro ma gazet odiochieng' ma kawuono. Anyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar Mokeo nyaka Chisango. Nyiewe gazet, som tije moko ni kae, med paro oriti masani. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien Alishanena nani apinge e chenro mar pado manyien Nyakwara mugi wuothie koda mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso Kujeni muone Kujeni chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka, mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementor ji moromo kendo an very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te, nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Tabaro King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie Dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakwa Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni Boy Handsome Woman Away. Aroji Bed and Breakfast. Luonga ni Stella Brenda Ochieng. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. Ageno ni an ok awiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagya in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagya in Luo on Viusasa.com. Mano ber ahinya. Ee, era mit, era odak e kindwa. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyakocha, ei, timondo ondisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musa jakadala. Justice for Odi. Ng'i ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita apuoyo maniego. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore e ngimani ndi ma ok inyal paro kama niwuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima, Sabato ka Sabato, mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama si wewe. Nyakwar Ramogi Ajwang' oyawore kendo machiegni okinyi ma kawuono, okinyi ma jaber kama intiere. Nyakwar Ramogi Ajwang' bende isepenjore ni ka de onge somo, de intiere kanye? Somo ni opogore. Mokwongo Nyakwar Ramogi Ajwang' onya bedo kae somo e tielo mopogore opogore ma intie. Nitiere nursery, tinde iluonge nade? Japuonj ang' kono ka kod jolony. Iwacho ni nitie jogo mantiere preschool. Awinjo ka jatend piny Kenya be owacho ni en kama nosome kar kacha ka en Eldoret ema dakika 25 mano kowuok kacha. In bende nitie kumoro ma isome. Isomo kacha e nursery, iwuok e nursery, idhi timo gik moko mopogore opogore. Kopogore kata gi somo mano mar buk, nitiere moko bende mantiere kacha minyalo neno to isomo kendo ibedo kod ng'eyo. Mar gik moko manopuonjwa kod minewa, dewa, kaka itimo gik mopogore opogore. Somo ni to chwere Nyakwar Ramogi Ajwang'. Koro kae kinde ma ji somo, oganda yudo rieko. Kendo rieko ni parona tich matek ma jopuonje osebedo kacha ka keto. Ino sani wan kata kod jopuonje mopogore opogore okinyi ma kawuono matimo tijegi kendo kawuono ka gintiere rusa tiende ni gikawo thuolo matin mondo mi giyue. Jogi tiyo tam ka tam, tam 3 e higa achiel mondo mi girwak riekono e wi japuonjre kama entie. To bende sigana ma timo odiochieng' ma kawuono mana ka wantiere kaka wanono sekta mar somo. Wan ka kod ji 4 mwadane warangane, wan ka kod japuonj, wantiere ka kod japuonjre, wantiere ka kod janyuol, wantiere ka kod sirkal. Ting' gi duto gin mage? Jopuonjre osebedo kakalo e midhiero machalo nade mar tieko tam e yo mapiyo ahinya kiwacho kata ne en crash program. Magi bende waneno nyaka skunde mantiere piny mag nursery koso oyo. Omenda osebedo kata ka en gimoro miywago ahinya. To ahinya ne jopuonjego mag nursery mawacho kata ni onge orak malong'o ma gidonje kod county. County bende osebedo kata ka lewo. Japuonj onego bed ni dak e ngima moro makare. Bende en adieri ni devolution kata telo mar loch gwenge kaachiel koda ka riwruoge mamoko mag jopuonj bende osekelo gigi duto mondo miye japuonj yot kaachiel koda ka ber mar ngima. Nyakwar Ramogi Jwang' nitie japuonj miluongo ni Mr. Kiling'ling' kendo nochiewo okinyi mang'ich kendo chung' onyono ndike kilomita 15. Mano kodhi mana kacha nying' nyong' nying' nyong' odhi mana mos mos. Kilomita 15 ochopo e sikul bende kool malich. To samoro kata kabich manochamo bende koro orumo e ich. Otiyo matek mondo japuonjre oyude gimoro malich mano monyalo yudo pile ka pile kotenore kod ngima makare modwaro ni japuonjre. Bende jonyuol osebedo ka chiwo sir madwarore. Okinyi ma kawuono arwaki e chenro. Somo e loch gwenge. Anyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar mokiewo nyaka Chisango, adata e chenro ma kawuono. Somo e loch gwenge. Tiende nang'o? Antiere kae kod wenda, ariyo kaka nasekoni motelo ne chenro. Antiere kae kod jalony e weche mag somo, Maureen Okal. Ang' wayud thuolo mondo mi ang' omosi oganda okinyi ma kawuono. Kamachielo bende antiere kod japuonj Lawrence Otunga, ma bende wantiere godo okinyi ma kawuono. Maureen Okal, oyawre kendo machiegni kendo e studio magwa mag Ramogi TV okinyi ma kawuono. Oyawre ahinya Mr. Cleophas Oluoch. Nyakwar nyaka Chisango. Ama okew nyaka Chisango. Okew gi nyakwar ni same thing. To jaka nyakwar, Kisumo ka nyakwar. Imbe koro mosgie. Mosgie giwinjo okinyi ma kawuono. An iluonga ni Maureen Okal. An nyasembo Kamito. To an bende an okew Uyoma Katwega. Yes. Aya, iwacho ni mano Asembo Republic. Mano kama gintie. Erokamano kendo twak. Mano kama wadabedo kaachiel kachiel. Erokamano nyaka omiywa thuolo mar bedo kodwa e studio kinyi ma kawuono. Kamachielo bende nyakwar Ramogi Jwang' antie ka kod japuonj Lawrence Otunga. Lawrence Otunga nyakwar Ramogi Jwang' kane wayawo Ramogi TV, jogo mane go twak mokwongo e TV ka, kane kogo wachake ne Lawrence Otunga. To kinde mokalo koro osekalo ga kala, okalo ga mana Ramogi ka samoro, ema nafuoyo e simu. To sani bende koro ok odhi dala, ang' koro ni pod odok Kaseme, koso pod en ga mana e boma. Machiegni kendo bang' thuolo moro malach, japuonj Lawrence Otunga, mosane nyakwar Ramogi Ajwang'. Erokamano ahinya Cleophas. Ne joneno magwa an Lawrence Otunga, an wuod Seme Kakelo, North Seme Ward, Asol Primary School. Ambana oke Kanoko Bura. Agoyo erokamano ahinya kuom thuolo ma kawuono. Aya. Erokamano ahinya. Kendo mae kama wadachake. Wadano go tarubin, wadok ane chien higni 10 mokalo. Ber ma loch gwenge osekelo ahinya e gwengewa, to ahinya e sekta ni mano mar somo. Achako kodi japuonj Lawrence Otunga, in jakom mar Kunopet, riwruok mag jopuonje duto e piny mangima, e piny Kenya, mana e piny Kenya, nikech Kunopet en achiel, wacho ni en mana mano kende kama gintiere kar ka. Tiende nang'o ka iyudo thuolo ma kama mar telo ne jopuonj e kinde ma loch gwenge bende koro nitiere kae kachakore, kata jotelo ma nitie nyimi, achiedh nade mage, gik mage ma oseyud mabecho to ahinya e sekta no mano mar somo? Erokamano ahinya. Anyalo wacho ni chakre telo mar loch gwenge, sekta mar puonj kaka marwa mar ECD ni ma nobedo devolved, otere loch mar koro gwenge. Kendo anyalo wacho ni chon ahinya kane pok telo mar counties obiro, ne onge okang' malong'o mar ndiko jopuonj. Kendo iyudo ka jopuonj mang'eny nondik mana gi kanise, moko nondik mana gi riwruoge mopogore opogore. To kane devolution obiro, jopuonj koro ninyalo ndiki kod counties, kendo iyudo ka japuonj mane ojwang', japuonj mane ji okawo ni ok nyal dhi maber, koro nyalo bedo kod osara, kod payslip, ne nyalo nwang'o osara e bank. Koro iyudo ka counties mang'eny nitie ma osego okang' e yo mar ndiko jopuonj, kendo iyudo ka counties moko bende nitie pok odhi maber ahinya. To ahinya ahinya ka Luowa anya wacho ni sani gisetemo kabisa ma thoth jopuonj ondiki kendo iyudo ka japuonj ma nigi lony mar certificate, diploma kod degree iyudo ka okete e job group mowinjore kode. To ok counties te. Counties te nya kaka nyocha waneno ka uland maber ka Siaya nyoyudo oketo jopuonj e permanent and pensionable, Migori, Kisumo, to kumoro machalo kaka Homa Bay pod chandruok nitiere ma apani mago weche manyalo landore ka pod thuolo dhi, wan gi thuolo kae. To koro ahinya ahinya nitiere lokruok okang' mararieya ma wasegoyo ka wang'iyo gi chien kane pok devolution obiro. Ma iyudo ka sani japuonj nyalo kawo loan, japuonj ma iyudo ka odhi ma otiegore koa e certificate, onwang'o pesa, odhi e diploma, odhi e degree, otimo masters. Iyudo ka jopuonjwa gi moko be nitie ma nyodhi ma sani koro gin nyaka officers e ward, sub county, moko be tinde directors, moko biro ka tinde gin ka lecturers e leading universities e pacho ka. Koro devolution oyawo wang' ji kabisa e sector mar puonj, sana sana e wach mar ECD. Iyudo kata ka classrooms chon yande onge, to counties moko otemo maber kabisa mogero classrooms mag jopuonjre, jopuonj be nigi offices mabeyo e skunde minyalo kwan, to pod moko nitie ma pod dwaro ni mondo ong'i maber. Kamano. Erokamano ahinya. Iwacho kanyo weche thoth ahinya kotenore kod chudo, ngima mar japuonj kaachiel koda ka lwasi mag sikunde mano kirango gedo mag klese. Kata kamano mago e achiel kuom gigo madhi bedo ka wanono nyaka ang' chenro chop e giko. Maureen Okal, kaka ibete kaka jalony e weche mag somo, bende janyuol e weche gi duto kirango sekta mar somo duto mana kama gintiere bende ka warang mano bende mano bedo devolve mano weche go mago mag ECD korka kori. Sirkende mag county kaachiel koda sirkal mamalo tiyo kanyakla e sekta ni mar somo kod jonyuol kaachiel koda ka jopuonjre kod jopuonj gisedhacho e yo machalo nade korka kori? Ka compare sorry, ka compare diere machon to gi nyaka ne devolution bi, okang' to education sector osegoyo. Ahinya ahinya e okang' ma koro wawuoye mar ECD nieri. Nikech atimo mos mokwongo ni jopuonjwa mane nitiere kanyo chon manoterowa e nursery, jogi nochandore. To mae nyalo miyo awachi ni mondo ng'ato obed japuonj e early childhood education e okang' ma piny ni, en a calling. A calling tiende ni en luong ma en luong. Nikech inyalo paro kaka jogi no, jok mane opuonjo e diere mane pok devolution obiro, noneno pek. Mana kaka japuonj osenyisi no ero ichulo gi kanisa, jonyuol ema samoro pesa moko matindo tindo gi eki headmaster manyo kaka dang' timgi. To kinda kata sinani mane giketo no, emomiyo ineno ka koro jok manobiro bang'gi koro lokruok obetie. Ma sani wanyalo pako kendo wanyalo mor ni at least jopuonjwa gi eki moritonwa nyithiwa, ing'e ni age no ero ema nyathi yudo ka pod otin, okia kata luongo mama, mama oluongo ni nyonyo, kacha cha samoro odhi oko kuome, jopuonje gi eki ema timo magi duto te mondo olos nyithindo gi, ka ema nyathi pod ywake, gik aina go iyudo kata ka mana mine kata jonyuol kaka koro an sani, itero nyathini ka en at a very early age kacha cha. Koro iyudo ka nitiere hera moro ma japuonj ema dhi kuongo miye nyathi kama itere cha, nikech samoro in kata miyo moro matiyo Cleo, to i feel nyathini ni will be safer there. Ting'e ni itere at an age ma kata sirikal pok oyango ni nyathi onego bed ni itero kacha, nikech according to sirikal nyathi onego bed ni dhi school kacha cha at 4 years. To in iyudo ka inyalo tere chon nikech in gi chir to in gi confidence kuom japuonj midwa tero nyathi cha. Koro waduoko erokamano ni jopuonjewa gi eki kuom tich ma gisebedo ka gitiyo ni mochopo nyaka kama koro sirikal bende ok oneno tich ma gisebedo ka gitiyo no mo oketo e children's iluongo nang'o, Early Childhood Education Act 2021 kanyere manopuodhie mowach ni koro mondo jopuonje gi eki county governments ochak chulogi. Koro iyudo ka yes, county governments moko pok otimo duto te monego bed ni timo, but at least mosetimogo wago erokamano, especially kata kaka Siaya, wago erokamano maduong' Kendo wakwayo ni mondo gima kama omed timore, okang' aina gi omed, omed ketie maino mondo mi jopuonjwa gi obed rewarded kaluwore gi tich ma gitiyo, to nyithiwa bende obed gi yot kendo obed gi mor, kendo mondo mi wabed wan bende kaka jonyuol wabed gi mijing'o kod kwe e chunywa ni nyithiwa gi eki sirikal oritogi even at this early age mondo kaka gi provide gik ma nyithiwa gi eki dwaro gichulo jopuonje skunde yudo ka samoro infrastructure classes gig tugo mag nyithindo nikech ing'e ni age ma nyithindo bende dwaro nyaka toys gik ainago iyudo ka at least sirikal mag gwengewa county governments moko nitie mosetemo moseketo koro en okang' an aneno ka nitiere okang' mosego maduong' yes En okang' maduong' kendo nyalo bedo ni en paro mana kaka ibet kanyo kaka janyuol kaachiel koda jalony e weche mag somo. Gik moko thoth ahinya kar ka, ka warango wechego mag chudo, ngima jopuonj kaachiel koda ka bero lwasi ma nyithindo bende bete. Nyaka sani, inyalo, inyalo kete atamalo mane? Mana kuom ranyisi, iseneno gi duto e gwengewa ma Kaluo kuom ranyisi, mage ogandawa maneno okinyi ma kawuono, kaunti ma Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, kata kidonjo e Kisii gi Nyamira, gwenge mantiere kar kae, japuonj Lawrence Otunga. Bende iparo ni nitie skunde ma isiro kod sirkal, mago mag piny owacho, nitie mago mag ji giwegi kama gintiere kar ka, kata kamano e riwruok gi duto. Bende usebedo kutimo ga nonro magu ma uyudo kata sikunde moko ma lwasi ok ni kare, to gin okenge mage ma po nono kind higni gi duto ma isebedo kata e apisi, utemo loso gi e yo mane? Erokamano. Thuolo ma wasekawo ka wakedo ne ratiro mag jopuonj mag ECD, anyalo wacho ni wasebedo ka walalore kod county governments mopogore opogore. To iya penja kanyo ni to anyalo miyogi marks adi achiel kind 1 kod 10. Anyalo miyogi 6. Nikech ka japuonj anwang'o osara, japuonj nyalo puonjo e klas ma oger kod county government ma oket kombe to oket gige somo, iyudo ka nitie gige tugo, nitie charts, nitiere gik mopogore opogore ma nyithindo nyalo hero. Iyudo kata ka weche mag cho chon iyudo ka cho ni ne onge to ing'e nyithindo matindo gi cho ma gitiyo godo en moger koluwore kod hikgi. Ok onyal tiyo kod cho ma ng'ama duong' tiyogo. Koro iyudo ka chon cha skunde mang'eny cho ne onge. Samoro wariwo cho gi kanisa, samoro ji tiyo kod bungu. Kinde moko nitiere adhi e skul moro to miya mana kwer ni to mwalimu dhi mana ginene bathe kocha iyar kamoro gi kwer asto kitieko to iiki. Iyudo ka ne ok ber. Kendo iyudo ka samoro kata ka cho nitie to en cho moro ma bur cha duong' ma nyathi ok nyal karore. Koro kane loch mar kor gwenge obiro iyudo ka pogruok ne nitie, nitie lokruok. Iyudo ka noger gi maber, kisungu wacho ni en age appropriate. Kendo ka nyithindo machuo nigi mag gi, ma nyiri be nitie kod mag gi. Japuonj be yudo ka nitiere kod mare. To mano ne biro e lokruok mag skunde mag ji giwegi kendgi koso nyaka kata e sekta mamoko nikech Ma wacho public, public schools. Koro e public kanyo nitie jo ECD cha nitie jogo mantiere e primary. Koro ne gigero agera facilities kata infrastructure ne joma nie skul te koso mane inya wach ni a magi mag jo ECD kende ma koro Iyudo ka githoro gero mag ECD ma kata kidhi e skundego mag public iyudo kondik ni ma en ogere kod county government ma kama kama financial year ma kama kama. To problem mantie ni koseger maber kamano to joma nie primary section ka giduogo to koro mage ma koro giriwo. Mage ma koro becho negi. Kendo iyudo kata ka nyo wach mar junior secondary bende obiro tiyudo ka ogol nyithindo manyo ogerne klas mondisore maber cha itero gi e tiend yien koro iwacho ni jo klas 8 kata jo junior un koro beduru e klas jo ECD kaen. Koro magi samoro bedo chandruoge moko ma samoro be wakale ka wantiere ka wang'iyo weche matimore e counties. To kaka riwruok mar jopuonj watemo mondo mi wawuo kod county governments, watemo mondo wa negotiate, watemo mondo wa consult gi. To problem mantie ni jomoko nenowa ka wasigu, jomoko nenowa ka josiasa to waneno Jomoko gin jok mage? Gin jok mage mantie? Jotelo manie counties go. Ginenowa mana ka josiasa koro man to gir Otunga gini mano to koro ok wanyal donje. Koro iyudo ka iyudo ka giparo ni nitiere siri moko matimore ma wadhi fwenyo to wang'iso jopuonj wachalo joma koro golo kuoyo e it awendo mondo wang'is jopuonj gi ong'e ratiro maggi nikech iyudo ka weche mag chudo gi samoro gima ondik e payroll opogore kod gima japuonj nwang'o modhi godo dala. Koro ing'e ni kigo koko tiwacho ni ah, ng'ane gini monowa chiemo koro kik uyiene mondo obi machiegni. Aya, sama olok telo mar county iyudo ka gavana moro notiyo kata higni 5 kata higni 10. Ka bache notiyo maber e weche mag ECD, manyien mobiro ni biro kod chikene mopogore kod jal manyokwongo ne cha. Koro chike gi samoro nyalo bedo maricho mahinyo kata mana jopuonj manyotiyo maber kendo miyo koro jopuonj bedo kod chandruoge mopogore opogore. Kuom ranyisi wach ma nyawadwa owacho ka ni weche mag SRC kata mana weche mag Early Childhood Act 2021 en chik mane sani koro oketi mane president mokalo nochuoyo koke mowacho ni sani jopuonj ichulo koluwore kod gima SRC owacho. Chien kacha iyudo ka SRC nowuoyo to nokowuoyo maber mane wago koko. Mane iyudo ka county moro kane chulo jopuonj maber to ne gidhi ma gikawo chik cha ma giketo e tim ma jopuonj omayo osara. Kuom ranyisi Homa Bay iyudo ka jopuonj ne ichulo maber kane gavana moro cha nitie kane ochiegni wuok e ofis. Koro manyien obiro to koro nodhi mokethi ma koro sani iyudo ka jopuonj ma Homa Bay ng'enygi nwang'o anwang'a osara ma negative, ma minus, mosemiyo thothgi mang'eny obedo kod stress. Koro magi chandruoge mabet ma sama watemo wuoyo kodgi ni yawa, timuru kama, timuru kama, timuru kama, tinenowa ka josiasa. Koro magi challenges ma samoro wakalo e counties ma counties moko to yie mondo mi owinjwa kaka nyocha wadhi Siaya ineno ka jopuonj nowuok modhi nyaka ofis gavana Orengo mwabet gorengo piny e ofise ma wawuoyo mong'isowa ni tich ariyo biuru ofisa ka jopuonj mi okaw barua. Koro debed ni jotelo mag counties nyalo bedo ni winjo ywak mag jopuonj. Kidhi Kisumo iyudo ka ywak mag jopuonj iwinjo. Migori ywak mag jopuonj iwinjo. To koro challenge bedo mana iyudo county achiel kata ariyo manie thurwa Nyanza kama iyudo ka japuonj kofuolo matin ting'ise ni tiji dhi rumo kata koro idhi bedo intimidated. Koro magi are some of the challenges efforts ma wakalo e counties ma wanyalo wacho ni telo mar locho gwenge osekonyo yes, but nitiere kuonde moko monego bed ni ikaso mondo mi wach mar somo mar ECD ni kik bed kod ng'ikruok nikech ok onego bed ni kidonjo e telo to koro in tendi en mar thiro oganda. Ing'e ni sekta mar ECD ni en joma mine motelo. Ma kamoro amora minwang'o e jopuonj 20 mag ECD tiyudo ka 2 kuomgi e dichuo e chuo to 18 gin joma mine. Koro iyudo ka joma mine gi gin kod duol. Ma kata sama gidhi ji timo campaigns to giwinjo kata ni ng'ama miyo wadgi ochung' to ginya gone kura kod chunygi te. To research ma nyo watimo wanwang'o ni counties ka motelnegi gi joma mine iyudo ka ema ywak ng'eny e sekta mar ECD. Ma king'iyo Kitui kanyo gavana cha nowuok ywak nyo ng'eny kabisa. Kirinyaga jopuonj kanyo nwang'o pesa mani malo. Gavana manitie no noloko pache mong'ado pesa ma jopuonj ywak kabisa. Homa Bay bende kamano jopuonj ywak ma stress nego jopuonj. Koro wacho ni yawa nitiere siri moro e telo mar joma mine gi ECD ni koso en wach mane matimore ka. Koro Cleophas magi chandruoge ma wakale. Ma kanyo manyalo bedo ni siasa moko bende nitiere. Nyalo bedo ni siasa moko nitiere. Morino kalo. Paro bedo maket kod mano koso chalo nikech iyudo ka ngima bedo kinde ma jopuonj dwaro ratichgi to jomoko bende wacho ni ero siasa donje kar ka. Pogruok ma nyalo bedo ni pod nitiere kar kae. Kata japuonj Lawrence Otonga bende ang' idonje twak koro ka Maureen bende dhi nyime kod chiwo duoko. Nitiere paro mantie ka kane pod ginitie sirkal mamalo gi kane nitiere piny ka. Ka koro iwacho ni ero sirkal mag kaunti onego bed ni chako chudo. Chon nitime e yo machalo nade? Mana ng'e ni penjo ma ang' oduok kata kamano achiel nade gi inyalo ti gi yo machalo nade? Iwacho ni ero siasa koro nitiere kar ka, siasa koro odonjo e weche mag somo. To iwinjo ni ero joma mine ma koro nitiere kar ka. Iwacho ni ujotelo makare, en ang'o matimore kochopo e sekta mar somo? Ok ing'e ni Cleo, Cleophas e act ka act nomiyo sirikal mag devolution Mago mag nomiyo loch gi gwenge. Teko mar mondo mi gin emonego bed ni gineno ni to ECD teachers ichulo nadi. To mae nowach ni kata ka gitime to nyaka gi liaise gi SRC, Salaries and Remuneration Commissions, eh? Koro emiyudo ka japuonj wacho ni kanye mane koro gideye pesa ma ng'ato gima wiye omiye pesa moneno ka berne cha ema oketo e seche ma en e loch. Machielo be kobiro to nyalo loko, kata nyalo loko marach kata loko maber. Koro mae e gima ne kelo wach, tiyudo ka koro kae ma wawache ni political interference ne donje nikech a feel ni an governor to koro an ema decide nikech chik omiya teko. Ting'e ni ne ok en gima ber nikech mokwongo kaka japuonj owacho, iyudo kowacho ni mine ema ng'eny gi gin ga jopuonje mag ECD. Mano is very true. To samoro governor ne en governor mamiyo. Iwacho ga ni women are their own enemies. And iyudo ka seche ma kamago ema winjruok ok nyal bede motegno ahinya. Ywak ma kaka an miyo anyalo tero ne miyo wadwa opogore gi ywak ma ng'at machielo nyalo tero ne kiumbe machielo nyalo tero ni ng'ama miyo. Akia ni en ga nikech koro mine gin jok moko malelo, ok ang'eyo. Nikech En afeel paro mar adier koso mae gimoro nyalo bedo ka dhi mana achiel kachiel mano ka otenore kod wechegi mago mag somo kaachiel koda ka telo makare? Aparo ni en kit ng'ato to mae koro donjo bende kit mine nikech samoro ng'enyne iyudo ga ka mine ok winjre. Koro population mang'eny ne dong' iwinjo ka japuonj onyisi ni mine ng'eny. Koro population no ema samoro nyalo miyo miyo feel ni ang'o momiyo ok ifeel ni wan e mine, wan ema warito nyithindo gi to onego bed ni itimonwa kama to ok itim kama. Koro iyudo ka though en gima tin minyalo anyala tieki, but koro ywaruok no ng'enyne en onyalo ga ketho gik moko mang'eny, mpango mang'eny ma telo nyalo godore mondo oketi. But on a, on, on, mano koro awach ni on a lighter note, eh? To ng'enyne en ga political interference nikech iyudo kapo ni governor kata ne en ng'ama miyo, we wachiwo example kata we adhi Masawa, awach ni Kawaiguru Kirinyaga kuom ranyisi. Kirinyaga kuom ranyisi, iyudo kaka chacha entiere gi jok ma are politicians matiyo kode, awach kata ni MCAs matiyo kode kacha ka. Koro ing'eyo ni MCAs giki gin ema ka gibet e meeting to nikech gin gi the political powers to decide ni ang'o matimore e counties mekgi, kanye ma gibiro make decisions maricho go eko ma gi feel ni japuonj mar ECD en ng'at moro ma ni piny sana, ma gin ema gibet, gin ema gin gi duol e kom mesa mar neno ni to wadwa timo gi nang'o. Koro ing'e ni gin bende nikech pesa ni tin to gidware, gin bende gin gi mahitaji mag families gi, iyudo ka gibedo intimidated. Koro gikawo akawa mondo mi gichor ndalo nikech piny owacho, piny mar county government owacho, to ok ni en hero margi mondo mi gikaw pesa machalo kamano mathis no ero. Koro ma iwinjo ka nyisi ni political interference omigi teko no ero e act kacha cha to gi abuse teko ma gintiere godo no. Koro gin ema gi decide anything ma wigi omiyogi. To mano emiyudo kata ka yie awach piyo piyo, iyudo kata ka jok ma Nyamrerwa gi wantie kodgi counties kucho, to date pod struggles nitiere. Gitiyo tich maduong' malich to jogi eki nikech koro gin malo kucho ok gidwa neno ni to jok mani pinygi ang'o ma gitimonwa at the ground level kacha cha. Koro ka gi make decisions to gin ging'iyo ni MCA onego bed ni yudo pesa maromo kama, to gikia ni MCA ni nitiere ga nyithindo e county ka monego bed ni rito, monego bed ni japuonj gi chulo maber. Koro political interference is a very big thing e ginene ka e chudo kata rito ngima mar japuonj mar ECD. Yes. Erokamano ahinya. Iwacho ni ka nitiere kido japuonj mana kamano, nitie kar kacha cha inyalo poge e yo machalo nade? Kido, siasa kod sekta ni mar somo. Iwacho ni gin gik moko ma kodonjo, japuonj wacho ni ma nyalo bedo kit ng'ato, kaka inyalo loke nyalo bedo mopogore. Ma en ng'ama nitiere e public service kata tich ne jopiny, tich mar puonj. Ma bende osewacho ni kacha en a noble career kendo iwacho ni kinde ma entiere kar kacha en luong momiyi makende mondo mi irit nyithindo mantie kacha e yor somo. E kinde mineno ka kido donjo kar ka, kido ma koro ichak ket ni kido marach, kido maber. Ipogo kido ni kendo itiyo kod kido ni e yo machal nade mondo ichwal chenro e yo makare mago mag somo ne jogi. Ket kiti bathe, ket siasa bathe, ng'iye ratiro mag jopuonj kaachiel koda mago mag jopuonjre. Kanye ma girome to ginyalo riwore, kanye ma onego bed ni ipogogi? Erokamano. Anyalo wacho, ing'eyo ni nyaka ne piny chakre, sirikal mamalo ne pok ondiko ga jopuonj mag ECD. Kendo loch mar kor gwenge ni manyo paro jopuonj. Iyudo ka chon samoro kata mana nyandiki kod county councils achiel achiel. To devolution ema koro jopuonj mang'eny nondiki. Kendo e counties mang'eny, thoth jomondik gi counties gin ga jopuonj. Kuom ranyisi, Homa Bay iyudo ka jopuonj chiegni malawo mana 2,000 ondiki. Iyudo ka gin ema koro ging'enyie mohingo jotich mamoko e county government. Koro gima timore ka kendo ni siasa kod achaye kod mibadhi ema hinyo gini. Koro gima nyalo konyo county governments gi en ni chik ema kolu maber to nyalo kelo kwe, nyalo kelo gima kisungu wacho ni uniformity. Iyudo ka gima koro timore e county moro chal kod gima timore e county machielo e Kenya mangima. Koro kaka wan kod chik mar Early Childhood Education Act 2021, chikni owacho nang'o? Japuonj mondo mi ondiki kod kendo chule osara kaluwore kod kaka SRC nokadho. Koro in SRC owacho kama tidwa timo kama. Aya, ka SRC ogolo chik marach, duol mochung' ne ng'iyo osara mag jotich ogolo chik marach, to waringo wadhi e court. To court ong'iso SRC ni gimiwacho ni ok en gima ber, kete uru tenge. To in court order ni ok idwa ni mondo mi winji ma SRC owacho marach cha, ema idwa ni mondo mi otim. En gima lit ahinya ni jatich kondiki to nikech siasa, nikech mibadhi, nikech dewo wang', imayo osara mohingo 20,000. Moro imayo osara mohingo 15,000. Japuonj ni kodhi kawo osara mare to oyudo ka koro gimonwang'o onge. Kisungu wacho ni negative. To japuonj nigi loan, japuonj nyogero ot, japuonj otero nyathi e college, e university, iyudo ka koro japuonj chandore kabisa. Koro iyudo ka jatelo mar county ok dwa winjo ma nikech en kod interest mage. Samoro en onang'o ni joga dwa ni mondo mi athir mondo mi oa mondo akel joga manyien. Samoro dwa tiyo kod thuolono mondo mi oduok lwete ne joma nogone kura. Samoro kata mana kinde campaign, jopuonj gi samoro luongo kata mana achiel kuom opponents mag governor e bura. Koro dwa ni mondo ochul kuor ni unjo ka ng'ane nuweno ka nyadhi e loch. Sani koro dwa tiyo. Asedonjo. Asedonjo, dwa tiyo koro tok muruoro. Koro magi political interference machandowa nyaka ne devolution bi. Lokruoge go tim nade japuonj Lawrence Otunga nikech ineno ka governor en ng'ama oyier mano jasiasa. Nitiere apisas magiwacho giwegi ni magi jolony mwakawo mondo mi waketi. Nyalo bedo ni waneno gik matimore e sirikal mamalo ma sani waneno ka josiasa mano otemo chung' to rem yudo kombe. Kendo magi jok madonjo kar kacha kendo gin magi jok makelo achiedh nade kata siasa ma pod dhi nyime nyaka e migepe ma opogore opogore. Sekta mar somo kuom ranyisi, ka oyud kata japuonj machon, japuonj maduong' machon, mano ma sikul moro mane timo maber kata mane ok timo maber to japuonj timo maber to koro macha en subject mopogore. Japuonj ni okawe to okete kacha. Ni en koro ero, japuonj ni koro ema otelo ne migawo mar somo e county mane ma Migori kuom ranyisi, e county ma Homa Bay kata Kisumu. Bende iparo ni japuonj ma koyudo telo machalo kata kama osetiyo e sekta mar somo kuom thuolo moro malach, mana kaka ikawo daktari tikete migawo mar thieth mondo otelne kacha migawo mar thieth e county. Bende oneno gima chal kama katimore e county e telo mag sikunde kata magi mag sekta mar somo? Timore to achiel achiel ema ber. Ing'eyo ni japuonj mar ECD iluongo ni dholuo iluongo ni janasari, nikech sama idhi e skul moro to in janyuol iromo gi nyathi e gate to be jopuonj be osebiro, jopuonj to onge, to janasari cha ema nitie. Koro iyudo ka en ok okawe kaka japuonj. Kata mana e miere ma wadakie, iyudo ka mondo ng'ato oyangre ni en ja ECD, kaka koro an matimo ECD from certificate adhi e diploma kamano kamano, mondo mi afulra e mbele ji ni an Lawrence Otunga, an aja ECD. Iyudo ka wasebedo victimized ma ochawa moketwa kona moro ma koro wan jo nasari anasa ma ok onego bed ni wuoyo kuma ji nitie. Koro e county iyudo ka koket jatelo mar sikul mar primary waluongo ni P1, moko kuomgi nitie ma ok ohero jowagi. Ginenowa kaka jomorem, joma failures, ma pesa michulowa ok onego bed ni ichulowa. Wan ok onego bed ni wabet kuma ji nitiere. Koro wan kod experience, iyudo ka county government koda ndiko ng'ato to koda kawo secondary option, primary option, noketo director, oketo supervisor, jogi osesando jopuonj jo ECD kabisa. Koro bedo ni ng'ato nigi lony e weche mag puonj, ng'ama nigi lony e weche mag ECD ema nyalo telo ne jo ECD gi maber. Jomoko ka chalo prefect, ma chalo japuonj ok fuol, japuonj wan gi cases mwahando union kabisa mang'eny kabisa, ma sama tin barua, sama tin bi office, sama tin bi kama, nikech onendi ka in ng'ama sharp, ki ng'ama sharp matin tiduong'o wiyi. To japuonj onego bed ng'ama riek. Koro kik olosi koso magi jok ma Emomiyo awacho niya, gikawo ni jo ECD gi gin joma failures, gin jo nursery anasa, ma joma onego bed mani luoko nyithindo to weyo um nyithindo, ma gima ging'eyo malong'o onge. Kendo bigeno jomoko bokawo ni sama wadhi e course mar ECD to giweni wadhi somo mana ABCD kata IU, walimu wa IU. Cleophas, wan kod courses malaro mana 30, units malaro 30 mwasomo, ma psychology ni ka, nitie special needs, nitie child growth development 1 2 3 mang'eny kabisa, nyaka research bende nitie. Koro iyudo ka gino ok en gima yot, ma be sama wadhi kata mana e diploma, iyudo ka jo P1 ka bibiro e diploma, ng'eny gi gin head teachers gi deputy head teachers mondi kod TSC to pod rem, to wan to wakalo. Koro achaye kod akwede mineno ka okaw ni maka jo nursery anasa, ma pesa koket tenge kod county assembly tiwacho ni aa sama gidwa dhi kata mana Tanzania e benchmarking to pesa onge, inyiso gi ni to pesa muketo ma jo nursery ok okaw mondo udhi ukonyrugo. Iyudo ka jo nursery kata kokawo mag gi kuma gibro tero e onge, to mar nurses ok nyal mul, mar doctors ok nyal mul, nikech ang'o? Giriwore motegno, but jogi okaw ni magi joma kothal matin kama to gibro kere. Koro magi gik ma hinyowa counties, ma jopuonj mag ECD ok oyienegi mondo giriwre, kendo itiyo kod divide and rule, ma kiwuoyo matin to inya miyi promotion, kata ibedo summoned, kata ibedo imiyi transfer mitiyo gi siling 500 pile ka pile mondo mi iling'. Kiseling' koro kiduogo e skul machiegni kod dalau. Koro siasa, achaye kod akwede ma in jakanye inya kanye ibiro puonjo Homa Bay kata Kisumo ka nade, Iyudo ka magi gik mosehinyowa. Koro tek telo kata positions mimiyowa, sorry, mimiyo imiyo ji mopogore opogore e counties, onego bed ni imiyo ji koluwore kod lony, kata mana mar weche mag waziri, kata mana sana sana director, weche mag supervisors gi ward supervisor, sub county coordinator, onego bed ni joma nigi lony e weche mag ECD ema iketo mondo mi orang wechegi mondo kwe obedie e sector mar puonj kae. Erokamano ahinya. Gin siasa madonjo kendo gigi duto timore, kido, tim maricho, gik duto matimore, kendo gin lony mage monego bed ni jogi bedo godo. Isebedo kata ka ineno gi bende e ngimani kaka janyuol kiloso kod jopuonje, jogo manie sekta rombe mopogore opogore mage makelo jogi manie sekta mar somo kanyachiel. En ang'o manyalo inyalo tim mondo mi orum kata mondo mi otieke? Kido to iwacho ni en kit ng'ato. To kinde ma koro gigi ochopo ma koro okelo achiedh nade kendo iwinjo ka nyachaya madonjo nyaka e kind jopuonj giwegi, mago jopuonj mantiere primary ma okelo achaya ne jogo mantiere piny koni, sirkal ma bende ok winjgi, gin wacho ni gin imayogi mana malo timedo ne jok moko. Bende paro nitie ywak jopuonj bende iwinjo. Ka inang'a kawo penjo moko ma oseor kar ka mondo mi ang' aduogi to mana ka anyachako kodi e mano. Mr. Cleophas, japuonj Mr. Otunga wacho adiera. To amor nikech en kaka jatelo mar jopuonje mag ECD osechung' motegno kendo osego koko mang'eny. To kokono osebedo kakelo lokruok. To kendo amor ne national government nikech ineno kata mana act ma wantiere godo sani ma koro wamor go ni nobiro nikech national government. Ting'e ni chik kosendik piny to ng'ato nyalo mana tugo gi chikno, lakini biro chopo kama koro chikno kaka omedo go kokono to gibedo united to chikno nyaka koro bi tiyo atiya. Temo winjo ka nyise ni ineno ka sani at least okang' wasegoyo nikech sama koro gimoro rach ti iwuoye tiwuoye tiwacho ni chik dwaro kama. Anya paro ka nuwuoye wach case mar education mar CRC to gi national government kane oter ECD e court kane gi complain about payments to CRC owacho kama to national government dwaro kama. Adiera court notieko case kawacho ni weuru mondo national government ema mondo o decide kaka gichulo jotijgi nikech mano e gima chik dwaro, chik wacho. To kine ka bedo ni pod negi persist e go koko. Omiyo koro sani e waneno ka nitiere kata mana proposal mar mondo mi national government koro mondo o take up role mar mondo gin ema mondo gibed kaka ging'iyo jopuonjegi nikech national government neno pek ma jopuonjegi winjo to gi ting' ma giting'o e oganda ka. Lakini giseneno ka county governments omi the opportunity mar mondo mi oting' ochul jopuonje mag ECD kendo mondo mi gimigi infrastructure madwarore to gikete tugo. Koro ing'e ni gimoro kikete tugo aming'a timayi tijno. Koro mano en gima bernwa mandanyis mana Mr. Otunga ni kik iwe go koko. To ibet motang', politicians gi bende samoro koneno kidwa mayo gi bor nikech kanyo manyocha Giwuok mager. Ginyalo yes. Koro mano koro dwaro iluongo nang'owa gin ema gikelo tabu no kuomgi kendgi nikech dine bed ni ginyalo anyala rito jopuonjewa gi e yo makare to ng'ama ne mayo gi teko ni ne onge. To mane winjo ka nanyisi ni sama itiyo gi teko marach to ikawe kuomi nikech onego bed ni itiyo ne jopiny ok onego bed ni itiyo jopiny. Koro koko no berna okelo lokruok. Mar ariyo, iyudo ka kata mana constitution wa bende ochiwo teko mang'eny ni nyathi ka nyathi nyaka mi en gi right mar basic education. Koro from there you can only make more laws matego madino dino rode manyalo miyo tugnwa gi jopuonje mapuonjonwa nyithindo matindo gi. Mr. Cleophas, puonjo nyathi matin ok en tich mayot. An anyalo wacho mathis ni pok abedo e mainstream kata formal teaching environment though atimo a lot of education, yeah? But asepuonjo jo Sunday school. Age moko mathiso mag 2 years, 3 years ka ok oyot. Koro you can imagine ni the same japuonj ojitolea mondo otim to county governments tugo kodgi. Ok en gima fair but I'm glad ni national government is taking the responsibility mondo ni jopuonjwa gi nigi kwe. Koro gipuonjo apuonja e county governments kuchocho lweny ma koro gigoyo gi governors koro onge kama odhi through to koro governor watawaona kwa view sasa. Ah, erokamano ahinya. Pono nitie mida medo kanyo japuonj Lawrence Otunga higni ero koro oromo 10 mana ka gidhi nyime ywak ma kamagi pod nitiere sekta mar somo geno nitiere lokruok ma kamagi dhi neno mana kapok wakawo yweyo masani. Gima berna ni higni 10 ochopo to lokruok be koro biro e sekta mar jopuonj ni. Mana kaka madam owacho, iyudo ka siasa mane odonjo e counties gi, iyudo ka stakeholders mang'eny noneno ka jopuonj gi chandore. Koro giwacho niya, we mondo weche mag chulo osara odhiye sirikal mamalo. Obed e lwet TSC. Kendo dhi bedo maber ni japuonj isi dhi nwang'o osara kata ka dwe pok orumo. Gimoro miwinjo ni kaunti moro osenwang'o osara, un pod uywak ni For pok 3 months. 3 months pok unwang'o osara. Sani japuonj dhi winjo maber ka gigi oket e tim gima nokal kod Presidential Working Party on Education Reforms. Koketi e tim, Cleophas, Januar 2024, higa manyien Januar ja koketi e tim, ibro neno kwe manie counties. Jopuonjwa gi bro winjo maber, bro invest, bro riembo geche, bro bedo smart, kendo ji bro luorogi kabisa. Eh, Mental health dhi bedo maber. Iyudo ka Kisumu sani, gavana ma sani osetemo, miyudo ka sani jopuonj nitie ma kata mana ute mabeyo gisegero, moko nitie ma kata mana geche mineno iriembo gi mtokni ma ji nitiere godo gi ochung e dho ofis, wacho ni ma mtok japuonj ECD. Timore Kisumo. To Siaya be inyalo kosekete osara man malo dhi timore. Migori cha be koro ywak onge. Koro wan kwayo maduong' ni ka Homa Bay ok ochiewo to kwadhi ka TSC ni koro e payroll marwa ni kono, obedo ni hapa ni wapi? Homa Bay, gavana, huko ni wapi? Alisema mwendi mbali hapo. Erokamano ahinya, Lawrence Otuga kod Morino Kalwa ka wiye masani ka waduogo penjo thoth kar ka jomoko osewito nyaka geno mago jogo mantiere kata e sekta mano mar somo, ginya bedo jonyuol kata jopuonj mano kama gintiere kar ka. Penjo maduong' maduogo penjo kar kanyo ero koro ni japiny to nitiere kar kanyo higni 10 osekalo, ting' mane ma gintiere godo mar neno ni somo bende chopo e yo moro makare. Nyakwara Moge Jwang' wakaw yo masani ka waduogo twak dhi nyime medoro ote SMS line oyawe 23600. Or ote no kiore to wadhi some e mbui marwa mar Facebook. Wantiere live piny kanyo, nitiere comment, chiw achiwa pachi kod kod twak man go odiochieng' ma kawuono. Somo e loch gwenge higni 10 koro osekalo, chal mar wach en mane? An ka kod jolony, kik idhi mabor. Machiegni e chenro mar Penj Laktar, ka wawacho ni ngima en mwandu. Matayo chenro ni en Anruth Otieno. Aduoko ni erokamano kuom bedo kodwa. In anegi titho tikle. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'won-na. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier, Sarabjit Singh. Ihangona gimoro amora ka, to bende in iwacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni P4 Param ofuwo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo Param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyi owang' koda. Dibed ni in pod iparo gima an natimoni? Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Pare ni gi siling 200 kende inyalo weyore gi landlord. Ng'ato ang'ata sani nyalo bedo gi ot moluongo nyinge kokalo kuom Boma Yangu. Yud ot moluongo nyingi kawuono. Chak kungo ne deposit mar 10% madwarore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idiyo *832# kata gwel mbui mar www.bomayangu.go.ke bang' ket siling 200 mar registration gi deposit mondo thuolo mar yudo ot moluongo nyingi ni kik bai oko. Chukua hatua ujipatie keja yako leo. Piga *832#. Boma Yangu is a government affordable housing program. Ni vizuri tukishirikiana tukiwa kitu kimoja. Sio siri umoja wetu ndio msingi wa kunawiri. Hakuna kutengana, pamoja twajengana, kujijenga kimaisha na kibiashara. Hiyo ndio ishara tunasonga mbele kwa hii barabara ya maendeleo. Basi kama una kikundi au chama, Pamoja juhudi zetu zitatusaidia kupitia Equity Bank Pamoja Group Loan. Kama wewe ni mwanachama wa kikundi au chama, unaweza pata mkopo wa kujijenga na Pamoja Group Loan kutoka Equity Bank. Tembelea tawi la Equity upate maelezo zaidi. Equity, karibu memba. Aya, nyakoro mag jwang' waseduogo wantiere kar ka yweyo be wasekawo kendo wadhi mana nyime nitiere ote mantiere kar ka koro wakala ne ote gi achiel kachiel mago ote madonjo kacha e mbui mano mar Facebook achiel koda ka Instagram kod gigo duto mana kama gintiere kar kanyo wayudo ne otego achiel kachiel sani ka gintiere kar ka iwacho ni Facebook kacha nitiere ote mathoth ahinya iwacho kacha ni ote mokwongo ka wanyalo yudogi Martha Owang' wacho kacha ni sekta mar somo to temo ndi gi pacha to ECD to pod ni chien mang'eny nikech iyudo ka nyithi ECD pod bet e lowo ka somo kendo ng'eny classes margi otimo buru jopuonj margi be ichulo pesa maonge kore. Japuonj Otunga ang' iduok penjo makamano kata paro makamano ka nitie kod Maureen Okal. Les Junior wacho kanyo ni junior secondary to pod otamo ji kama ochomo gi kama odhiye. Klas iyudo ka nitiere nyithindo 30 to gintiere gi different talents to japuonj iyudo ni en achiel. Wacho ni to japuonj iyudo ni en achiel be geno nitie. Penjo maduong' ahinya mantiere kar kanyo ang' wayud ane kaka iduoke ka oduogo sani. Collins Muga wacho ni it was good up to 2019. Nowadays nothing schools are helping with. It's a wastage of time. Oh. Aya, en paro mopogore kanyo. Ang' waduoki geno ero belale weche mag sikul. Ang' wayud kanyo Ombago Collins wacho ni sekta mar somo osetemo dhach maber to bwo county government e bwo county government wacho ni lakini jopuonj to podi pok oneno berno e e osachgi. Aya, erokamano ahinya Ombago. Ote machielo mantiere kar kanyo ka wanyalo yude Eric Okinyi wacho kanyo ni sekta mar somo osetemo dhach maber. Wacho ni gima sirkal to gima neno gi sani sirkal masani dhi thiro somo mano mar mbalariany ne jogo maonge kod nyalo maber. Erokamano ahinya kuom ote mari mano ka intiere kar kanyo. Ote machielo adayude kanyo mano mar Evelyn Teresa. Evelyn Teresa wacho nade? Mano wacho ote mawacho ni an gima anyalo wacho onge. Wacho to jatend somo mano osedhi e yweyo ema nong'e ni ema ng'e ni ne temo lakini jaduong' ma Ruto oketo cha wacho ni to koro ong'e ni chuth onge ni chuth omiyo nyithindo okwalo penj mar atari wacho ni be ok mora kata matin. Ote mantiere kar kanyo wagoyo erokamano ahinya mana kama gidonjo kar kanyo. Luther Lastborn wacho kanyo ote mare bende chopo kanyo wacho ni sekta mar somo rach sani kowacho kanyo nade this sector is full of gambling. Ero mago nitiere kar kanyo achiel kachiel. Nitiere janeno moro bende manyinge Samuel mane SMS owacho nade Samuel ka wacho ni an Samuel Ochanda oyucho mar Seme Kombewa owacho ni why when called owacho ni respond owacho mano ni mana ondiko kanyo kitabu mabor kanyo owacho ni Colossians 2 1 nyaka 7 mano bende nitiere kar kanyo. En ochiwo mana puoch gi pak ne Odhiambo Tusker. Erokamano makoro odonjo owe thumbe mag piny. Aya machielo wacho kanyo ni an japuonj ma Homa Bay anyisi ni jopuonj thorumo wuonwa uru gi gavana ong'ado pes jopuonj ayie gi Mr. Otunga. Machielo mantiere kar ka owacho ni ma en Eric mano wuod Owino kawuok kutoka Ochilo. Okay, owacho kanyo ni emboro mana mos ne mashabiki wake wote kutoka Uloma. Erokamano ahinya. Wadhi mana nyime winjo ote modonjo kar kacha. Chako japuonj Collins Otunga Collins bikoro donjo e wiya ka. Lawrence Otunga mana mondo milernwa mana miwinjo kar kacha e ote modonjo kata ng'ad paro machielo bende kowuok kuom Maureen Okal. Erokamano. Koro kamera maduong' iluongo ni Collins Otunga. Oho. Aya. Owadu. Iyudo ka gik ma joneno wachogo kaka ja Homa Bay mowuoyo no, ing'eyo ni kane telo manyien odonjo to nodonjo kod style mare mar telo ma jopuonj ka nitie kaka osach margi osachgi noduok piny kendo gini ohinyo jopuonj kabisa ma nitie sub county moro ei Homa Bay iluongo ni Rachuonyo North. Jopuonj sani madhi 8 osewito ngimagi nikech stress. Iyudo ka gin members mekwa, koro sama wawuoyo watemo share weche machando gigo kata gidhi e osiptal gin mana weche motudore kod stress. Koro debed ni igolo siasa e wach mar somo ni, tiyudo ka chandruoge maneno gi koro bedo maonge. Japuonj ok nyal tiyo ka japuonj nwang'o negative salary. Nikech samoro otiyo ga apiko okinyi godhiambo koduogo. Japuonj chulo rent, japuonj chiemo, japuonj chulo fees. To biyudo ni kata mana skunde wagi moko nitie ma pod chuno jopuonj mondo mi ochok pesa kuom jonyuol. Ma iyudo ka chik, madam owacho ka ni chik nitie, odagi ni onge pesa michoko e sector mar ECD ni. To officers, ma supervisors, coordinators mag sub counties orido matek ni nyaka jonyuol dhi e kor ot ma orgi pesa siling 100 100 kata 500 500 5 dwe ka dwe. Koro iyudo ka sama jonyuol ok ochulo, japuonj manwang'o negative cha ema pod dhi olo pesa e kor gweng' mondo mi otere e county ang' obed kod kwe gi jotende. Magi gik mathiro somo e thurwa sana sana kaluo. Thiro somo kabisa. Miyudo ka kata ka bura nitie moluong jopuonj kaka koro nitie sia nitie chula miluongo ni Mageta. Mondo japuonj ong'ad yie mobi nyaka Usenge modhi e bura Siaya modogi. Japuonj tiyo kod pesa ma ok tin ne siling 1,200. To ma samoro gi pesa manyo ginwang'o chon cha en pesa manyo tin kabisa. To ket bura dwe ka dwe, dwe ka dwe, dwe ka dwe. Koro iyudo ka telo mar tok muruodho kaka jomoko kete ga kamano osehinyo sekta wa ni ma jomoko nitie ma regret giywago ang'e ni ang'o momiyo nadhi atimo course mar ECD ni, kata nadhi abed watchman, kata nadhi abed driver, kata nadhi adhi anyiew apiko mondo mi ariembi depo koro akonyora. Koro jopuonjwa gi gik masandogi kabisa mahinyo mamonogi nikech sama japuonj ok mor, ok motivated, iyudo ka ok onyal puonjo maber. Cleophas, kata in kipidho dhiang' to dheri ni ok imiye lum maber, ok inyal nyiedhe minwang' chak kaka idwaro, kaka dwarore. Koro iyudo ka japuonj ok en motivated, to ka en gi mirima, yot mondo mi oter mirimbe cha kuom nyathi kata kuom janyuol. Koro kwayo mantiere godo e counties wagi, wakaw siasa waket tenge, wakaw akwede waket tenge, wakaw ECD nikech ma e mise mar somo. Sama obedo motegno mongirore cha, japuonj mar primary dhi nwang'o ka japuonj mar ECD nosepuro mobeto puodho ma koro en oyora ayora. Nyathi ong'e somo, nyathi ong'e dhi e cho, nyathi ong'e ndiko, nyathi ong'e kwa rusa, nyathi ong'e wacho kutuo. Gin koro gidhi adhiya ma be moko be koro dhira wadhi, dhira wadhi. Ng'ama timo tich maduong' monego bed ni ichulo osara maber to en japuonj mar ECD. Mano e gima timore kar kanyo. Ng'ama onego chul osara, mano e kama pek nitie. Japuonj nasari, an japuonj nasari nokonya timo gik mathoth ahinya. Awacho ni kata ka nating'o mkate, japuonj Karen ang'e ni neno chenro kinyi ma kawuono, pod entiere kar kacha. Waneno mana kaka okanona makare. Kochopo sa chiemo rogo ni sa chiemo ochopo, kaw chiemo koro idhi chiem gik mantie kar ka. Ineno ote madonjo kar ka Maureen, kendo inyalo mana miyowa pachi kotenore kode. Nasikia sauti ya mama. Mano kochopo sa 7. I tell you, jopuonje gi are very special people. To an gi pacha, kata ka kwawe pacha, ka wawacho wacho adiera mar Nyasaye, wabedo human enough. To japuonj mar nursery en japuonj monego bed ni ichulo mokwongo kalure gi tich motiyo. To mar ariyo, ichule kaluwore gi tiegruok mare. Nikech nitiere tich mang'eny kata somo mang'eny ma ng'ato nyalo dwaro mondo odhi otim. Tiyudo ka ema iwinjo ka nanyisi ni it is a calling. En en chunye ohero mana nyithindo. Modwa ni mondo obi mondo obed gi nyithindo ka. Ok en tich mayot, Mr. Cleophas. An asebet kodgi, I know what it means. Iyudo kata ka e udi kuonde mwadake giki, wan gi nyithindo mwanyuolo. To japuonj ni odwa bet nigi nyathini kata nyaka saa 9. Most of the times iyudo kaka nyithindo gi wuok e school around saa 6, saa 9 in between there. To in kodgi kamano kaka bende tinde gibende enroll e public schools mang'eny ni. To japuonj ni bro hore mobed gi nyithindo gi for all those hours with all those needs mag nyithindo. To ema pod idwa ni mondo itug gi japuonj mar ECD ma kaka wach ni in governor. To ni ngima mar jopuonje gi ok ochuni. Ang'o momiyo inyalo weyo mi nyaka japuonj dhi matho nikech ikete gi mental issues nikech itamori e pesa ne imiye pesa matin kokamano ti decide ni ok ichule. En gima ok ni kare kata matin. Ma an kang'iyo taneno onego bed ni jotendwa nikech mae to koro awacho mana ni governors onego bed ni gi change mind gi kabisa mindset margi should totally change mondo mi ging'e ni to jok manie ground gi onego bed ni girito gi gi yo machalo nadi. But pod ago erokamano national government apani osewinjo ywak mang'eny mowacho ni koro we wateme uru wamiye tijni an, department moro nikech koro uto koro gini to tamou to wa recognize tich ma jopuonj gi eki tiyo. Mar ariyo, nitiere chieng' moro mane wantiere gi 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 ginene iluongo nade awach ni convention bura moro mane watemo neno godo ni to act ni obedo implemented machal nadi e gwengewa to wa realize ni nitiere kuonde moko ma jotendwa ma e gwenge kuchocho e sirikal mar devolution gitimo makosa to ma itimo nikech jonyuol bende timo makosa. Ing'e ni inyalo ndik chike to ni iwacho kae ka nwachako ni wang'iyo janyuol, wang'iyo japuonjore, wang'iyo sirikal to wang'iyo gi japuonj donge. Tiyudo ka nitiere jok moko ma samoro gin bende tijgi ok giti. Awach ni kaka koro an janyuol to nitiere chike ma sirikal osechiwo to an akia chikegi. Koro ng'at mong'e chikegi to tugo koda. Iwacho ni kidwa pando information from an African to you write it in a book. Koro osendik chike e buk ni pesa ok onego bed ni nyathi moro amora modonjo e ECD mar sirikal onego bed ni chulo. Nie chik nyathino onego bed ni odonjo e skul kanyo nono to somo nono. Tiyudo ka e gwengewa kuchocho according to report mane wayudo e conference giketo jonyuol chulo. Ma an kapok awuok kata adwa ni mondo anyis jonyuol ni sami tero nyathini e ECD ok onego bed ni ichulo kata mana ndururu. Nyathino onego bed ni en kisenyiewo ne uniform to odhi adhi e skul kanyo ero gik moko mane ichoko osuru ikwayi pesa kel ma kel ma. Mano en tich monego bed ni government iluongo nang'o national county government ema onego bed ni neno kaka nyathino ero gik moko te obedo provided ma in tichni kaka janyuol ma bende ondik nyaka e chik kanyo ni tichni kaka janyuol en mondo mi ichop nyathi chacha kama inyalo puonje. Kisechope kanyo ero county government onego bed ni koro ema ting'o ting' modong'. To iyudo ka piny kuchocho ikawo pesa kuom jonyuol. Koro jonyuol ng'euru ni ok onego bed ni uchulo pesa. Ma ng'ama koro oket ni mondo ochul pesa kok inyal kawo hatua mondo ichor nying ng'at machalo kamano ero mbele to koro ubiro mana hinyoru. Uhinyoru nikech ukia lakini nikech koro ung'eyo kik uchak uchiw pesa moro amora ne nyithindu gi eki ni somo. Mano tij sirikal mar county. Ma mano e kama gintiere Ondik e kar kanyo. chik. To japuonj Otunga, gima kamagi timore kendo wayudo gi achiel kachiel kama gintiere kacha. Ywak ma kamagi siko muoch kendo oganda bedo kod penjo ni ero ma osewuok. Kendo jonyuol penjore ni ang'o miwa chudo. Jonyuol bende chudo ka gikia ni ok onego bed ni gichudo. Kaka union mano mar Kunuopet. Bende ukawo thuolo mondo mi upuonj oganda e gigi kata jonyuol niya gik ma kamagi ok onego bed ni timore. Nyathi osechopo higa mar donjo e skul nasari. Konwa ni en higa mane. Janyuol pod obedo kode kowacho ni en omenda moro mamalo mondo mi ochak skul. Puonj to watimo to koro ing'e ni puonj to ok wanyal timo e sikul. Wanya timo mana oko mar sikul nikech mondo gibi e sikul nyaka luonggi kod telo mar sikul no nyaka county government mondo ong'e ni romo mar jopuonj mag jonyuol mag ECD dhi bedo kuma kamano. To koro nikech ging'eyo ni wan joma dhi miyo jonyuol bedo mariek, iketowa tenge. Koro bura cha kitime, titime wapo mano osetimore. Japuonjwa ma koro watiyogo, koro en ema koro wang'ise ni many ane achiel kuom jonyuolgi tiywaye chien tinyise ni kama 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 gimineno ni chuno godo ni ma gima chik odagi koro dhi wuo koro en to oling' gi chien ok onyal wuoyo nikech kowinj duonde tibo riembe tich. Koro wan kaka union wachung' sama koro imulo japuonj ni keto japuonj ni chune kod choko pesa kanyo ka koro wa deal kodi. Wasetime mang'eny ma kes ma wan godo sani ma Kakamega miyudo ka head teacher moro oketo chik ni nyaka japuonj chok pesa to miye. Koro gima nyaka wang'e kendo ni head teachers gi moko to beyo ndi. Moko to beyo. To moko chalo achala colonial masters ma kata ka staff room meeting nitie tiriembo japuonj ECD cha ni wewe toka hapa tuko na mkutano ya walimu. En ok yiene obed e staff meeting kae. En ok ochal staff. To moko nitie mo embrace jopuonj gi kaka an kanachako tiyo. Cleophas ne ichula siling 1000. Asi e skul moro Nasolo. Seme kucho. Mano 1000. Siling 1000 Mano per mano month. kichake rang'iny mane? Mano nachako ka natimo certificate course. Osara makwongo chamo ne en siling 1000. Samoro inwang'o 300, samoro inwang'o 500, samoro be ok inwang'. Ichoke kuom jonyuol. Koro iyudo ka head teachers moko nitie mane nyaka chuli gi pesa gi. To moko nitie ma osara no 1000 no bedo kata mana dweche 3 kapok inwang'e. Koro iyudo ka challenges ma affect ECD moko nitie ma jomotelonwa ema kelo, jomotelonwa ma wan godo, joma wene jopuonj wetewa gi ema samoro kelo. Kendo iyudo ka moko nitie ma sama ofweny ni in kata ja degree to head teacher mari moteloni e sikul pok nobedo gi thuolo mar timo kata diploma. Koro en ana P1. Iyudo ka koro oneni ka gima in threat, oneno ka gima iinge gi somo, ok onego bed ni ibedo kode machiegni. Koro gima chandowa ahinya Cleophas en ni ka wamiyo jopuonj gi luor moromore kodgi, to ginyalo tiyo maber. Chandruoge ma ikelo kod mental issues kaka madam olero ni nyalo dok chien. To kwayona ni governors ma kaluo ka nyalo kawo wach mar jopuonj mag ECD nikech japuonj kosebedo motivated koro somo dhi nyweye. Ogerne klas, nitie kombe gi gige somo, nitie play equipment, nitie cho. Iyudo ka koro stress mabiro ma sama osara olewoni bedo maonge. Asto kendo sani governors moko nyocha owacho ni SRC ne ogolo chik ni mondo jopuonj ochul siling 7,000 gi 9,000. Sani jumbe 2 manyokalo gi SRC achiel achiel no ogolo circular manyien ma place jopuonj mag ECD e job group ka job group. Kendo osara cha be koro ni malo. Koro sani koro wadwa ni mondo wadhir wahakikisha ni county government oketo japuonj e job group mowinjore kode. Wach moro mar ng'ado osara matimore Homa Bay kende cha. Kaluo en Homa Bay kende, Central en Kirinyaga. Kitui cha be nyotimore. Iwinjo? Koro en gima luorore. Koro wanyalo wacho ni gima nyotimore cha sani chik nyowuok kendo mawacho ni jopuonj ka kija diploma bed e job group mar diploma. Kendo diploma mar ECD en equivalent to any other diploma course in Kenya. Degree bende kamano, certificate bende kamano. Magi odwa dhiro wahakikisha mondo mi oketie tim ma tho mar jopuonj matimore e sub counties moko e Homa Bay kagi dhi dok chien. Stress dhi dok chien. Kendo japuonj nwang'o osara e sama owinjore koluwore kod lony mare. Erokamano. Wachopo e okang' moro ma koro ode tieko Maureen kaachiel koda ka Lawrence Otunga. But ka ng'aduogo irang miya mana wach mari mogik bod dakika achiel. Maureen, wach mida wacho sani mede kanyo gi wach mari mogik. Ote mari ne jopuonjre jogo duto mane sekta no mano mar somo. Higni 10 osekalo. Higni 10 mabiro ang'o ma wariti kata ang'o ma wanyalo bedo gi geno? Oh, good. Report manyocha ogol mar reforms on education. Owuoyo maber kendo ayanga ahinya e weche mag ECD. Ma kacha cha naneno ka nitiere hope ne jopuonjewa mag ECD. Akwayo mana ni giywa chunygi mondo gigi eki obed implemented. In fact, President otimo maber. To mae koro nyalo miyo apuoye ni en e the first parent mar nyathi Kenya. To kotimo maber to otimo ne nyathi Kenya. Koro gika ka kobedo implemented nikech naneno ka nowach nitiere nyaka duplication of duties. Iyudo ka head teacher nitiere nursery kucho, primary koni nie nursery to head teacher mar primary cha ema bende take roles mag nursery koni. Koro gigi ne kelo ywaruok. To this party kanodhi round to noneno gigi mowacho ni these things should be separated. Mondo ECD odong' adong'a ECD gi administration mare gi gimoro amora ma mekgi gitim gigi. You get? So mano en hope maber maneno ka implementation otim nikech president nosewacho ni gigo to implement te. Koro en mana ni mondo wayaw wang'wa, itwa waket malach to wang'i ni gigie have they gone through mondo kik cartels donje mondo interfere kodgi. Mar ariyo, jonyuol weuru chulo pesa e skul. Bora ni nyathini nie public ECD. Pesa kata nduru ok onego bed ni chiwo kacha. Tiji en ting'o nyathi tere e skul mondo osom. Actually ka en janyuol to tero tawe kanyo nikech owach nyaka ni bende kiki kosebedo presented to en tiji mondo mi i-register ni nyathino ochopo kanyo romo bedo registered. Kanyo ema tich ni ogike. Koro koduogo dala timi mana chiemo lakini pesa to kata nduru ok onego bed ni ichulo. Koro imayou e gweng' kanyo. Aya, Morino ka lero kamano ahinya. Wach mari mogik japuonj Lawrence Otunga. Erokamano ahinya. An kaka jatelo mar jopuonj mag ECD, asebedo kakedo ne ratiro mag jopuonj gi counties te. To Kaluo nobedo chien. Lakini sani amor nikech Kaluo temo. County ma jobaro wiya kabisa en Siaya. Nyo wadhi ko governor Orengo morengo winjowa moketo jopuonj go e permanent and pensionable terms. Kisumu stress norumo ma japuonj ma Kisumu winjo maber kabisa. Migori koro japuonj winjo maber kabisa. Kuma pod adhi tere lamo gi riyo kech. Ma adhi kawo jopuonj wachomogo kanyang'a wang'aya tir. Akwayo ni mama yie konyo jowagi. Nikech moko be nitie ma samoro be ok wadhi kata ok watek ahinya. Wadhi kwaye ni konywa jopuonj gi mondo weche machando wagi stress, osara ming'ado odok chien. Kendo adwa kwayo jopuonj ni mondo gibed kod kwe. Chandruoge ma gineno sani dhi karumo. Erokamano. Gidhi ka girumo, gichalo mana ka yamo kendo gikalo kendo en geno ni magi duto bende biro mana kadho kendo biro rumo. Erokamano japuonj Lawrence Otunga kaachiel koda ka Maureen Okal. En mor marwa kendo duto kwatwa kama kendo wapuonjo ogandawa gik mopogore opogore ahinya machiegni kata kod ngimawa. Donge ber? Erokamano ahinya uduto. Nyakwara mag Jwang' in bende mikawo thuolo mar bedo kodwa pile ka pile. Chenro ka chenro ka wakelo ni gigi mago motenore kod twak mago mag ogandawa makaluo matimore bende e gwenge mopogore opogore. Wagonu erokamano ahinya. Koro wan geno marwa mana kama nachake kar kacha japuonj mano Mr. Kilingling koro sani dhi yudo thuolo ka buonjo kochomo korot. Odhi golo omenda, odhi wuotho e yo makare. Kabich kodhi chamo, odhi chamo kabich mana kaka appetizer. Koso odhi tiyo kode kacha e ju, iwacho ni kaka salad. Mano e gigo duto matimore kar kanyo. To en puoch gi pak ne jogo duto matiyo tich makare mondo mi sekta mar somo oyude kama ochope, mano kama entiere sani e counties wa mopogore opogore. Jogo mapok ochul, ywak odonjo kar ka jopuonje pok ochul osara nyaka sani mago jopuonjgo mago mag nursery kata mag ECD. Tiende nang'o? Wamedo mana kwayo sirkende mag county mondo mi okaw ting' momigi kod katiba ma pacho ka mondo mi gichope kare. Nakelo ni chenro ma kawuono, nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanyo kwar mokiewo nyaka Sango, ma bende osiep jopuonj gi jogo duto mane sekta mar somo. Oriti masani, Sharon Ong'awo duogo kae kod thum e ng'e jothumbewa. Wendo ma kawuono Kena Jakabondo, oriti masani. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Kiswahili koro wacho niya, aliye juu, fuata. Mae chenro makeloni duond yawuot onagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine. Mine nyalo. Kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane nochako. Gin ok gidhi mabor. Mbak ndalo. Owuoyo goganda mar onagi kajiwogi ni kik gibed gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich, saa aboro odiochieng' nyaka saa apar odhiambo. Mane Ramogi TV. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, thiedho, thiedho. kaachiel kod timo Bero tuoche. ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Mana kini tereta kopa akene sebeta mekuchira bole muparo kakanu chako Nyani nyisagano bireke kenaja kabono kumala Nyani nyisagano bireke Ofukono nyukotiwela beruda gasi chuma Osebajiwaga nitereke Tabejiwaga nitereke Sama maragocho toloso nyinga Mama nadi maber wacha mama na supageti pile Kamaragocho toloso nyinga Mama wuodu mumborita maber kare utu kiawa lerna Usipada ningena eriga ni ana eri moloya Usipada ningena geniga ni ana geni moloya Nyanya kachire mogi japima bo ni ana eri moloya Osiepa geni kediyo kenda eri kiwogo Tumowero ima ogonga na dadi almasi kidi man gi nengo Osiepa kiongeo Anyapindo gi jaber chalo nyawakanda Osiepa kiongeo Tumo ng'ato te Osiepa kiongeo Gimi akono lwete ndara ka ng'ama orang Osiepa kiongeo Tumo ng'ato te Chichi bella Osiepa kiongeo Mana chibo ben kila Awacha niende mzee Iluongo ot be Unichinge gogo kionge mama Tumo ng'ato te Maya Pinich kionge Osiepa pinich kionge mama Tumo ng'ato te Chunya podho kionge Mama chunya olwar madupen na gi Kionge Chunya podho kionge mama Ole oganda moko kanyo mondo otim hera Wechola kionge Kionge Wechola kionge mama. Miyo kachekuruko na muome menyi. Kachekuruko na muome menyi. Dala Abeni. Mano mama na muome menyi. Awachajiriga nyamuze na muome menyi. Katimo marach to kiriweya. Katimo marach to kiriweya. Anakuiga nyamara. Tokima timono rumu. Usiwa makosa temaka. Wacha, wacha. Katimo marach to kiriweya. Anakuiga nyamaro. Tokima timono rumu. Fela, fela, marga kuba. Edongi mozo na Steve Oyucho. Tongisa kaka nadangi kionge puta. Kuiga nyamaro. Tokima timono rumu kuyo. Makosa. Siapangisa kaka na beri kionge puta. Kuiga nyamaro. Tokima timono rumu kuyo. Wapi jipano, mana ruo jipano ranga. Kikiringa gama. Ranga from another mother. Imozo na jamba. Kikiringa gama. Kataka kosoni. Kikiringa gabe. Mana kingeno sevumilia. You are so true. Eniyo tongu wange tingizeni baby, I swear. You are so true. 1 in a million. Ah, you are so true. Kopa. Baby, you are so true. You never tire, Sherry, Sherry. You are so true. You never tire, Sherry, Sherry. You are so true. 10 over 10, baby, baby. Baby, you are so true. 10 over 10, baby, baby. Siapa, you are so true. Mwana wakanерembo, inebiro magaleni. You are so true. Ajuera duto makena jakabondo kombala. Wafolwe muno. Billy, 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 Billy. Anyara sebo ramba. Billy, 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 Billy. Akomika mama. Kopa. Bilima wa mumbo. Akomika mama. Kopa. Bilima dala bebe. Inamasika parika mama. Binena dala bebe. Inamasika lekiga mama. Bilima wa mumbo. Christmas ukayo nyaduse. Binena dala bebe. Christmas ukayo nyaduse. Bilima wa Emano kabondo komala. Christmas ukayo nyaduse. Bilima wa Eko DJ Vic. Bilima parika bebe. Bilima wa mumbo. Eko da biangra Bilima parika mama. Bilima wa mumbo. Billy, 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 Billy. Mano mtoto forever love. Macho yake yangu. Ah, baby, you are so true. Aoni haya kwa yake. Ah, mtoto mrembo. You are so true. Mano mtoto mokia tugo banta. Yo mtae Marcelesi. You are so true. Aluso, aluso. Baby, you are so true. You never tire, Sherry, Sherry. You are so true. You never tire, Sherry, Sherry. You are so true. 10 over 10, baby, baby. Baby, you are so true. Katisa ya mwana saboro. Hunwe minjore. Kenaja kabondo kumala. Akeni kulota. Akeni kopa. Wa wa. Kamata wa. Kiriringa, tinene kachwanyi, tingisa nyaber takibona. Ting moro kakoso, to wachna nyaber. Mama, kionge buta, pinyo kuyo jaber. Toto, kariri singo jaber. Kisiwa cha Malawi dami. Muto ng'ado nyoyo nyati. Muto ng'ado nyoyo nyerere o. Ulikoni mana luoki kacha. Muto ng'ado nyoyo nyati. Okichal nyagwenga inyakanye. Mutongano nyoyo nyetereo osekawi. Oromo wote muto nyati. Nyati moromo koe budho nyetereo. Ongega tielo mogo bedo nyati. Ichol mamo promo dende nyetereo. Iwak debe sauti moja. Eskuro diseo. Eskuro diseo. Samoro bigombaga. Ah, nyati. Samoro bigombaga. Samoro bigombaga. Ah, nyati. Samoro bigombaga. Samoro biparaga. Biparo manene nyati. Samoro biparaga. Sauti ya beba Kemato Kongo. Tobina neni kendo. Tobina neni kendo. Kosokopa ero mochweo. Ah, nyati. Kosa Kenya ero moringo. Foricha, foricha. Kosokopa ero mofundo. Ah, nyati. Kosa Kenya ero motedo. True story, happily ever after. Kosokopa ero mapando. Binyatini wendaga. Tongero chunya tokudho. Ni antopoka neno moro baba. Kosokopa ero mariambo. Binyatini olaga. To pesa Kenya mogeto. To nangi ero moloyo. Nyathino dhodho nyaroya. Ondelo wacho nene yo sindo. Madam Aziza sindo mwalo. Akenya ero moloyo. Nyathino dhodho nyaroya. Ondelo wachitero yo sindo. Mirutho loso lady ji te gombo. Okach puiga. Ato nyathine madwaro. Mirutho loso lady ji te gombo. Okach puiga. Apothi tedo moloyo. Kula rumba ya sauti rumba. Miriwopo nyathi mwalimu. Sama leo giera. Kama koa dala. Awachopo nyathi mwalimu. Sama leo giera. Kama koa dala. Sela obonga. Nyamwagopo nyathi mwalimu. Kiteri nyaki. Sama leo giera. Kama koa dala. Toto gikoma kulota. Mutongano nyoyo nyati. Mutongano nyoyo nyereo. Mutongano nyoyo nyati. Mutongano nyoyo nyereo. Oromo wote muto nyati. Nyati moromo koe muto nyereo. Ongega tielo mogo bedo nyati. Ichol mamo pongo dende nyatedeo. Almost nothing material is needed for happy life. For he was in his existence. Marcus Aurelius. Nyasa chielo riti. Macho turuta dhiambo. Wendo kachibiki. Ema budhogo nyamuze. Kafaya meja. Ema wero na nyayuga. Felix Liki Obuta. Ambasa mamarwa. Bende wero na mudundi. Kodiko wonya suba. Okinyi koromo. Odo chiemo ya muze. Jaduong' oloso. Eno paro na margarita. To mano kakimora. Mano kakimora nyadede. Obera chundede. Ananyumiriwi. Chundede. Ananyumiriwi. Sirkal manyako nyisa gimidwaro jaber. Sirkal manyako nyisa gimigombo jaber. Anamanyini sepa. Anamanyini kata ywayo gogo. Giwacho ni wanuso Anamanyini Anamanyini kata uso lando. Kiriringa tinene kachwanyi tingisa nyaber takibona. Ting moro kakoso to wachna nyaber. Mama kionge buta pinyo kuyo jaber. Toto kariri singo jaber. Mutonga donyo yo nyati. Mana kuma nyakwarom Gajwang' kamoro amora mintiere machiegni e chenro mano mar ng'e jothumbewa. Ero koro okinyi ma kawuono antiere ka gi Kena Jakabondo. Oseloka video vixen mare bende atemo yieng'o ndi machiegni. Ichiew nade? Achiew maber. Agone Nyasaye erokamano. Aya, koro inyalo mana mako Yes, microphone okay. mondo wawinj duondi makare. Erokamano. Kena Jakabondo en ng'a? Kena Jakabondo ma ja Homa Bay County, ma wuod Otieno Mumi, e dala mar Misambi. To nyinga ma kipande iluongo ni Kenneth Otieno, but koro mar thum emiluongo ni Kena Jakabondo. Ah, thum mit, thum mit. Genre en Thank you mane? so much. Genre en Ohangla Rumba. Yes. Ohangla rumba. Yes, yes. Kendo inyalo mana nyisowa ni nichako thum karang'o? Thum achako, it's been a while now, back in 2017. Yes. Nyaka sani? Nyaka sani koro wanyalo go kwan go maber. Diwach mana ni en yo mari mar yuto koso nitiere ohala moro ma bende itimo? For now nitie gima pod atimo. Asebedo katimo thum as a passion because I feel ni thum to me aluonge ni en it's therapeutic. Nyasaye nomiyago mondo amorgo ogandawa. Koro kapok achako yudo gimoro kuome, asebedo mana katimo mondo ogandana mondo obed mamor. Aya, bas, nyakwarom Gajwang' papen mari mana ka pile ioronwa ote lai mago mag ote machuok 2 3 6 0 0 ote moro amora mintiere godo ne Kena Jakabondo. Aneno ka wantiere achiel kachiel kokalo e mbui marwa mano mar Facebook, YouTube bende aneno ka wan achiel kachiel. Kena aneno kintiere gi mafans mathoth. Thank you so much. Oganda oseyuoro ka gi penjo mopogore opogore. Okong' moni kendo mana konyalo penjo Kena Jakabondo. Thum nyaka sani akia ni isego kolabo gi jomage? So far collabo podi. Podi. But there is an album that is loading ma nitie collabos mantie. Ang'e ni nitiere yawa mano yawuotwa nyiwa ma joluo mawero ohangla rumba. Keni intiere gi gombo mano mar go collabo gi ng'e kinde thuolo mabiro? Ok anyalo wacho specifically ng'awa, lakini ng'ato ang'ata matugo maber ma wanyalo vibe go maber. Yeah, wanyalo timo gimoro. Aya, koro nyakwarom Gajwang' kasomo mana moko kuom ote bang' mano awinjo anena thum machielo nikech ing'e ni chenro mar ng'e jothumbewa en mana loso kapuoyo donge miel kaliech. Ang'e anena ote ma bende biro kapok wawinjo thumbi mong'ere kaka Lerana ma bende biro biro e kind thuolo machuok. Remi owacho ni amos ne Kena Jakabondo. Oneno achiel kachiel kowuok e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Dave Junior iwacho ni penjna Kena ni to en gi owadgi japesa. Ing'e japesa? Japesa maybe mana fan. En fan ni. Yes, yes. Aya, en geno mara ni winjo wach ma kamano e yo makare. Aya, and then nitiere ote ka mar Kevin Omoro wacho ni penjna Kena Jakabondo. Gima na nyamgondho omin Ombare ne oneno. Ding'e wach ma kama? En a long story. Yeah, but wanyalo wache bang' thum mathin. But it's a long story. But joluo ne wacho ni nyamgondho ne okawo dhako moro to nosande keny mare. Koro mano thum mana goyo mane atemo ng'iso ji ni onge tiende mondo ikaw nyar ng'ato ni isande keny nikech dhako kinyuomo to biro gi gweth to ka seche migoye to gweth ringo. Koro mano e gima ne nyamgondho neno. Erokamano ahinya. Kaka mana ote adek bang' mano wadonje thum. Aneno ka Steve Obala iwacho ni isemolo chenro, iwinjo chenro yo makare kabisa. Eric Lastborn iwacho ni anto wende Kena mora manoma. Kendo ahero ga wende mano mar Nyaimbo. Geno mara na biro bedo kwa tugo thum mano mar Nyaimbo. Shaz di Babes iwacho ni gona uru siep oda. Aya, koro Philip director nyiswa ni wamielo mane? Wamielo mane gi sani? Aya, sani koro wadwaro wero wer mar leranwa, lerana kesi biro bedo kinyiswa gima nohingi mano mar wero wer makamano. Donge? Koro osiep oda biro e kind thuolo manok Sharon Babes. Donge? Kok mano koro omiwa leranwa no wachak wero ka kwarito thum machielo. Sidika. Kena Jakabondo Kumala. Popokolo Nyongozi. Sound City Studio. Katisa kulaza kupa Chunya, chunya tudhimiawa Chunya manoero nyi Techinda winyo manakate Huko nyongudi Lepane Osiepa ine marae Nigilangi Pero nego chucho Bingema Dicholo nego chucho Bingema Ni thumo kalo boda Kisungu endona Thumo kalo boda Kisungo wendo mar Mama Betha Ang'o mitimo ne chunya Nyapiny mabor Jaber nyagod mesa Ang'o mitimo ne chunya Nyapiny mabor Ang'o mikete chunya Nyapiny mabor Ang'o mikete chunya Nyapiny mabor Omiya siko kaluoro Kendo alando ni hera nitiere ma Miya siko kaluoro An alando ni hera nitiere ma Ni gima winye mapimo Wacho to ber hera nitiere ma Fundi achiel owarore Gima winye mapimo Wacho ber hera nitiere ma Nyocha tweng'o Osiepa gino poya Kiridhi mao Gino poya Kiridhi mao Nyamama gino poya Kachagolo Kiridhi mao Wuok mogo maber ok ywagi Wero mit gi liso Kama Ine mara e Sama chuo tugo hata ol tugo mama Ine mara e Sama chuo tugo hata ol tugo mama Ine mara e Sama chuo riambo hata ol riambo mama Ine mara e Sama chuo riambo hata ol riambo mama Ine mara e Sama chuo pando hata ol pando mama Ine mara e Nyathina hero gi chunya Gita gi del Gita gi del Nyathina hero gi chunya Gita gi del Nyathina hero gi chunya Gita gi del Gita gi del Gita gi del Orwako figa mamora Wacho to ber Orwako figa matoya Wacho to ber Nyathi achiko biro Pili SNA Slim Nyarawendo Nyathi achiko biro Pili Matata Nyathini ranga kapuonjo ng'iyo me Nyathi mageno ranga kapuonjo ng'iyo me E ndalo mabiro warit ting'owa mama Tugo rach toto ketho hera mami Ni ndalo mabiro to kalo we warit ting'owa toto Tugo rach mama ketho hera ketho hera go chunya Chunya to dhi miawa Chunya manohero ji Detina winyo mana kate Osiepa samionge Pachi chandagae Chunya James Odede Chunya to dhi miawa Chunya manohero ji Detina winyo mana kate William Mathayo Kulata Chunya Chunya to dhi miawa Chunya manohero ji Detina winyo mana kate Chunya Chunya to dhi miawa Chunya manohero ji Detina winyo mana kate Chunya Chunya Detina winyo mana kate Chunya manohero ji Osiepa tuga mahero sama iro tair Nyathini galagala Piga mahero sama iro tair Nyathini galagala Piga mamoro sama lokata mor Nyathini yore yore Piga mamoro sama lokata mor Nyathini yore yore Chemba machamo sama pidha takwe Nyathini nigi nengo Chemba machamo sama pidha takwe Nyathini nigi nengo Atoti wenda mawero sama pakota mor Nyathini nigi nengo Wenda mawero sama pakota mor Nyathini nigi nengo Osiepa chunya magweyo sama gweyo tachango Atwe chumbi nyi Chunya magweyo sama gweyo tachango Atwe chumbi nyi Osiepa chunya magweyo sama gweyo tachango Atwe chumbi nyi Makwa kama chupa kogoto Bene kwa luka Nyathina geno kananga Baby now sikodama Atota geno kananga Baby now sikodama Nyathi mahero kadala Baby now sikodama Jita Unix Ahero kadala Baby now Nyakaromge ajang waduogo kendo kaendi aneno ka ote ng'eny kaendi kena aneno ka jogi nitiere ka johera magi wacho ni miela mielore studio maratari mere chieng' iwacho ni wuod Angasi chumo siepa makopa pedeshe bende aneno ka Kopa Love Kopa ni ben nyingi Kopa, that's my nickname. En nickname mari. Yes, yes. Yeah. Nickname no nowuok kanye mana kinyalo keto kipaza sauti. Kopa en ena waya moro ma onyalo sustain mach moro amora manyalo birone. And mostly en ema itiyo kode e weche stima gi. Koro manyiso ni an onge gimoro ma, you know, Yeah, weche mapek go mago e gik mamorowa. Iwacho ni weche mapek ema mori. Yes. Aya. Palvin Maranga. In bende ineno idonjo kaendi iwacho ni ineno chenro e yo makare. Malaki Ojowi ineno chenro makare kintiere e kaunti mano ma Migori. Ken iwacho ni ichako wer e higa mar 2016. Nyaka sani idwacho ni gin achiedh nade mage ma bende isekadho ahinya ahinya kaluwore kod wende miwero? Achiedh nade ok anyal wacho ni ng'eny because mostly asebedo mana kago thum to aketo e YouTube to fans ga mielo kendo mano gima osemora sana. Koro apani achiedh nade anyalo wacho seche ma koro asechako performances mag live performances. But so far so good anyalo wacho ni onge gimoro manyalo wacho ni aseneno marach. Onge. Yes. To in, in gi manager, ang'e ni thoth jothumbe jabedo gi manager. Yes, an gi manager iluongo ni Katito Junior. Yeah, mano manager 001. To promotions mag thumbegi nyalo ng'ato nyalo kata mana penjo ni gocho kanye. Sani wan e Odira, weekend ni ka. Yeah, sani koka nwa plan wadwa chako live performances but so far pok watimo. But wadwa bedo gi album moro ma wadwa launch then from there wadhi chako koro gocho kuonde Odira ni minyalo gocho luongo. kanye? Pok wachako sani. Pok uchako Live gocho? performance, yes. Oh. Yeah. Aya, to appearances samoro club. Yeah, mano to watimo. Yes, kabisa. Aya, aneno kaka Edwin Oyoro wacho ni Sharon Kena ako juu. Congratulations to him. Thank you. Bende aneno Pija. Kena Jakabonda, I like your style of music. Thumi Thank you mar so much. Sang'ombe ahero sana. Thank you Sang'ombe so to toke much. maketnwa. Koseketnwa Sang'ombe no wajuso matin to waduog ka mar duog tieko chenro nikech aneno ka sa ringo mapiyo. Onge Donge? tabu. Aya, director kanyalo mana ketonwa thum mano mar Sang'ombe mar mondo mi wamiel. Koso inyalo chako acapella ka pod warito thum. Yeah, pod moro amora pod ber ber. Aya, chak. Aya. Kenaja kabodo komala Osiepe mapenjogo mawuon angasi aye akeno pokolonyo koti Osiepe mapenjogo mawuon angasi kendo Keni chuny minoe jara kokeke Manule padre tereta mipolo Keni chuny minoe jara kongogo Jakabondo dala tuye polo bilema Kabondo ni to dalawa turginele jamawe Fredi Jakado Kabondo ni emonyuola turginele jamawe Manobeja home Kabondo ni emogola apemonga sembo piny maber Kabondo ni emogola apemonga sembo piny maber Kabondo ni edalawa tur gotieno mumi Ondiga buru mama winyo bendiwa Baba yangu mpendwa Angasi Chuma Kare mana jara Angasi Bekopa Jara Jara Kawuono waweriera mano chako nene Kawuono waweriera mano chako nene E jogo kata weroga era mano chako nene Tiji tingli alo aucha nono gino rumo Tiji tingli ti alo Tiji tingli alo aucha nono gino rumo Ato era mane morani aucha nono gino rumo Nangi toyo chunya mama Kibeti winyaga kaka dengo sangombe Kibeti winyaga kaka dengo ga sangombe Ato beno sewe ng'ato kama E sami wuothe winyaga kaka kwayo sangombe A man can try Awinjo ne nindore osiepe wuotho rumo milima Awinjo ne ni ukwala osiepe wuotho rumo milima ma Awinjo ne ni nyalenda dala bilima ma Natana Awinjo Nyarongo ne ni Kamagambo rogo baby bilima ma Osiepo ne ni sindo mwalo mani loya ng'o bilima ma Jabero ne ni sindo mwalo mani loya ng'o bilima ma To mano kaka itieko chunya mama sami tedo nega To mano kaka itieko chunya mama sami dwalo nega To mano kaka iketho chunya mama sami nyono dalagi Agumba To mano kaka iketho chunya mama sami bonyo nega To mano kaka iketho chunya mama sami tudo waya To mano kaka itieko chunya mama sami tudo waya Mutongano nyoyo sangombe Rudi nyumbani waringo wach Mutongano nyoyo sangombe Wach nyalo loso weche mamoko weche matek Wuotho gi bili mama Wuotho gi bili mama Donge koro romo bili mama Oromorego bili mama Long nights and lonely days Waiga sangombe Seba waiga sangombe Donge koro romo sangombe Isana nango Sangombe aneno pek sangombe. Sangombe tiende ni ng'wona kuom weche manasekoso to Aneno pek sangombe. Samaya Wuotho rumo ga mbele mama. Kiswahili bro deya Nyasacha. Sipa wuotho rumo mbele Ebu nuonwa kar ululu. Ululu. Nakoro thum mamit mar atari. Akia ni Kena Jakabondo intiere mbui mage? Antiere e Facebook, antiere Instagram, ane TikTok, ane e YouTube. Nyingega man kuondego iluongo ni Kena Jakabondo gite. Kidhi adhiya kanyo Kena Jakabondo, subscribe mondo nitie gik mang'eny mabiro. Yes. Aya, Opija odonjo kopo owacho ni penja jathum ni be ogochoga, nowacho ni ok igochi donge? Ya kokoda chako, pok ya kokoda chako. Very soon wabiro golo our rate cards, kasto wabiro golo mpangilio magwa mag gocho. Yes. Aya, aneno ka bende nitiere Jackie Nyarmudi iwacho ni joluo wa born talented. Owacho Thank you. nomor. Yes, wa. Aya, nitiere ote moko kama bende aneno mopogore opogore nyakwar Mgajwang'. Ang'e ni nitiere thumbe mopogore opogore mago mag Kena Jakabondo ma bende idwaro mar mondo mi wawernu. En mana Kena Jakabondo, awinjo kiwacho ni nitiere TikTok. Akia ni TikTok nitiere paro moro ma bende nochwal ne speaker mar od bura mano Wetangula ni mar mondo mi lor TikTok e pacho ka. In pachi kaluwore gi jathum artist e pacho ka diwacho An nang'o? wacho ni TikTok en tool maduong' sana makonyo jothumbe mondo thumbe odhi viral. Koro aneno ni kinyalo wach ni lore, aneno ka ok en gima ber. Maybe ginyalo regulate, maybe contents moko ma ok onego bed ni betie, lakini it's a tool maber ma miyowa be wang'iyo gimoro gik moko matimore e pinje maoko. Yeah, koro lore ok ber but ginyalo regulate kaka igine. Nikech en achiel kuom yore ma bende oganda yuto godo Yes, donge? kabisa, yeah. Aya, kapok watieko mana chenro, teacher Lucy Osoro iwacho ni duond boy no chonjo sana. Sani aloro skul aketo mana thumbe mage on repeat Thank you, mode. thank you, thank you. Awiti Jarodi iwacho ni Sharon amosou kanyo, chamuru miel, mosna Kena Jakabondo, ogocho ga Thank you so kure. much, Kena aparo ni oganda mathoth dwaro ng'e kumigoche. Koro we gocho moro ma koro igocho igolo video to wanene e sitting room. Koro Aparo ni dhi. gima nwatimo Eh. First we wanted to starve our fans mondo kawacho ni koro wachako to gibiro kwa mpigo. So aneno ka seche go romo. Koro I want to promise everyone that wadhi chako mapiyo piyo kabisa. Udhi chako Yeah, mapiyo piyo. yeah. Ote mari mogik ne nyakwar Mgajwang' kapok wawinjo thumbi mogik debed ang'o? Anyalo wacho ni Kena Jakabondo en owero hera kendo mano e gima Nyasaye noketo e chunya mar jiwo hera e udi, jiwo hera kind owete. Koro hera mondo obedi maduong' sana e chunji moloyo to udonjo e YouTube na kanyo, usubscribe social media accounts ga te usubscribe mondo samoro amora malwaro gimoro to timore nade uyudo chap chap. Yeah. Aparo ni Kena en puoch gi pak nikech ok jothumbe mathoth ma bende jachiwo thumbe mantiere kod videos magegi. Yeah. In aneno ka videos gi ler itemo. Thank you so much. Puoch gi pach. Thank you so much. Aya, nitiere ng'at mane okwayo thum mano mar osiep odwa. Aparo ni kik wiwa ok owil. Aparo ni watiek gi osiep odwa no donge kwatieko chenro. Koso ni nitiere gi wach moro amora nikech bang' ma to koro wadhi. An awacho mana ni jo subscribe, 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 subscribe. Aya. Yeah. Nyangimana, nyangimana musi. Berna pile pile, tuti berna kigu. Sauti rumba. Nyangimana, nyangimana musi. Berna pile pile, tuti berna kigu. Atoki sumu nyiri, tupache maneno biro. Nyaka uchame ma, berna musi. Atoki sumu nyiri, tupache maneno biro. Nyaka uchame ma, berna musi. Kena Jakabondo komana. Notoya, namaluna mama, namaluna mama, berka duogo. Katito Junior. Nondisoya, septunya geno, nyathi mageno mabete duogo. Nyathi nobo, nyathi nobo, inobo kaduogo. Nyathi nobo, nyathi nobo, nyathi nobo kaduogo. Special dedication to my woman. Nyathi nobo, nyathi nobo, nyathi nondiso kaduogo. Nyathino go, nyathino go, dongo ndiso kaduogo. Nyathino go, nyathino go, nyathino go kaduogo. Kang'o ne pachego super. Nyiri ng'eny, nyiri wakwana kwana. Yellow yellow. Nyiri ng'eny, nyiri wakwana kwana. Dark chocolate. The darker the berry. Osiepa nyiri ng'eny, nyiri wakwana kwana. Ah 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 ah. Nyiri ng'eny, nyiri wakwana kwana. Sama moko rito hera, moko hono. Moko rite to moko hono. Donge moko hera gas mano ngima. Ka pesa ng'eny kendo anyalo konyo. Miya fwenyo nyiri moko beyo. Miya fwenyo nyiri moko beyo. Iheraga kata lwenyo kode. Iheraga kata lwenyo kode. Imiya luoro kata nyiso rem ma. Iluoraga kata nyiso rem. Kinyonona dong aneno lon ma. Shika toto. Sekelege. Kaduoga toto roya. Toto roya nyathino itugo koda kama. Kaduoga toto roya. Toto roya nyathino itugo koda kama. Kodiko kodiko. Dadi dadi. Moyo super. Toto denda. Toto denda nyathino nyathino wiya kama. Dadi dadi. Toto denda. Toto denda nyathino ngiketho wiya kama. Mbona winjo ni chieng'? En mana to miya tich mayot. I love you baby. Ah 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 ah. Ine morna, ang'o mikomo ma pesa ing'o. Siepa ine morna, moingo be. Ine morna, ang'o mikomo ma pesa ing'o. Siepa ine morna, moingo be. Ine mwanuna, ang'o mikomo nya mama. Siepa ine morna, moingo be. Ah ah ah. Ine mwanuna, ang'o mikomo nya mama. Siepa ine morna, moingo be. Iketo bedo na mayot, ket bedo na mayot, keto bedo na mayot, mami. Iketo bedo na mayot, ket bedo na mayot, iketo bedo na mayot, ani. Shika toto lala. Iketo bedo na mamit, Kopa. ket bedo na mamit, iketo bedo na mamit, ani. Iketo bedo na mamit, ket bedo na mamit, iketo bedo na mamit, ani. He who findeth. Nyathino bo, ah, nyathino bo, nyathino bo kaduogo. Ah, nyathino bo, ah, nyathino bo, nyathino bo kaduogo. Ah, nyathino bo, nyathino go, nyathino ndiso kaduogo. Nyathino go, nyathino go, nyathino ndiso kaduogo. Luza. Luza. Shadadola. Nyathini dongo diedo to thum nie nengo chung' imiela mama. Kimiela kama to polo nyuole ko ani. Nyathini dongo ting'o to thum nie nengo chung' imiela mama. Kimiela kama to polo nyuole ko rembo. Nyathi maber ting'o mondiriyo jadala biro. Kiwinja chopo to romna mama ani. Nyathi malong'o tilimo diriyo jadala biro. Kiwinja chopo to romna mama rembo. Iloso kara romna wa. Iromo rembo romna biro. Ah, wich kuot dongi gogo na mama romna wa. Nyathi Osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyakocha, hey, timondo ondisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajakadala. Justice for Odi. Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka it apuoyo manie go. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa achiel gi dakika 55 otieno, mana e Ramogi TV. Miyo moro yudo geno mar bedo gi hera. Jaoda ni ohera. To okelo nyathine ma kimirwa. E dong ma to e nyara mana koni. Ma koro dalau. Erokamano. Erokamano. Kata kamano, gik moko duto ok chalre kaka ne ginenre. Nonego ikwong isom jaodi mondi. Macho inego neno ga mabor. Nyimine ariyo temo bedo gi winjruok maber e kindgi. Ni amor ni ayudo nyaminwa. Adwa ni wang'ere. Timbe jaode mane ok ong'ere malong'o miyo ji bedo gi penjo kuom gik mane timore e mudho. An kae, kae chunya ema ok orwako mama. Nitie gima timre makia. Richo maduong' e wi Nam Cinema saa 2 kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore e ngimani ndi ma ok inyal paro kama niwuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima Sabato ka Sabato mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama si wewe. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Nyakwara machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni Boy Handsome within and without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngenja the Entertainer. Kaka pile nyakwar Mugenyi wawacho ni kete mana ka. Ramogi Night tich abich ka tich abich saa 4 otieno. Sasa Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash, weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu, and your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Nyakor Mgajwang' bang' chenro mano mar ng'e jothumbewa gi sani koro wadonjo e chenro machielo ma en chenro mar mbaka oromo. Mbaka oromo mana kaka pile chako saa 3 mano mar okinyi. Aneno ka en dakika 15 tok saa 3 machiegni e chenro mano mar mbaka oromo. Mbaka oromo nitiere gi kidienje ariyo. Mokwongo en chal mar fwambo ka mar ariyo en twak e chenro mar mbaka oromo. An ka ami chal mar fwambo, bang' mano an kanyakla kod nyawadwa Cleophas Oluoch wadonjo gi twak e chenro mano mar mbaka oromo. Nyakor Mgajwang' odiochieng' ma kawuono jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua obiro bedo koro oloro romo mano mag governors ma bende osebedo kadhi nyime chakre chieng' tarik 15 mano mar jumani. Romo ma kamano osebedo kadhi nyime Eldoret e county mano ma Uasin Gishu. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mogik ma bende romo ma kamano ibiro bed ka itayo ka bende jalup jatend piny Kenya biro bedo ka loro romo ma kamano. Inyalo paro nyocha jatend piny Kenya William Ruto noyawo ayanga romo ma kamano e kinde ma bende romo nochopo e giko kapok ochopo mano Eldoret Sports Club kama bende romo mar governors dhi nyime. Nyakwar Mgajwang' jalup jatend piny Kenya biro bedo ka pidho yiende Omondi kapok ochopo kanyo. Obiro bedo kopidho yiende mago e gwenge mago mag Eldoret. Kata kamano romo kamano karumo en romo mano mar 10 chakre ne loch mag sirikande mag gwenge chak tiyo e pacho kaendi. Chakre chieng' wuok tich Nyakwar Mgajwang' wasebedo kwa keloni chenro ahinya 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 mago mag lokruok mag sirikande mag gwenge ne rowere odiochieng' ma kawuono ma bende obiro bedo kwa mulo. Loch e sirikande mag gwenge osekelo kata mana ber mane ne rowere e pacho kaendi. Twak ma bende obiro bedo kwa donjo godo kasetieko chal mar fwambo. Kiny ma kawuono wadhi bedo gi rawere mopogore opogore e studio. Kopogore gi mano nitiere nyaka e kaunti mano mar Mombasa. E kaunti ma Mombasa nitiere romo mag jogoro ma bende osebedo kadhi nyime Nyakwar Mgajwang'. Romo ma bende osebedo kadhi nyime chakre chieng' tich adek mar jumani. Odiochieng' ma kawuono romo ma kamano iloro. To kilore, ilore kanyo gi jakoma mano mar duol mochung' ne kedo kod weche mag mibadhi e pacho ka kata kiero EACC. Mano jakom margi mong'ere kaka Bishop Dr. David Oginde. Odiochieng' ma kawuono koro oloro romo mano mar jogoro e kaunti mano Mombasa bende biro bedo koloso kotende kod loch mag sirikande mag gwenge. Wang'e ni romo ma kamano dhi nyime e kaunti mano ma Uasin Gishu. Kata kamano obiro bedo bende kochiwo duonde ahinya ahinya kaluwore kod okang' mano ma bende duol mar EACC osegoyo mano mar kedo kod mibadhi e pacho kaendi. Machielo ma bende biro bedo kolose bende biro bedo kolose kotende kod mise ma bende osechwale e ofis chakre ne yiere kaka jakom mano mar duol makedo ne kod weche mago mag mibadhi mano ndalo mar 100 chakre ne odonje e apisi. Chenro ma kamano dhi nyime achiel kuom magawa mantiere kaunti mano ma Mombasa ka bende obiro bedo koloso kanyo chakre saa 4 mar okinyi. Po nono noloso Nyakwar Mgajwang' nyawadwa e kaunti ma Mombasa mano George Aoko biro bedo ka nyisowa chala mar wach ma kamano. Kopogore gi mano atere nyaka e kaunti mano ma Homa Bay. E kaunti ma Homa Bay kama bende jafwambo marwa Ali Abich nitiere. E kaunti ma Homa Bay jopiny odiochieng' ma kawuono biro bedo ka yudo thieth ma nengone ni nono. Mano kintiere kar chung' od bura ma Ndhiwa. Ne ni wuok oko ka bende thieth mopogore opogore ibiro bed ka ichiwo kanyo e yo manono. Ma en kaluwore kod tudruok ma bende jaod bura mano ma Ndhiwa kanyakla kod sirikand kaunti mano ma Homa Bay kanyakla kod jodito mopogore opogore e sekta mar thieth obago mar mondo mi ochiwni thieth e yo manono. Nyakor Mgajwang' kapok atieko chenro mano mar chal mar fwambo. Wang'e anena kaunti ma Kisii kama nyawadwa Crispin Otieno nitiere. E kaunti ma Kisii odiochieng' ma kawuono ruodhi kanyakla kod jolup ruodhi gibiro bedo ka giseto jopuonjre mago jopuonjre manego bed ni riwore kod TVETs. Kata kamano pok giyudo thuolo mano mar donjo. Wang'e ni kinde ma bende jopuonjre ne ndikore ahinya ahinya e mbui mar KUCCPS. Moko kuomgi ne ok oyudo thuolo mar ndikore ayanga, moko ne onge gi omenda. King'e ni ndikruok mag courses ma kamano, KUCCPS nachulo siling' kata mana ne gikawo siling' 1,500 mar mondo mi japuonjre ka japuonjre ondikre e KUCCPS. Kata kamano, okinyi ma kawuono ruodhi kanyakla kod jolup ruodhi mane gwenge mag Nyaribaris Masaba ma bende nitiere e kaunti ma Kisii odiochieng' ma kawuono biro bedo ka kawo ting' makende mano mar seto jopuonjre manego bed ni riwore kod mbalariany kata mana TVETs mopogore opogore maonge nyalo. Gibiro bedo ka gisetogi odiochieng' ma kawuono. Nyawadwa Crispin Otieno nitiere e kaunti ma Kisii obiro bedo koluonwa chal mar wach ma kamano. Bed king'eyo ni weche matimore e kor gwenge mopogore opogore obed matimore e pacho kaendi e piny mangima wan ka wan wang'i wan iti. Weche duto matimore wabiro bedo kwakeloni weche magwa manyien mago mag migago ka onoromo kanyo saa 7 mar odiochieng'. Kata kamano nyakwar Mgajwang' okinyi ma kawuono kineno mana e wang' jowi mari ineno mago gin kwan jopuonjre kanyo madirom ok gin jopuonjre moko kuomgi gin jopuonjre moko kuomgi bende ineno ka gin rowera madirom 6 ma bende okinyi ma kawuono wantiere godo. Tipo mag gineno kanyo Valentine Otieno, nitiere Mary Ojwang', Kavin Apodo, nitiere kanyo Boniface Omondi Onyango, Kevin Omolo kanyakla kod Sharon Nekesa, rowere ma bende wadwaro poro godo wach okinyi ma kawuono kaluwore kod chal mano mar rowere ahinya ahinya e sirikande mag gwenge e pacho kaendi. Chakre ne loch mago mag sirikande mag gwenge chakre pacho kaendi higa mar 2013 nyaka sani rowere oket kanye. Mano e thor wach ma bende wadonjo kanyo gi nyawadwa Cleophas Oluoch. Kik idhi mabor, akaw yo matin. Hey, yawa. Wan kata komor kata komor mano we don't care. Apenji ni emo mi permission mibiro nindo nago e hotel. Nyagochia nindo is a basic need. Okukamwa mtana ka, kamwe field ka. Owada nyoro table gi wuon Sylvia nothaga madni bede. Adhiambo. Nyinga ok Adhiambo iluonga na Adhis. Inanegi. Titho. Tikle. Do we really care? Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. loso gi lwedo. Wapuonji tedo, miel manyasani, sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo nigi nyithindo. Kikelo ni kod Lox P, Sally the Queen gi Josephine Jos, mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Chiegni e show mamit maratari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaberni be inyalo luonga ni Boy Handsome within and without. Boy Handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngenja the entertainer. Kaka pile nyakwar Mogenywa wawacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore e ngimani ndi ma ok inyal paro kama niwuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima, Sabato ka Sabato, mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama si wewe. Toboro King. Sango nini bandiko? Bote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakwa Ramogi Ajwang' inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni Boy Handsome home and away. Aroji bed and breakfast. Luonga ni Stella Brenda Ochie. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. Uhuru Superstores Limited. Wan e duka maduong' kendo namba 1 wayudore e boma ma Kisii. Wauso chiemo mopogore opogore kod mwandu mag hardware mamoko mag gedo koting'o mabati mar Dumuzaz, Galshit, simiti, chumbe mag gedo e kind mamoko e nengo moyweyo. Mondo ing'e mathoth, ywana tole namba 0111 161 500 kata 0111 161 501. Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Yud mwandu e nengo moyweyo kata omenda ma itiyo godo. Machiegni dala. Vacay Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD, South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nyakwar Mgajwang' dakika en 30 tok sa 3 mar okinyi. Kamoro amora mintiere machiegni e twak e chenro mano mar mbaka oromo. Okinyi ma kawuono e chal mar fwambo nasenyisi ni nitiere romo ma bende osebedo ka dhi nyime e kaunti mano ma Uasin Gishu. Romo ma bende biro bedo ka rumo odiochieng' ma kawuono. Mano romo mago mag loch gwenge. Ihingo higni 10 chakre ne sirikande mag loch gwenge chak tiyo e pacho kaendi. Chakre chieng' wuok tich nyaka odiochieng' manyoro wasebedo kwa kelo ni kidieny ka kidieny sirikande mag loch gwenge gin ber mane ma bende gisebedo ka gikelo. Odiochieng' manyoro nwaloso kotenre kod MCAs. Okinyi ma kawuono nikech en chieng' tich abich wantiere ka gi rowere ber bende kwalose rowere e loch gwenge. An ka gi nyawadwa Cleophas Oluoch. Nyakwara Mgajwang' odiochieng' ma kawuono mana kaka noasingo ni kanyo are odiochieng' mokwongo ne onabed wang'i koda ka iti okinyi ma kawuono ka ntiere kae kod Sharon Ong'ao. Wada medo mana twak kendo twak okinyi ma kawuono wada nono wacho ni chal mano mar loch gwenge to ahinya mago motenore kod weche mabende osebedo katimore ka piny Kenya dhialo higni 10 ne telo mag loch gwenge kata devolution ne chakre. Arwaki e chenro odiochieng' ma kawuono ni mare chenro ni wada bedo kae kod welo magin rowere wada twak wago mbaka wawinj awinja ni ngima osechalo nade higni 10 mokalo. Mano gima wadarango sekta mopogore opogore obed nok mag tije thuolo mag tijego ohala nyabedo kata weche mag pur mago mag thieth ojende osebed ka ichoko pachgi e yo machalo nade to gin gik mage madagier ni otim e higni 10 mabiro mano kochopo kacha higa mar 2033 ka Nyasaye omiyowa ngima waduto ka ntiere kae kodi pod wabiro bedo kaka watwak e kindego nyikwa wabiro bedo kar ka bende ka koro emomako kamera mantiere kar ka to wan koluongo mana ka welo kindeno kochopo nobed mor makende ne ji duto manie studio kata jogo maluwogi ka gin achiel kachiel e counties ma opogore opogore. Okinyi ma kawuono mana kaka Sharon osekoni antiere e twak okinyi ma kawuono kod rowere mawuok e counties mopogore opogore ada miyogi thuolo achiel kachiel mondo mi gikonwa ni ero gintiere kar ka. Iwacho ni okinyi ma kawuono wan gi nyiluo kaachiel koda ka yawuot luo ma wigi ler ahinya. Wadaporo wach mondo mi wadongrane kaka oganda. Koro iwacho ni ka wantiere e riwruok machalo kama ma wariwore mantie joma chuo gi joma nyiri wami joma nyiri thuolo mondo mi ochaki. Ae kaka thuolo mondo mi ang' ikona oganda mano kama gintiere ka achiel kachiel ni ae ni koro gin jok mage kama gintiere kar ka. Wadhi chako mana diere kanyo ka wantiere kod Mary mano Mary Ojwang' mondo mi ang' okonwa ni en to lony mare en mane kamotiye to dalane kanye omose jodala bende okinyi ma kawuono chenro mar Ramogi. Ipakri iwacho ni sani be nyaka ipakri. Aya an to kapakra ero an nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar mokiewo nyaka Chisango an mane matieko mana kama aye ema wacho. Inya dhi nyime Mary machiegni. Erokamano Cleophas, an nyinga en Mary Ojwang' atiyo kod Consumer Grassroots Association to tija kata ler mara en research kod advocacy ma wang'iyo ratiro mar joma tiyo gi gik moko mopogore opogore kaka pur, weche ohala kod chiemo. To watiyo gi sirikache mag county mondo wang'i kaka ratiro mag ji timore e ground kacha, alafu wakaw weche ma jopiny omiyowa to wa engage gi jotelo mag county mopogore opogore, then wachiwo petition mopogore opogore mondo wang'i kaka sirikal nyalo ng'iyo weche mag jopiny e ground kocha ta Siaya County. To an be asomo University of Nairobi. Machiegni ahinya e chenro Mary. Kopogore gi Mary Nyakwar Mgajwang' bende wachak ne gi ladies first mondi koso nang'o? Bang' mano koro wadhi aneno mantiere machiegni gi Cleophas Oluoch machiegni. Erokamano Sharon, an nyinga en Sharon Nekesa, anya Busia, anya Teso. Sani an ajapuonjra Kenya School of Law To an gi degree in LLB, mano school mar law, mano ende. Erokamano ahinya kendo machiegni chenro. Kevin, papen Yes. mari. Erokamano ahinya. Koro an iluonga ni Kevin Apodo, mane mang'erago. Gima timo kuom sani, atiyo kaka researcher gi kambi moro iluongo ni Glassdoor. To kopogore gi mano, pod atimo tiegruok ne vijende e skills ma waluongo gi dho ngere ni employability skills. Tiende ni watiego gi kaka ginyalo yudo tich, to bende kiseyudo tijni, watiegi kaka inyalo rito tijni. Mano atimo kod riwruok moro iluongo ni American Spaces Kenya, manie bwo US Embassy Kenya, kata mbetre mar America Nairobi ka. Yeah. Aya, mano Kevin Apodo, erokamano ahinya. Dala Migori. Aja Migori, Nyatike sub county, aja Kadem. Yes. Aya, Namba erokamano Kodero ahinya. kanyo, eh. Aya. Yes. Erokamano ahinya kendo machiegni chenro okinyi ma kawuono. Kamachielo adhiye kuom Boniface, Boniface Omondi, arwaki ni machiegni. Mano e ng'ama wayudo kae. Ang'e ni ok idhi loso e lo bad mano bad sirkal, mano ma intiere kar kacha mochung' ne rowere, mano National Youth Council mano mar Kenya kae. Kata kamano rwaki e chenro, kaw thuolo ni mondo mi imose ogandawa. Kaeto ikon gi mathoth bende kotenore kodi. Tich mari mitimo mar ojende kata mar kendo ratiro mag ojende machiegni. Erokamano Cleophas. An gi nyinga iluonga ni Boniface Omondi Onyango, mana kaka Cleophas osewacho. An jalony e weche mag tudruok, ma dho ngere luongo ni communication and media. But gi sani tich maduong' matimo en goyo mbaka e weche mag gik machando rowere. Ma gi dhere nyalo luongo ni youth advocacy. E weche gik machando rowere, watemo ng'iyo mondo mi rowere obed gi about 30% budget allocation e counties. Mondo gimoro amora ma county timo, at least kijende obede gi ni gin gi about 30% margi e budget allocation. Koro an ja Homa Bay, kamoro no Oyugis. Oyugis. Machiegni ahinya chenro Joko Yugi Boniface. nitie. Ah, Joko Yugi ni kae. Kopogore gi Boniface Nyakwar Mgajwang', bende wendo mogik mantiere godo e county ma Nairobi, wantiere ka gi Kevin Omolo. Papen mari. Erokamano Sharon. Gi nyinga an Kevin Omolo mana kaka iwacho. An Jakagwa to ang'era gi nying mar PC Jakagwa. Kagwa nitie Siaya County, Rarieda. Dhoot moro ni Kanyagudi. To Nairobi ka sani an a freelancer atimo research wechego mag nonro e yore somo. To atiegra wechego mag fwambo kod tudruok mag oganda ma dho ngere dendo ni public relations. Erokamano. Aya, erokamano ahinya. Mano PC, PC Jakagwa. Aya, yauma ukono kaka upakoru. Bende pok wacho kaka ipakoru Mary ni ipakori nade? Kevin, Boniface kod Sharon. Aya, Sharon Ekesa pakri next. Aya, machiegni jakora mag jogo mantiere kar kae. To ok wan kendo e studio kar kae, nimar wantiere kod wendo machielo e studio marwa ma Kisumu. Iwacho ni ka in wendo tipenjori ere kaka inyalo bedo achiel kodwa e chenro ni. Tinde Kisumu ok iyudo ndege mibiro go Nairobi. Kik ibed matek, kik kibaji goyi. Nimar wan gi studio e county ma Kisumu. Kanyo atuda kod Valentine Otieno mabiro wadwa twak godo okinyi ma kawuono. Valentine Otieno en jasiasa. Jo county ma Kisumu ong'eye, nochung' kar kacha. Kata kamano en rawera ma bende ture kodwa achiel kachiel e chenro okinyi ma kawuono. Valentine machiegni kendo kawe thuolo mondo imose nyakwar Ramogi Ajwang' kama intie Kisumu kacha kod gigo ma bende omaki kanyo e county ma Kisumu. Ipakrie bende. Erokamano ahinya Cleophas. Nyinga en Valentine Anyango Otieno kaka isewacho no. An nyar Kanyakwar Kisumu kae kendo ma dalana ni Kajulu. An jasiasa. Last election na run for Kisumu County Women Rep. Kane jogo osekwalo kura to nadong' gi kura 80,000. So I came in second. And I thank God for that still. Koro jo Kisumu County to ng'eya ni Agal Toto, kamano e kaka ipaka Kisumu County kae, kendo mano e nying mane gimiya. Ka ok kamano, I am a youth policy analyst. Ahero ng'iyo weche jomatindo mantiere e telo, kendo ahero ni jomatindo fight mondo mi gibed e telo kata mar gwenge. Kamano. Aya, mano Agal Toto, isewacho kamano mano e kaka intiere kacha e kaunti ma Kisumu. Kendo en mor marwa ni in kodwa ka achiel kachiel koro e studio marwa ma Nairobi kama ntiere kar ka kendo wagoni erokamano ahinya. Twak wachako achaka sani to bende mana wada chako kar ka wada dhi mana ng'wech ng'wech. Mana mondo mi wakonu ka wantie ka nyaka saa 4:55 sano dhi neno machuok ahinya ka wantiere kar ka. Koro ka wan gi penjo kata duoko moro amora mantie, ang' wago mana e wiye kacha. Iwacho ni nail no ka in go tigo mana musmwal e wiye kanyo gima ida wacho no ng'wech ng'wech mondo mi kik wa los ahinya mathoth ahinya manya miyo jomoko bende ok yud thuolo mar loso. Kamano koro ka wachako higni 10 mano e telo mag loch gweng' kata devolution osechalo e yo machalo nade? Ma en penjo madachako gi jal mosebedo ka tiyo kod rowere e yo machiegni ahinya bende. Ang'eyo ni waduto wasebedo kwa warakre kod rowere e yore mag tiegruok, yore mag tije. To sani achako kodi Boniface Omondi. Boniface Omondi, higni 10 mag telo mag loch gwenge osechalo nade korka kori? Korka kora, wang'eyo ni kochopo higa mar 2010 ne wayudo constitution mar Kenya 2010. Constitution mar 2010 ne ok wuo malach e weche mag rowere kaka wang'eyo. Gin mana kipenge moko matin kaka Article 55 mar the constitution ema wuoyo about affirmative action mar youth. To gi article moro ma wuoyo about youth inclusion, representation mar youth e county government. But gi pacha aneno ni nitie kaka wasego okang' kaluwore gi ni gima duong' machando rowere en yor tich. Mano e gima duong' machando rowere. But bedo ni devolution nobiro noyawo thuolo malach mar yudo tije. Nikech koro wan gi county government oyawo thuolo mag executive, wan gi MCAs. Wang'eyo ni kata mana election mokalo ni MCAs mang'eny nyocha oyier kaka rowere. Though pod nitie challenges mathindo here and there, ni king'iyo kaka counties wa, ing'e ni gima duong' mokwongo onego bed ni wabedo gi chike marito weche mag rowere. Koro king'iyo kaka counties wa, mostly counties wa ne pod waonge gi gima wanyalo luongo gi dho ngere ni youth development policies. To counties moko osego okang' machalo counties kaka Machakos osebedo gi youth development policy moting'o weche mag rowere, gik monego bed ni rowere timo. Koro okang' wasegoyo nikech thuolo oseyawore mar tije ne rowere. But nitie kaka onego pod wadhi mbele kaluwore ni wasebedo kaka king'iyo kaka Homa Bay County kuma aye, wan gi department mar rowere. But department mar rowere king'iyo ng'ama otelo kanyo iyudo ni en ng'ama duong'. An I believe ni nitie kaka gige rowere inyalo los gi rowere moloyo. Ang'e ni Cleophas penjo ma bende obiro bedo kwa penjo Boniface. Departments kata mana duonde ma kamano nitiere, to rowere bende ong'eyo ni gintiere, to bende gitiyo godo e yo makare. Wach ma kamano biro bedo koduoko e kinde thuolo mabiro. Kok kamano bende wawinje pach nyadendi Sharon Ekesa. Higni en 10 chakre higa mar 2013 devolution mane sirikande loch mag sirikande mag gwenge chakre pacho kaendi. Biparo ni rowere oseriw e loch mag sirikande mag gwenge, to koseriwgi e yo machalo nade? Erokamano Sharon. Aparo ni rowere oseriwgi e devolution. Mokwongo en wan gi senator, youth senator mantiere e county ma koro imiyo rowere nini imiyo gi nafas mondo giwuog oko mondo ng'egi ni an achalo ng'ama kama kama tanyalo bedo e nini e position ni abed e youth senator mondo abed ng'ama nyalo miyo youth tumaini ni anyalo bedo jatelo. Lakini devolution be ok gimiyo youth be tich mang'eny nikech ineno anena ni wan gi article 154 mar constitution giketo aketa devolution kanyo, lakini onge chenro mong'is ni kamae kak rowere ibro mi tich, kamae kak rowere ibro bedo involved in the devolution mar country. Gin en mana en a wide space ma rowere gikia kak ginego onego bed gibed accommodated in the county. Kamano e gima timore, ipenjore ni ere kaka ginyalo bedo kar kacha. Bende thuolo mag tije osebedo kar kacha. Kevin, itiyo kod rowere ka itiego gi gik mopogore opogore. Sani iwacho kanyo ni higni 10 osekalo. Koro ka kori mondo ochalo nade thuolo mag tije. To thuolo mag tije gi bende itiego ojende ero mondo mi obed e thuolo manyime mar yudo tije. Tije bende oseneno e sirkende mag counties. Erokamano Cleophas. Koro kawuono agombo mondo wa focus e counties mamagwa. Kamano. Ma Nyanza. Nikech wanigeni watimo tiegruok Nairobi ka. Seche moko iyudo ka wadhi Lamu, seche moko wan Nyeri. Lakini kipenjo wani ang'a mono wadhi Nyanza. Iwinjo? Mano e gima koro wapenji. Ang'o ma mono dhi Nyanza? Ang'o ma mono dhi Nyanza? Koro mae gima timore. Eh. Ing'e ni ng'ato dhi kama ogonie karibu. Iwinjo? Kama ogwelie ni bi timnwa kama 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 kama. Mano emomiyo ng'ato dhi kumoro. Koro devolution kata tende, telo mag gwenge ne en mondo kele, nokele mondo ng'ato ochiem e dhoodgi ama tuge e dhoodu. Mano emomiyo iyudo ka ndalo machon kane ibiro Nairobi kata manyo somo kata ibiro manyo tich, imanya amanya michweri. Kibiro somo tisomo asoma Nairobi michweri, ok idog dala. Nikech ne waonge opportunities dala kocha mane vijana nyalo dhi to kawo kendo chako tiyogo. Koro sani kane devolution obiro 2010 nyaka sama wawuoye ni an kipenja anyalo wacho ni vijana pod ni chien mabor. And especially dala kocha. Iyudo ka gima ne nyawadu owacho miluongo ni youth development Mano Boniface. policy, youth development policy. Iyudo kata kaka county mar Nairobi gin ga kode. Kendo atiyo machiegni gi county mar Nairobi e department mar youth. Ko obedo e weche mag tiego vijana e skills mopogore opogore. Tiyudo ka ne giyudo policy no e higa mar 2021. Yeah? To nyaka sani pok gichako implement. In fact, an kode e laptop mara kacha ka ginyisa ni konywa ng'iyo gini konywa kama wanyalo rekebisha mondo warekebisha mondo eka wa implement. Ting'e gavana mano implement mano olonche Kananu. Yeah? Bang'e no wasebedo gi sani koro wan gi Sakaja. Koro gima timore kaluo kocha vijana we thingi kendo iyudo ka jomomako telo kacha gin joma wuor. Iwinjo? Gin joma wuor ok gidwa miyo vijana nafas mondo at least ochiw pachgi kaka weche onego bed ni itimo. Kevin ibiro bedo kinyisowa ni gin gik mage nikech ang'e ni wabiro bedo kwachuonu thuolo un kaka rowere ma bende wantiere godo e studio mar nyisowa ni gin mise mage kata ma bende udwaro mar mondo mi ochwal ahinya ahinya ne rowere e sirikande mag gwenge. Aken wawinj anena pach Veronica. Mano wawinj pach Valentine. Valentine. Kintiere e kaunti Mano mar ken Kisumu. Kisumu. Valentine nitie gik mathoth ahinya mosebedo kanyo katimore. Inyalo konowa in rawera isedonjo e siasa, iserango gik mopogore opogore. Mano kata kokalo mane yiero mokalo. Mano koro kata kaachiel kuom gigo mosetimore e thuolo mar higni 10 mokalo. E chenro mane loch mar gwenge chako, ne pod intiere e sikul. Mitieko midonjo ka itemo puonjo koso ooyo, ka itieko mano midonjo e siasa. Ngima osechalo nade kaka rawera? Mano ka wantiere devolution ma sani wantiere. Iwacho kanyo ni ero en dongruok mobiro e county. Jomoko bende wacho ni ooyo, en mana mibadhi ema obedo devolved mochopo nyaka piny kacha. Ochalo nade kama intiere kuom ranyisi e county ma Kisumu chal mar loch mar gwenge? Erokamano ahinya Cleophas kuom penjo maberno. Mokwongo daher mar chiwo puoch gi pak ne jogo mo fight for the 2010 constitution, ne jogo mo fight mondo mi wakel devolution e gwenge. Nikech waseneno ka devolution nigi ber mage to bende en gi maricho mosetimore. Mokwongo we achak gi ber. Iyudo ka devolution osekelo gik machalo kaka pi. Tinde sani koro waneno e rural areas. Devolution osekelo public institutions machalo kaka osiptende, skunde, nikech mostly chon niyudo mana ka osiptende machalo kaka level 4, level 3 iyudo mana e big cities to gi big towns. To wayudo ka devolution osekonyowa ma services gi sani koro wanyalo yudo e county. Devolution osekonyowa kendo e promoting national unity nikech kaka en e constitution article 174B gima devolution dwaro kabisa en mondo mi okel national unity nikech iyudo ka decentralizing power kipoge ei counties gi kendo ipoge e gwenge matiso tiso to ji bedo gi kwe kendo ji feel involved kendo included in the government. To kata kamano ka wang'iyo e weche jomatindo ka wan pod ok wane kaka devolution konyowa nikech kata king'iyo telo mar gwenge ei Kisumu County ka nyocha wan gi ji 71 manochung' MCAs, jomoko nochung' senators, an nachung' women rep. Tiyudo ka ei 71 kae, achiel kuomwa kende ema noyudo nafas mar dhi telo e county assembly. Manyiso ni joma tindo are still not well represented e devolution kae. Joma tindo pok oyudo opportunities maromo mar telo e gwenge. Tiyudo ka joma tindo e 75% of the population, wan atamalo 75. To ka ok wan represented kamano, nyiso ni jok manitiere mbele kacha ka kia gik ma wadwaro to gi gik madong' wagomb ni watim. Koro miyo devolution osekonyo, but devolution okel ne joma tindo tije ei counties. De ber ka devolution obiro kamae to joma tindo yudo tije machalo kaka kazi mtaani kama ng'eny, county governments employees noningo bed ni atamalo maduong' bedo joma tindo. To kata king'iyo Kisumu County kae, jomobedo employed e county mostly gin mana joma dongo. Manyiso ni pod joma tindo wan mabor, pod wuoth bor kendo onego bed ni wachiemo chuth. Mar ariyo, Cleophas, aparo ni sani owinjore wapar ni how are we going forward? Ere kaka wadhi timo kaka joma tindo? Be wadhi bedo piny mondo mi wa complain devolution ok okonyowa koso wadhi find ways? Wan kaka joma tindo oningo wa reconnect, wa refocus mondo wamany yore mwanyalo donjo godo ei telo mar gwenge kata in the next election, wamany yore ma wanyalo yudo godo push godo jotelo manitiere mondo mi olos tije ne 75 of the unemployed youth. Erokamano ahinya Valentine, wawinji e yo makare. Bende gisen kata mana kwaloso, wang'i anena mise ma bende osechwal chakre ne loch mag sirikande mag gwenge chake. To gima nitiere gi ber nyaka bed mana gi rach mare. Dong ber mana kwa mulo nikech ang'e ni kawuono un rowere mantiere e studio ka, un duond rowere ma bende nenowa oko kacha. Oko kanyo bende ok waweu oko nyakwar Mgajwang'. Po nono ni in rawera bende in thuolo mar oronwa ote. Lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook, YouTube bende yudowa achiel kachiel. Wabiro bedo kwa kawo kata choko paro ma kamano kwasomogi ayanga e yamo. Awinjo an naparo, Kevin, arwaki e network. In kaka rawera higa en 10 chakre ni devolution kata mana loch mag sirikande mag gwenge chakre. In ineno nade? Okuongo mondi devolution chakre ne chakre pacho ka. Erokamano Sharon. Ka gi korka kora, devolution kata loch gwenge osekelo kony mang'eny ne rawere e gwenge kuond ma ae. Nikech waneno ni kaka ne devolution ochakre, sani king'iyo kuonde mathoth rawere otelo. Ka nyalo tiyo gi ranyisi mar Kobura Ward, MCA ma kanyo en kijana Oliver Bill. Manyiso ni kaka ne devolution ochakre, rowere be bedo gi thuolo. Nikech king'iyo telo machon mar councillors ka, iyudo ni joma dongo mane osebedo e telo kuom ndalo mang'eny ema pod dok e gwenge iyiero. To sani devolution okelo thuolo ma kata vijende nyalo bedo machung' ma kendo yiergie. Koro kuom higni 10 mosebedogo, rowere be osebedo gi thuolo. Kata obedo ni nitie challenges moko ma ji osebedo ka neno e weche mag devolution ni rowere gigi ok chopnwa, lakini nitie thuolo moseket kacha. Wach maduong' ahinya ma mosemiyo jowere pok oneno ber mar devolution en koso ng'eyo. Kaka tiyo gi ranyisi mar county mawuok e kama Siaya. Pok awinjo ni chieng' moro nitie chenro moro manowuok moketi mondo rawere odhi ogoye mbaka kaluwore gi dongruok mar county. Iwinjo mana ni weche moko timre to rawere ok wayud weche gi yo makare. Koro Kaka ginyalo bedo kaka mage, nikech wang'e ni bende loch kata mana sirikande mag gwenge jatimo public participation, choko paro. Rowere bende ong'e ni kata mana pachgi ginyalo bedo ni gichoko kacha mar chwalo dongruoge e sirikande mag gwenge. Koro kar kanyo mantie challenge iyudo ni ng'eny rowere ok dhi yuoro weche ma kata kaka county olando ni dhi chok paro e weche mag dongruok. Tin ji ema dhi to kendo ji dhi mana kapo ni ka en weche siasa to ibiro yudo ka rowere ng'eny kanyo maber nikech ing'e ni bang' siasa inyalo gonygi bang'e. To kochopo e weche mag dongruok tin ji tuny rawere mabiro dhi kuondego. Koro iyudo ni en challenge maduong' mondo mi pachwa mondo owinji ok wachop kuonde aila ka. Koro onego bed ni rawera kuma intiere ibe ibedo gi ng'eyo ni sama idhi chopo kacha inya dhi tero pachi mondo pachi owinji. To kok ichopo kacha pachi pod ok winji. Koro ni jodongo kama pod dhi mbele kacha gin ma gidhi e romogo pachgi ema pod bedo mbele. Koro kaka wan rowere onego wawuogi sama kata ka county olando nitie wach moro mar dongruok ma idwaro ikawo e pach jopiny. In kaka rawera onego ichop kacha mondo itir pachi mondo ine ni pacha nagolo to ok notiyo. Ber igol pachi to ok notiyo moloyo koso dhi. Chieng' moro ng'ato nyalo paro ni niwacho wach ma kama minya tigo e weche mag dongruok. Kevin, kapok wadhi kata mana ir Mary, bende akia ni seyo koro dhi neng'e kata mana Cleophas. Seyo en mar ng'a? En mar jotelo koso en mar Se kose gin mag rowere gin giwegi. Se Nikech mar ang'o? nikech pisin bende kama intiere kanyo mana ka itieko mondo ang' wadhi kama chielo kata ir Mary. Kama intiere jalony e wechegi mago mag tudruok kod mano kaka oganda nyalo bedo loso kata tudruok kod oganda mano ka gintiere kacha. Nyalo bedo ni mano e rem moro mosebedo kacha e counties kuom higni 10 mano kaluwore gi gino miwacho kaka giwuoyo kod oganda ok osebedo moro minyalo wacho ni oganda ong'eyo gigo madhi nyime kata e county mana mapiyo kata wadhi nyime. Yes, ji mang'eny ok osebedo ka ng'eyo chenro madhi mbele e county. Kata ka gilando gi e redio kata gilando gi e TV, iyudo ni ng'eny ji ok ochiko itgi ahinya ne weche mag dongruok. Nikech kata kidhi kinya kelo pachi moro manyien, tibone kata kaka in kaka nyathi. Koro iyudo ni gimomiyo asayo jotelo ahinya, jatelo nigi mbi, wach ma jatelo owacho winjre moloyo kaka an awuon anya dhi kata Siaya County kacha, kagolo pacha, to ka MCA mar odhi ogolo pache, iyudo ka wach mar MCA cha nigi mbi. Koro en mana jotelo, jatelo kowuok mowacho wach moro, to ochopo ne ji mang'eny moloyo ng'ato ang'ata man awuon kawuok kata kaka jalony, adhi awacho wachno. Jatelo inya winj moloyo. Koro miyo asayo jatelo, nikech jatelo kowuok ma ginyiso rowere wechegi, to nya bedo mayot nikech ginyalo chopo ne ji mang'eny. To an ng'ato ang'ata kaka an awuon adichiel, ok anyal chopo ne ji mang'eny, lakini jatelo to kowuoyo to onya chopo ne ji mang'eny. Koro miyo asayo jotelo ahinya. To rowere be nyaka wase wachayo gweno, to wachayo ogwang' bende. Ibe irawera, ibe ikaw thuolo ni iwuon, ibe iluw kendi ing'iyene. Nikech ni sama iduong'o dhoot ekiyawoni, kok iduong'o ok nyal yawoni. Erokamano ahinya. Joma Mano oduong'o ne parona joma oduong'o ne yawnegi. ne yawnegi oparona kata mana wach mar hola ma bende ojaket ga thenge ne joma mine ne jo rowere. Rowere bende ong'e ni gintiere kod hola ma bende ginyalo kata mana kwayo. Mano bende e wach maduong' kanyo. Haya. Wadhi ne ir Mary. Mary, ijalony e wechegi mag rango kaka itimo chenro kata projects mopogore opogore. Projects gi moko bende nitie matimore e county, nitie moko matimore mwandu mopogore opogore itiyo godo. Waseneno kaka counties wa itayo. In kama ibet higni 10 mag telo mag loch gwenge, isenene e yo machalo nade kaka osebedo ka odhach in kaka rawera? Erokamano, telo mag loch gwenge otemo. E parona aneno ni gitemo, to en gima ber ni gichiwo power to gitero services ne jogweng'. Mak mana ni kang'iyo paro ma wachoko kowuok kuom jopiny, sana sana rowere, nikech wantie gi consumer desks 5 e counties 5, mano Homa Bay, Nairobi kae, wantie gi consumer desk Kirinyaga, Kajiado County, ma be wakawo pach jopiny kaluwore gi weche mopogore opogore, sana sana weche mag pur kod ohala, to be gimiyowa feedback gima timore e ground kaka jotelo ng'iyo weche jopiny, mondo mago ma be ema inform issues ma wa present as a petition for policy advocacy gi national, in the county governments kod national government. To ka wang'iyo weche jopiny sana sana, ayie kod jowetena mokwongo wacho ni nitie lack of awareness ma jopiny kia ni onego bed ni gi participate e forums ka. To wan kaka Consumer Grassroots Association gi other CSOs wategore mondo wang'i kaka jopiny nyalo ng'eyo ni onego gibed involved in these public forums, kaka be ginyalo tegore mondo gin be gibed involved in practices mag county mag dongruok. Makoro anyalo wacho ni nitie gik mang'eny monego bed ni timore gi telo mag counties mondo ging'i ni jopiny ong'eyo ni kata ka nitie public participation, gibed gi issues ma ginyalo present kacha. To be king'iyo maber, seche ma ilando ni nitie public participation tin ma japiny kacha tek mondo ng'e. King'iyo maler, iyudo ni samoro weche gioro gi e sim. To king'iyo e counties wa kucha, samoro kata internet en shida. Samoro kata simu no jopiny onge godo, rowere be samoro be onge godo. Koro kata information ni man ging'e ni onego bed ni giwuogre mondo gi participate e forums go. Di matis, moko bende nitiere godo, en mana ni mbui ma bende gintiere. Mana kaka iwacho no, ok giyud those platform timely mondo giwuogre. Lakini anya wacho ni be king'iyo maber joma wuogre kacha, kwang'iyo rowere, nitie political patronage. An na support mwanasiasa mopogre, na support party. Koro seche ma josiasa be luongo rowere mondo o participate in these forums, gibiro gi mentality mar supporting interest mag josiasa moluongogi. Mamiyo ni interest mag jopiny ok gichiw ahinya. To ka wang'iyo research ma watimo, wayudo ni 9 kuom 10 mag joma tiyo gi services mopogore opogore, especially chiemo, wacho ni ok gihero kabisa kaka chiemo bedo managed e piny kae. To ka ging'iyo kata production, gineno ni counties, county government kod agencies moket mondo ng'i kaka chiemo gi bedo process, kaka gi move from one place to another, kaka jopur tiyo, ok ti maler kabisa, mamiyo ni devolution timo maber tero services, lakini nitie teko ma dwarore ni agencies mantie kacha mondo ng'i ma ensure ni gichiwo services mar quality to consumers. Aparo ni mano paro maliw ahinya. Kevin bende noseyo kata mana sirikande mag gwenge, ahinya ahinya magwa ma Kaluo. Wang'e ni Kaluo kanyo wantiere koda gwenge 4. Ni seyogi ahinya ahinya chutho chutho ma bende weche ma bende rowere mantiere godo e studio ka Cleophas osebedo ka lose. En wach achiedh nade mano mar tich. Kaka iyudo tije gi ne rowere, duonde mopogore opogore bende nitiere kaka mano ma bende Boniface nitiere. Okinyi ma kawuono bende wabiro bedo kwa miyi thuolo makare mar nyiso rowere Boniface kaka rowere onego bed ni yudo thuolo mag tije, ilando gi kanye? Mary kaka jalno ma bende nitiere grube moko mag piny owacho, un ulando gi kanye? Civic education bende itimo? Wawinjo na pachi Kevin, seyo ni seyo sirikande mag gwenge 4, ang'o ma gitimo mar mondo mi giriw rowere e tije mopogore opogore? Gimomiyo naseyogi, ing'e ni jotelo ong'eyo mbi kata teko ma rowere nigo. Tiende ni ging'e maber ni ka gimiyi teko, tinyalo kata overpower go kaka jatelo. Nikech kobiro nyisi gimoro ma miriambo, tidhi nyise ni hapana, ok en kamano. Ineno gi Raila no. Koro nitie gimoro mosebedo ka hinyo vijana mana kaka jowetena osewacho. Gino iluonge gi kizungu ni ignorance. Akia ni en koso ng'eyo, ok en koso ng'eyo, ing'eyo lakini ok idwa kawo okang' mondo iti gi gima ing'eyo no. Koro iyudo ka vijana mang'eny thothne wauso ga tekowa seche migo kura kata seche campaign, nikech ibro miya pesa kaka jatelo kaeto anyisi ni kaw kucha idhigo. Tiende ni kasemiyi kucha nimiya pesi, koro tiende ni gimidhi timo gi kucha no in eming'eyo. Tiende ni an gi gopi nikech nimiya pesi, koro pesi no kaka idhi tiyo gi pesi in eming'eyo. Koro iyudo ka jotelo gi vijana mang'eny kata iyudo ka gik machalo kaka public participation. An mostly kipenja iyudo ka vijana mang'eny iluongo mana mondo jazz tent kata mondo gi jazz hall. Mondo welo ne ni vijana kare ne ng'eny ka, kare ma youth participation. To king'iyo panel joma wuoyo mbele kanyo kata kijana samoro onge. To samoro kijana ma gikelo mondo wuono en kijana moya Nairobi. Ok odak kata dalaka, tiende ne okia kata shida ma maendelea dalaka. Koro mano e gima hinyo ji sana. Koro vijana onego bed ni ging'eyo ni gini telo mar loch gwenge, gini nokelnwa mondo okonywa. Tiende ni devolution kaka en Homa Bay County kata Migori County, ok onego bed na awuok nadhi manyo tich Nairobi County, to county wa onego bed ni miyowa tije. Iwinjo? Tiende ni onego an adwa neno ka vijana instead of rito ni babu luong negi ng'anyo, umbu chake ng'anyo kendo wach ni yawa, ere tijewa? Ineno? Wadwa neno ka jotendwa mag counties kawo kata vijana gitere counties mamoko. Gitimo benchmarking. Akia ni benchmarking iluongo nade, lakini benchmarking kata gitimo ne gigi. Gichoko kata mana paro. Yes, choko paro. Gik miluongo ni capacity building. Gitero gi, gitiego gi, ginyiso gi ni yawa, kamae kaka itime. Kamae kaka itimo pur manyasani. Iwinjo? Kamae kaka itimo pur manyasani. Useneno kaka itime. Duoguru mondo koro utime dala ka. Nikech kutimo kamano, uyudo ka ujiwo rowere mang'eny, giwacho ni yawa, kare kamae kaka itime, joge wanyo osedhi mosome ma koro kendo gikelonwa kama, ginyisowa kamae kaka itime. Koro iyudo ka vijana mang'eny biro chako timo gino. Kidonje weche mag technology, iyudo ka gwenge moko kata ma samoro adhiye, kidhi kamoro kaka Nyeri, nitie ga kumoro kanyo adhiye, iyudo ka gin gi resource centers. Resource centers gi kuonde ma vijana nyalo dhiye to giyudo kata information, iwinjo? Inyisogi ni yawa, mae gima sani dhi endelea, unya timo kama kama kama. Resource centers go onge korwa kocha. In fact, Migori County kidhi, kichako kata gi Migori town, kidhi all the way to Muhuru Bay, yeah? Onge kata public library kata public resource center ma nyathi moro nyalo wacho ni yawa, wadhiyo Mondo adhi ayude kata information. Mano Aonge smartphone. Mano kuom ranyisi mane Yes, kaunti mano kuom ranyisi. Kanyo ma kaunti yande. ma Migori mane miwuoke. Yes. Siaya un go? Un gi resource kata Rarieda kama intie? Pok ineno. Dan, dala Homa Bay, Oyugis. In gi gimoro amora chalo resource center kama ng'ato nyalo dhi e manyo gimoro lony mare mopogore opogore. Yeah, resource centers ne nitie manochaki. But joma nochako gi nobedo gi laxity moro. Koro tinde gidong' gichalo public, gichalo private properties mar joma noket ni rito. Joma noket kacha mane koro ema koro ritogi. Koro iyudo ka noket kata mana gik moko machalo TV or something. Ng'ato odhi oloke kar video koro. But ne en resource center. Ne en resource center. Manyiso ni koro management ema rach. Resource centers to nochaki. Nochak gi e counties I mopogore know a few opogore. manochak kanyo mantie. But gichalo public, gichalo private property sani. Iyudo ka ng'ato odhi oloke kar video, ng'ato koro okete kar cyber nene mochoke pesa. But en resource center. Mano bende timore kanyo iyudo ni kata kochak kamano ojende bende mondiko mana kar kanyo. Okelo thuolo mar tich kore gir sirkal. Awuoro. Mary, kama iwuoke, un go gima chalo kama? Siayawa nitie moro ma Orengo osechako loso sani. Ne nitie lakini notho. But Orengo tiyo matek to osechako upscale it. Koro wan hopeful ni soon Orengo botieke to wabo bet gi a very well equipped resource center. To mana kaka ne wacho ni ka en kata ka well equipped to oganda ok ong'e ni entiere, odhi konyo ji gang'o? Mano bende dhi bedo kata ni ung'eyo adieri ni gima kama nitie. Ero ja Siaya ma Rarieda ero kia ni gino nitie kacha Siaya. Entie en e county machalo nade. Paro ma kamago. Pod onego med kono oganda mathoth Sharon. Gigo monego bed ni timore. To koro Sharon, Nekesa, in koro akia ne penji Busia aya kona ma Busia, kona ma Kisumu, kona ma Nairobi. Be iseromo kod resource center gi kaka rawera bende? Asaromo gi resource center Kisumu gi Nairobi, lakini Busia kata ok apar ka jotelo go paro mondo wabed gi resource center. Yeah, pok awaineno e Busia County. But ing'eni ginyalo bedo to rowere samoro ok dhiye kuom ranyisi mane inyisowa ni mar Oyugis. Samoro en mana kanyo to en mana koro lokre aloka joot ma koro ywe aywa kanyo. Koro ji kawo thuolo mano mar tiyo godo. Kama oyudo. Cleophas, waloso anena gi Valentine kapok okawo yweyo. Aya kamano, wawinj Valentine kanyo bende kanyo Kisumu. Valentine, rowere oseloso, in bende iseloso kanyo, ahinya ahinya odiochieng' ma kawuono kata mana kin ka, ang'e ni in ka kaka mana kaka jasiasa. Loch sirikande mag gwenge, ahinya ahinya wach ma bende rowere osebedo ka ywakne gin mago mag tich. Thuolo mag tije ma bende nitiere achiel kuom rowere apa ni Kevin ma bende nawacho, rowere choko kanyo, kuonde milose weche, kar mi gin ketgi ewi mesa, gin koro gin mana e bwo mesa kacha, kochopo kinde mag tije. In diwach nang'o? Dawach ni gimiwachono en adieri, pod wan very behind ka luwore kod weche mag tije ne rowere. To wan kaka joma tindo, tich kod job opportunities go mago e agenda wa ma wa focus on kabisa. Gik machielo go mago are others. Nikech wa struggle how to put food on the table, watemo mondo mi wa impress jonyuolwa mosetiyo gi fees mang'eny katerowa e school, to pod tije onge. But amor gi gima the Kenya Kwanza government is doing. Aneno ka nyoro juzi president nowacho ni is going to set up special economic zones. Magi gin industrial parks. Kwabedo gi industrial parks in all the 47 counties, machalo kaka mantiere Nairobi ka, ing'e ni this is going to provide dhi miyo joma tindo mang'eny tije mang'eny kabisa. Koro ma apuoyo president kendo apake nikech maendi en gima kotimore to wagolo corruption, wagolo mismanagement of funds, wadhi yudo kaka joma tindo dhi yudo tije mang'eny e industrial parks. Omiyo mano gima atemo mondo amed mizae mondo otim kabisa. Gimachielo mang'e ni wanyalo timo mondo mi walos kar joma tindo gi tije en joma tindo onego mi civic education mondo ging'e niya to policies mage mantiere county assemblies to what ere gima nyalo timo mondo mi abed involved kata ere gima nyalo push mondo mi an kaka ng'ama tin a benefit from opportunities mantie nikech iyudo ka seche moko nitie opportunities to bedo ni ng'ato kia mone mondo mi oyudi. Koro civic education to gi ka county governments opush public participation, wanyalo konyore kaka joma tindo ma ipenjo joma tindo ni to uto tudwaro ang'o, to wawacho ni wan wadwaro kama kama. Ok onego bed ni county government paro ni joma tindo te manitiere county onego bed mana ni tijgi en mana yweyo town gi ng'eyo tije machal kamago. Ok onego bed kamano. We deserve good jobs. Iyudo ka joma tindo mang'eny nigi degrees to opportunities onge. Koro public participation, civic education, mano achiel kuom gik monego bed ni watimo. Gimachielo mano onego bed ni wa focus on en independent of MCAs manitiere county assembly. Iyudo ka governor nigi resources mang'eny moromo manyalo konyo godo japiny. Tiyudo ka MCAs manitiere county assembly tijgi maduong' en oversighting ging'i ni pesa tiyo nade to be dongruok timore e ward ka ward. Tiyudo ka MCAs mang'eny nyoro naneno ka moro complain e Ramogi TV kae ni ok ginyal pingo governor. To koro kisebedo in a place ma ok inyal pingo governor, ok inyal kone ni ma kama itimo marach to an adwaro ni itimna kama. Iyudo ka most MCAs wacho ni governor dhi wite oko to nikech governor nigi support mang'eny ok onyal yudo the next election. Koro most MCAs timo tich mar pleasing governor, gimoro governor kar mondo gi represent jopiny mane nitiere nikech giluoro governor. Koro kane wanyalo bedo gi multi-party democracy ei Nyanza, ma wan gi MCAs mobiro independent, wan gi MCAs moko mobiro gi UDA, wan gi MCAs mobiro gi ODM, tiyudo ka paro riwore kendo onge joma chung' matek ni governor osewacho watimuru kamae. Koro ka wan gi that independence e county assemblies, emomiyo amedo jiwo joma tindo mang'eny mondo mi gimed chung' kata the next election, mondo mi wabed ni e county assembly MCAs nyalo oversight tich matiyore maber, mok ni just pleasing. Gimogik manyalo wacho manyalo konyo kendo devolution en ni onego wa ensure ni wa devolve further. Ka de bed ni pesa mimiyo county governments, ka de bed ni ward ka ward nyalo yudo kata 100 million ward ka ward, iyudo ka dongruok dhi bedo mang'eny nikech ward ka ward nigi shida mopogore opogore. Koro miyo paro ma the county boss nyalo bedo godo for all the wards nyaka pogre. Koro ka de wa devolve further ma waketo ni nyaka funds donjo ne these wards, tiyudo ka dongruok mang'eny dhi bedo kendo joma tindo dhi yudo more opportunities. Gimachielo ma affect devolution en pesa ma ok donje sama chon e gwenge. Koro ma ang'eyo ni the president is working on it and is going to do so much mondo mi pesa odonj sama chon mondo mi jotendwa oketnwa service delivery maber. Mak paro no gi kanyo. Valentine loso kamano ma oparo na kata mana kwan mag rowere adi ma bende nochung' e yiero mar higa mokalo, higa mar 2022. To weche go bende motenore kod mago mag rowere nitie ote madonjo kar kae kawuok e kaunti ma Migori, mano mar Theodora Omolo owacho kanyo ni Cleophas kod Sharon amor ahinya kod chenro matinde ukelonwa mano chieng' tich abich e Ramogi pile. Owacho ni umiyo wang'eyo so much matimore e dholuo maler Ramogi TV. Waneno kanyo ka entiere kod Joe Odhiambo. Owacho kanyo ni omor kaka wamedo chwalo. Owacho ni I like the way you people do empower youth with different opinions on this channel ahinya mbako romo. Owacho ni wachne Valentine kamae. Mano Valentine koro ote ni en mari oore kae wacho ni ero wachne Valentine ni chunye kik tho otema tema if she was second then next time she'll be the winner, who knows. Donge ni wach machielo ma bende samoro rowere nyalo bedo ni lose kata mana Valentine olose mokalo en ni e kinde ma bende koro itimo grassroots election party ka party timo rowere bende imiyo kata mana ongala manyime. Iwacho kanyo ni ero in kore ni ati kipotin bed matin ibo pod bende wacho omenda ka bende obiro bedo kwa lose bende kamano. Kok manya koro mgejuanga dakika na para tok saa 4 mar okinyi. Gi sani yienwa mar mondo mi wakaw yo matin. Waneno ka ote magi bende donjo okang' mar ariyo bende wamanyo jofwambo magwa e counties mopogore opogore ma bende wawinje pach jopiny kamoro amora ma gintiere. Bende jopiny wawinje pachgi kotenre kod loch mago mag sirikande mag gwenge rowere oket kanye. Wakaw yo matin. Injili Kalo wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiochieng'. Kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Kaitai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales? You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viusasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial star 487 star 1 hash or visit viusasa.com to renew your subscription. Ing'eyo kaka chalo mama Nyuola nade ting'eyo kaka chalo Mama nyuola nade ting'eyo kaka chalo Sama koso pesa ting'eyo kaka chalo Amedo nyisi ni kidwaro winjo thuma mar Alilo e Skiza Code, inyalo diyo star 811 star 343 hash, ibiro yude e yo makare. Ma wan e Ramogi TV. Ramogi TV en od jothumbe duto mag onagi. Ero uru kamano. Pare ni gi siling 200 kende, inyalo weyo gi landlord. Ng'ato ang'ata sani nyalo bedo gi ot moluongo nyinge kokalo kuom Boma Yangu. Yud ot moluongo nyingi kawuono. Chak kungo ne deposit mar 10% madwarore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idiyo star 832 hash kata gwel mbui mar www.bomayangu.go.ke bang' ket siling 200 mar registration gi deposit mondo thuolo mar yudo ot moluongo nyingi ni kik bai oko. Chukua hatua ujipatie keja yako leo. Piga star 832 hash. Boma Yangu is a government affordable housing program. Aya, nyakoro Ramogi machiegni waseduogo kar kae bende mana kaka nwakoni ni e tielo mar ariyo ni wadhi e counties mopogore opogore pod antiere kae ka watayo chenro ma kawuono mondo mi ibed kod ng'eyo ni rowere to koro wacho ang'o dakika osekalo 14 tok saa 4 Sharon nitiere ote nitiere ote ino mano kama ne Valentine bende ochope mano ka nitie e county ma Kisumu nitie gik mathoth ahinya mane olose to kata kamano nitiere ote ote mantiere kanyo mano feedback mawuok kacha e Facebook SMS wuoro gi e Twitter YouTube, Twitter koso X? X. X bende wuolo gi kanyo. X. Achiel kachiel. Koro kwanya neno mana otego mondo mi wakal e ote kapok waduogo e twak achiel kachiel. Sharon, koro ang' wachak kacha kae nitie mano mar Obar George. Owacho ni ojende ojwang', jodongo yudo tije nyaka mag ywecho to ojende owacho ni odich go mana ndalo siasa. Aya, erokamano George. Ote machielo Sharon. Ote machielo en mar Abdalla Abdi. Abdalla iwacho ni neno e gwenge mag Katito. Imor gi chenro mar imor gi chenro magwa. To en adier ni loch gwenge wa pok okonyo rowere e yo malong'o. Kendo en adier ni ka ok ing'eri mbele to onge kaka inyalo winji. Rowere biro bedo ka nyisowa paro bende donge. Ote machielo wasomo kanyo. Aya, nitie mano mar Engineer Lazaro Kanyamboko wacho ni it's a big no. Rowere pok omedi mane kaluwore gi penjo mane Facebook kacha wacho ni all folks ero kawo gik mopogore opogore kanyo kaluwore kod kech kata mano miluma ma gintiere godo mano mar omenda mondo mi oti kod ojende ahinya e wechego mag campaign kendo koro iduogo kacha ijwang'o gi tok yiero. Owacho kanyo odhi nyime kowacho nade owacho ni they are being used only for cannon fodders. Owacho during campaigns. Erokamano Engineer Lazaro Kanyamboko kuom ote mari. Aparo ni wasomo ote mogik mar Mama Austin. Iwacho ni nyingi Winnie, iwacho ni ojende wanitiyo kodwa mana ndalo campaign. Ka wapong'o negi geche to kata mana luoko chope mago mag sirikal imiyo mana jodongo. Sharon Ekesa. Ote donjo ka to ote mabende aneno ka bende vijende gowa mana kotenre kod okenge mago mag campaign. Wacho ni tiyo kodwa marach e kinde mago mag campaign. Awinjo ne ote ka bende siro ote mabende donjo. Mano to en adier, en ga ineno nini joma tiso gin ga mana active time mar campaign. Ineno gi wapong'o gari, wan kunde, wan kucho e wi gari, wan mwatiyo ni ati ng'ani oromo, ng'ani ok oromo. Lakini after campaign iyudo ojwang'wa, wan kanyo kanyo depression ero osechako, waonge tich, wakia kaka wadhi. To an ang' awuo kama aya e county mar Busia, ineno ka ng'ato osewuok e form 4, koa e form 4 kamae, tich ma monyalo timo moparo apara karibu ne ni tij boda boda. Tiwinjo ni Joma tiso gi gidhi boda boda gionge gi skills mar kata riembo nini boda boda go to githo kucho. Gi give up in life nikech sa campaign pesa ng'eny. Jotelo miyo gi pesa. Lakini ka campaign oserumo kamae, gionge jotelo onge kata karibu gin. Koro gin githagore, alafu onge kata iyo nini mentorship program. Jotelo gi sa campaign gin kodgi. After campaign koro gichal koro ka nini ka diel ama akia dawach nade. Lakini gima anyalo kwayo jotelo en niya, ka gin kodwa nini karibu sa campaign, kamano be monego gibed kodwa after campaign nikech koro nikech after 5 years 5 years en a long period ma koro kwabeda abeda kamano ka vijende wakia gima watimo, onge kata mentorship program ma giketo in place for us ma mwanyalo kata wacho niya koro no ne gitiyo kodwa, lakini mentorship program ma kata giketo in place ma kata after form 4 mamiyowa kata opportunities mar job opportunities mamiyowa kata not giving up in life ineno. Yeah, mano ema anyalo wacho. Erokamano ahinya. Daher medo niya, king'iyo maber kata kaka jopiny ywak, rowere ywak ni josiasa owegi bang' campaign. Wan kaka rowere wan gi responsibilities. Bang' campaign onego walure gi josiasa ka mondo wan be wakete our stake on the table. Wanyisgi ni seche ma u campaign un udwaro kuchwa. To un kuyudo kura, wan wadwaro gik makama. Wadwaro ni yudhe ma wayiero kama ma okete committee kata mag development mondo gin be gi champion our issues. To ka koro gin gibet abeta kacha ni gin gipong'o geche. Ka sani to ni koro noti kodgi. Alafu gin be gikwayo sa ka sa jasiasa kowuok gonywa gonywa gonywa. Ko wanyalo golo issue mag gonywa kae. Mondo wang'i agenda ni wan wamiyi godo. Maka gi kanyo. Maka gi kanyo mondo. Nitiere wach moro ma bende wakelo ne nyakwar Mgajuwang'a e chal mar fwambo ka bende nitiere jakom mano mar duol mar EACC, duol makedo kod mibadhi e pacho kaendi, Bishop Dr. Oginde oloso sani e kaunti ma Mombasa e romo mano mar jogoro. Wawinjo matin. Nation, but if they are dirty, let them be removed from where they are to go where they ought to be. Talking about your vetting process, you mentioned that you would want EACC to be handed over prosecutorial powers. Why do you think it is important for EACC to have such powers? Why would EACC want prosecutorial powers? You see, what you find is that there are so many steps in corruption cases. And when you have so many steps, people know how to get in between. So that we have investigators who investigate a case. Then we have we finalize it and hand it over to the DPP. DPP office really deals with all criminal cases. And the workload, therefore, in that office is just enormous. So when we send our files, they are not the only files that they are dealing with. So they have to prioritize according to the kind of work that they have. If that was given to or delegated, and that is a possibility, and we would like to discuss that with DPPs, it's not taking over their role, but if that was to be delegated to EACC, then we can be able to prioritize and forward these cases more expeditiously than it is happening right now. That is the idea behind it. Is it true that EACC is focused more on junior officials rather than hunting the big fish who are looting public funds? I thought I already answered that question. But, is it true? It is not true. It is not true. We follow every case. Let me, for example, immediately after I came into office, I think maybe the first week or so, I received an email from somebody out in the village somewhere who was very distraught because the chief had extorted from him 1,000 shillings. And so he wrote to EACC, to me as the chairman, to deal with that case. I took a while because I was still settling in the office. A week later, I sent a reminder. You have not done anything about this case of this chief who took 1,000 shillings from me. So for us, we look at that as a very small money. And if we arrest the chief for 1,000 shillings, we say, oh, you are just going for small fish. But for the person from which 1,000 shilling was taken, it is a big deal that they wrote 2 emails within a week just to ensure that that does not happen. And as I said earlier, if we can stop the small fish who, in my view, are feeding the big fish, we will begin to win this corruption war. Who bears the more responsibility, the dog or the dog owner? Sorry, I didn't get your question. Who bears more responsibility according to you? The dog or the dog owner? The big fish or the small fish? Both of them. Thank you. Thank you for the press. One more question. We've seen the president taking a tough stand against corruption. Right. And tumekuwa tukiimba governors wachukue pia hatua hiyo hiyo ya kwamba wapige vita dhidi ya ufisadi. Lakini what do you think should be done differently? Kwa sababu hizi ni nyimbo ambazo zimekuwa zikiimbwa hata before uchukue usukani. Kwa hiyo what do you think should be done differently? The president, I must appreciate the stand that President took right from the time that he entered into office. He has made it very clear that he's not going to tolerate corruption. He has met with almost all the government officials, beginning from the CSS downwards, to just make it clear that I'm not going to tolerate corruption. And I think that is a very good message coming from the top. And Nyakora Mogejwang' mano jakom mar duolno mochung' ne kedo kod mibadhi kaachiel koda karango bidhruok mano mar oganda EACC, mano jakom mar EACC Bishop Dr. David Oginde ma bende loso kacha achiel kachiel kowuok e kaunti ma Mombasa kama oyuoro kacha e romb mano romb jogoro mano e kaunti ma Mombasa. Gino ma bende loso odiochieng' ma kawuono chiwo ripot mare mar ndalo 100 mano are ne obed kacha kaka jakom mano mar EACC. Nyaka sani osetiyo yo machalo nade ripot ma kamano waluwoni mano gima wantiere mbaka romo ka weche manyien mag migago kagi kacha mar sa 10 ang'ich welo ma sa 1 kod oimore ma sa 3 ang' wakelonu wechego gi kuku margi. Mano Joja oko ni kaunti ma Mombasa kendo luwe e yo makare. Wadwa ringo wadhi kama chielo bende Nyakwar Ramogi Ajwang' nitiere jafwambo marwa mantiere e kaunti ma Migori ma bende wadwa ture go sani achiel kachiel. Gima waloso odiochieng' ma kawuono, rowere e loch gwenge tiende nang'o? Rowere mantiere go ka nyabedo ni gidak e kaunti ma Nairobi ka to githoro dhi dala. Winjo kacha Omolo Pisi ero wacho ni ero wuok odhi Rarieda. Aya, Mary Ojwang' bende wacho ni wuok odhi e kaunti ma Siaya. Ka Duncan bende koro wacho nade? En be koro mano Boniface Omondi. En bende wacho ni odhi e kaunti ma Homa Bay, mano ka entiere kacha Oyugis. Kamachielo Kevin Apodo bende wacho ni aya, kowuok kodhi e kaunti ma Migori, oyudo ka rowere nigi ywak kaachiel koda paro mopogore opogore. Sharon Ekesa bende kodhi Busia. Owacho ni gimoneno Busia opogore gi gimoneno e kaunti ma Kisumu, gimoneno e kaunti ma Nairobi. Pogruok gidonjo kanye in kaka rawera kama intiere. Twak ok en kata e studio ka kende, wadhi nyaka e kor gweng' koro. Wawinj ane pach japiny kama intiere kata kotenore kod twak mane go kawuono. George Juma kanie kaunti ma Migori, wadwa ture kode koro achiel kachiel sani mondo okonwa ni chal mar wach to en mane. George Juma oyawre, Migori ochiwo yo machalo nade? To pach rowere e kaunti ma Migori gin mage? Kotenore kod wechegi kaka loch gwenge osebedo kacha ka itayo higni 10 sani koro osekalo. Erokamano Cleophas, awinji makare. Kaunti ma Migori wachiewo makare ka bende aneno ka chenro mopogore nyaka sani koro dhi nyime. King'iyo kaunti ma Migori, wan king'iyo nonro manotim kata kweno mar higa mar 2019 mano census malo atamalo 60 mag oganda ma e kind higni 18 kadhi nyime gin rawere e kaunti ma Migori. Ka bende magi rawere ma bende thothgi osebedo ka geno mondo koro onywan-gi e chenrogo mag dongruok, to ahinya e sechego bende koro wantie kod sirikal mar loch gwenge. Ywak osebedo koni gi koni ka bende komachielo moko kuom ojende bende osebedo ka bende puoyo wechego mag loch gwenge. Ka bende moko osebedo ka ywak ni kata weche mathoth ma ichano to ahinya kawo pach oganda ma idendo kaka public participation, giywak ni thothgi ok oseber ka ikawo pachgi. Kwang'iyo kaunti ma Migori waneno ka nitie migawo ma ochung' ne ojende. En migawono bende kanye ma bende weche mag ojende onego bed ni ichwalo. Ka bende okinyi ma kawuono wadwa ng'eyo ni to ojende e bwo sirikand loch gwenge, migawo moket ne ojende cha bende nitiere ber ma giyudo kuome. E wechego mag tich kata weche mag kawo rak mar atamalo 30 monego bed ni ikawo ojende cha, be giyudo thuolo koso pod gin gi paro mar wuok kadhi manyo tich e gwenge mamoko. Adwaro mondo kiri miya thuolo mondo koro akaw moko kuom pach oganda mar ng'eyo ni devolution ni osedhi kodgi nade, be nitie ber ma giyudo kaka ojende ka opogore kod kinde mokalo. Koro adwaro nachak kori mokwongo. En higni 10 kwawacho sirikand loch gwenge. En sirikal ma bende achiel kuom geno mano ojende nigo en ni nigolo tich kowuok Nairobi kama ji ne dhi e kinde mokalo tikele kor gweng' kaka Migori ka. In kaka ojana, sirikand loch gwenge ni bende osechopo mochopo dwaro mag ojende kaka in? Erokamano, an iluonga ni Saitoti Jabuya. An jadak ma Migori ka. En adier ni sani koro higni 10 nyaka ne kel loch gwenge. Mak mana ni wan kaka ojende nitiere atamalo 30 mano onego bed ni ma chik wacho ni onego bed ni imiyowa e county government seche ma county government lando tije kata orak to mano pok omiwa. Koro ma ok wang'eyo ni en kanye nikech sani wantiere gi 10 years down the line to ma pok omiwa. Koro ok wang'eyo ni to seche ma pok omiwagi gin imiyogi jok mage. Wan kaka joma tindo sikno mana ni un jotelo ma kiny, you are leaders of tomorrow. To kiny no ok chopi. En aena kiny ma nyaka nene. Chandruogi cha pod en mana chandruogi. Kane riembo boda boda pod in mana ja boda boda, kane go mjengo pod in mana ja mjengo. To county government to nitie. Koro onego bed ni county government create jobs ne yudhe kaka wan ma tijno. Kata last time kane Raila was a prime minister, nitiere tich moro manokelo kazi kwa vijana. Kazi kwa vijana no nodhi morumo. Sani nonego bed ni county governments gi ne embrace kazi kwa vijana no. Magi ndiko godo ojende tich, iyudo ka town ler, obeti, opa, kaka sani winjo kilandonwa weche mag kodh El Nino ni biro. Iyudo ka mtaro gi nosechodhi gi vijende, to mago onge, wan inyiso mana niya, ni you are leaders of tomorrow, and tomorrow never comes. Yes. E weche mag sama koro ichwalo weche mag dongruok, ok ang'e ni bende osekaw ki pacho, ikawo pachu kaka ojende e chwalo weche mag dongruok e sirikand loch gwenge. Anyalo wacho ni gimiluongo ni public participation ok bed makare. Nikech nyaka sani ka ok awuondi, nyaka sama ineno wawuoye ni nyaka ne sirikandwa mane wayiero ni ne donji, ok wang'e ni public participation notim kanye. Nikech kata mana mondo mi iyud kata ka gari moro ringo kata gauja moro achiel lando niya, ni county government wa ma Migori dwa landonwa public participation kama chal kama mondo ji orad chieng' machal kama. Onge. Koro in iwinjo mana niya, ni gik moko nosetimore to wakia kumilande gigi nikech proper public participation is not there. Onge totally. Koro wakia ni gigi timore. Erokamano kuom paro machalo koda mano. Akawo pach ng'ama chielo, bi machiegni. Adwa ni chakna gi nyingi. Sirikand loch gwenge nigeno ni dhi kelo lokruok ne ojende, to ahinya e yorego mag tije, miyou kata mana omenda moro mar timo ohala kod weche mamoko. Nyaka sani, kaka ojani kaunti ma Migori, be sirikand loch gwenge osekonyi? Gi nyinga an Vincent Okeke, jadak ma Migori ka. Telo mar kor gwenge ni kaka wanene, kaka wan youths, pok osebedo korwa ahinya. Thothne yudo ka en kor joma dongo, jok ma hikgi ng'eny. Koro wan kaka youth jogo onyonwa piny ma kaka watim onge telo mar kor gwenge ni. Kata mana paro minyal kaw irwa, kata mana pesa minyal mi yudhe matindo ka wan kama. Ok wane gigo thothne gidhi ne mana jok madongo dongo. Koro wan ojende, wakwayo ni sirikal mar loch mar kor gwenge, samoro amora ma ber moro owuok e sirikal, onego bed ni youths be uparo uketo mbele mokwongo kapok uketo jok moko ma hikgi ni mbele saidi. Wantie kod migawo mochung' ne ojende e kaunti ma Migori. Ok ang'e ni migawo ni bende ing'eye, to be ing'e ne tije mage motimo, to be iselime mar yudo ber kawuok kuom migawo ni. Migawo mochung' ne ojende e kaunti ma Migori ka, gi korwa ka korwa to wasebedo kwalimo gi matin, to promises gi ng'eny go mar nyisi ni dhi iduogi, dhi iduogi. En mana ni kidhi kidwaro service margi kaka kijana, to ok ibi yude e wang' sa kaka onego bed ni iyude. Koro wakwayo ni kwalimo offices mag joma ochung' ne vijana, wakwayo ni newauru gi wang' maber kendo gi wang' mamuol mondo mi wan kaka vijende bende uparwa e tije ma koni gi koni. Erokamano kuom paro ma kamano. Wakaw pach ng'ama mogik. Adwa ni chakna gi nyinge to wang'e ni to nyaka sama wuoyeni, ojende kod weche mag loch gwenge be osenywand pachi, be iseneno ber kaka ojane sirikand loch gwenge ni? Iluonga ni Frederick Lawi, ajadak ma Migori kaendi. Devolution ni to en gima ber. Devolution gima ber momiyo sani king'iyo kata taondwa giendi, town odongore. Kanyo cha devolution ni pok obiro, ne ji geno mana Nairobi kende. To wach mantiere e devolution ka mowinjo bed ni koro jogi kete manani en wach youths. Youths osik mana ni kiny, tibo yudo tich kiny. To kiny ni endi pok ochopo. Koro jo youth be akwayou ni kik chunyu tho. Beduru abeda Nyasaye chieng' moro achiel ne kel kinyu machopi. Nikech e devolution kaendi, youths ni chien kabisa e tije ma koro indiko. King'iyo kata mana national government marwa. Kane William Ruto campaign, nowacho mana ni vipaumbele en vijana, bodaboda gi mama mboga. To king'iyo cabinet mare manoloso, onge youth manitiere kacha, gin mana wale wale. Gini apply to all counties, gini apply kamoro amora. Youths pod wan chien kabisa, to koro akia ni kinywa pok ochopo. To I hope ni one day kinywa ne chopi. Iwacho ni tije nok minyalo chiw. Maybe bo osemiu lwasi makare mar loso tijeu giwegi kata timo ohandu mondo okel dongruok kindu kaka ojende. E, lwasi makare to kaka e Migori ka lwasi makare nitiere ma ng'ato nyalo tiyo tich. Aneno ka county government ma Migori kaendi ok olawre ahinya gi jok matiyo ma kata kiwuotho e Migori ka ibo yudo ka vibanda ni kamoro amora omi ji lwasi makare mar yawo tije. To nitiere tije ma sirikal pod nyalo ndiko ji. Kaka sirikal manokalo ne en gi kazi kwa vijana. Kazi kwa vijana niendi sirikal en mana macha macha pod ginyalo kelo kazi kwa vijana niendi ma vijana chak yud tich ma vijana nyalo konyore. Ineno kaka manokalo mar kazi kwa vijana manokalo vijende ne nitiere kendo vijende nobedo committed kendo vijende ne tiyo matek ne gin gi gimoro ma ginya dok go e ot. Sani most of vijana gin idlers, gima gitimo onge, ng'ato somo gima onya yudo tich onge, kama onya dhi yudo tich be onge nikech tije be nok. E sirikal be pok oloso nafas mowinjore mar ndiko ji e tich. Erokamano kinyalo winjo mano pach moko kuom ojende bende wach ni nyaka sani sirikand loch gwenge pok odhi kodgi maber kaka ne gigeno. Kabini wacho ni oseket kata migawo mochung' ne ojende kata kamano ber malong'o pok owuok. Kata kamano gintie kod geno. Winjo ka giwacho ni pod giikore mar rito ni rito odiochieng' ma kiny mondo ginene to ber mar kowuok e sirikand loch gwenge bende ochopo negi. Nyaka sama wuoye ni bende ojende osebedo ka ywak ni onge chik matayo wechego mag ojende ma idendo kaka youth policy ma ma en achiel kuom gik mabiro neno ni chenro mag ojende koro chopo makare e kaunti ma Migori. Aya, Jojuma, ibago twak e yo makare, wagoni erokamano ahinya. Kendo ojende ogolo pachgi kaachiel koda ka jogo ma siro ojende e chenro mopogore opogore. Erokamano ahinya, mano Jojuma. Ka wadhi nyime kod chenro, iwacho ni koro waduogo e studio ka mondo mi koro wane kaka twak koro nyalo dhi e okang' machielo. Kevin Omolo, nitie paro mathoth ma be nitie kar ka, achaka achaka kodi winjo mago gik matimore e counties, mano mwaneno kacha e county mano ma Migori, pach jopiny ma kacha. En ang'o minyalo wacho? Bende gima timore Migori en gima chal matimore koru e county ma Siaya? Erokamano. Thor wach mowuok Migori ochal kaka gima timore Siaya. Iyudo ni jopiny koso ng'eyo. Nokawacho ni public participation ok ging'e wachni. To gi pacha ka dawachi, Mary nowacho ni jo youth rowere ok waluw wechegi bang' siasa. An nayudo bedo gi thuolo mar tayo yiero mar ODM party primaries achiel kaka IT expert mane otayo yiero no. Koro iyudo ni thuolo no nan gi yore mag chopo ne josiasa gi. Rowere mang'eny onge kaka gichop ne josiasa gi. Pacha en niya oket chenro moro structures moko ma ok ochuno ni nyaka ng'e jasiasa moro amora. Nikech nitie jomoko ma be siasa no ok en gima ohero. Odwaro mana weche mag dongruok. Obed gi chenro ma kata ang'e jasiasa kod ok ang'e jasiasa, nitie chenro moro kata kadhi offices mag county kacha to anyalo luwo achiel ariyo adek ane kaka weche mag dongruok dhi mbele. To kwang'iyo ni koro nyaka nikech nitie samoro an ok aja ODM samoro ok aja UDA to kapo ni ng'ama oyier en ja ODM to ok aja ODM manyiso ni koro ok anyal yudo konyruok. Koro nyaka bed gi structures ma counties oketo ni bang' kata ka yiero oserumo kata ng'ama oyier ok nahero kata ok en ng'ama nayiero to pod anya dhi kacha kaka rawera mayud thuolo mar yudo kaka anya chiwo pacha mar dongruok. Koro counties ka wanya an naegemea pande mar Azimio mane gin gi weche mag one county one product. Ka gino inya kete tim kaka county wa ma Siaya wan gi Nam Lolwe kacha. Ere kaka county nya tiyo gi Nam Lolwe mar kelo kata siro weche mag pur mondo vijende oyud yot ma iyudo kaka an kaka kijana anya gombo ni kata achak kata puro alot moro e dho nam to aonge gi capital machako go, aonge gi pesa machako go. Ka county nya tiyo kamano ni koro ka county ka county kaka Siaya county wa wati gi nam mar Lolwe cha e yor pi mar irrigation, vijende oket nigi yore kaka ginya chako weche mag pur e dho nam kacha to gidhi go mbele. Erokamano ahinya. Bende ang'e ni nitiere achiel kuom rowerni kata mana japiny ma bende nyawadwa Juma noloso godo. Nowacho ni rowere nyisoga mana ni you are leaders of tomorrow. Tomorrow ni tomorrow biro gibo chopo chopo. karang'o? Ase ni giwe rito ni tomorrow gi will come. Biro chopo karang'o? Kata kamano kiny ma kawuono bende wantiere gi Boniface ma bende en apisa ka duol mar National Youth Council of Kenya. Ing'e ni chenro ka chenro ma bende wantiere godo e TV mar Ramogi en mar puonjo jopiny golo dhok e it japiny. Koro Boniface arwaki e twak kama to mana kapenji thuolo magi ma bende nitiere mag rowere ahinya ahinya e duol ma bende iwuoke mar mondo mi japiny obed gi ng'eyo. Erokamano Sharon. Wach maduong' madagombo wacho, wasiko kwa wacho kwa dhi e forums moro amora kijende osiko ka wacho ni 175%. What does it mean? Ka 175% manyiso ni jomodong' gin 30%. Kenya ka mondo ng'ato obed jatelo kata mondo mi ibed president, you only need 50 plus 1%. Manyiso ni teko ni e lwet kijende. Ok onego wa complain usually ni every day ni 175% to kogik sama koro gik sa yiero ka kijana ochung' to wayiero ng'ama duong'. Teko ni e lwetwa. Nikech achiel kuom nowacho ka ni jotelo iwinjo maloyo ng'ato ang'ata expert kata japiny moro amora. Kwanyalo yudo thuolo mar keto keto kijende e thuolo mag tich, tiyo gi teko ma wan go mar 75% ni, nyalo bedo maber kabisa. Ok onego bed ni waywak every now and then while wan gi teko e lwetwa. Ing'e ni kar kanyo bende ne nitiere nonro Cleophas nyalo paro twak ma bende ne wantiere godo nonro manotim kod Kenya Demographic and Health Survey ma higani wacho ni Kenya is a teenage country kwan atamalo 40 mago mag population Gin jok kwan matindo. gin jok matindo. Gin joma tindo. Ah, koro katieko kamedo ago erokamano ne UNDP through program moro miluongo ni Joint Devolution Program. Towards the end of last year ne gikawo countries, counties moko achiel ariyo adek ma I'm very happy ni counties manokaw gi ma Kaluo ne nitie igi te mar loso wach mar loso youth development policy maparo ni youth manokaw gi noloso youth development policy ma agombo kwayo governors wa ma Kaluo ni mondo gikonywa nikech aseneno ka public participation mar county youth development policy osetim kuonde kuonde achiel achiel Kaluo ema aparo ni pok gidhiye but anyalo kwayo county government waso mondo o ensure ni county youth development policy manolosi gi UNDP gi National Youth Council gi department mar devolution oket e tim nikech youth development policy mane waloso aparo ni ne an coordinator mar Nyanza region youth development policy mane waloso ne wa advocate mondo mi at least youth obed gi 30% allocation e department moro amora aparo ni mano nyalo konyowa nikech kwa wuoyo awuoya ni mondo miwa thuolo to waonge gi kipenge moko e chik ma en sure ni jatelo moro amora moyier en sure ni wan gi 30% makata kindiko ji kata wuondre department mar fishery kindike ji kata Homa Bay kacha to kidhi kanyo to ji mondiki wan gi 30% mar youth mano biro konyowa kabisa moloyo gimoro amora nikech kokete chik to nyiso ni onge jatelo mabiro defy gino. Aya, iwacho ni mano bende kokete chik kanyo nyaka gitime e yo makare. Kevin Apodo, bende rowere oikore ne tich? Bende gin job ready? Koso iwacho awacha ni gionge tich? To ok gin giwegi kata ok giikore ne tich. Kuom ranyisi ng'ato oro ni kwayo ni aya manyna tich moro Ramogi TV kanyo. Ni inya timo ang'o? Anya timo gimoro amora. Gimoro amora en penjo moro en duoko moro ma kata in Kevin inya kawo. Kata jowete mantiere kar ka kata Valentine e county ma Kisumu. Bende giikore ne tich kata ka thuolo mag tije gi oneno mondo giwuog oko gidhi gikawgi. Erokamano kendo ago erokamano kuom swali no. Penjo mipenjano ber ahinya. Koro ing'e ni nitie gimiluongo ni teko mar rawere. To teko mar rawere ni gikia ni en ang'o. Ing'eyo? Koro nyaka wanyis vijana ni teko ni en ang'o. Tiende ni kane osenyuoli ng'ama kijana, onego bed ni ing'eyo ni to an ang'o maber manyalo timo. Ineno gi Raila no. Tiende ni kama ae, en ang'o ma katimo to nyalo kelo lokruok ne ji ariyo, ji adek, ji ang'wen. Ji ariyo, ji adek, ji ang'wen gi ka ang' asekelo lokruok e ngimagi, gin be gidhi kelo lokruok e ngima joma chielo, ji ariyo, ji adek, ji ang'wen. Kamano kamano. Mano e kaka teko no medo nya, kendo e kaka teko no medo dhi mbele. Koro iyudo ka gima timore, vijana ong'e mani vijana power, wan gi teko, to teko ni en ang'o? Koro kaduokie ka gin ready mondo giti, nitiere ga gimoro mwaluongo ga ni networking. Networking aparo ni en kaka ihusiana gi ji mopogore opogore opogore. Akia ni ne en Boniface koso Kevin ema owacho ni dwaro mondo vijana omany kaka ginyalo chopo ne josiasa. Wanyisi gima timore en ni chopo ne josiasa ok tek kaka ji paro no. Tiende ni jasiasa inya chopo ne kaluwore ni to in itimo ang'o. Iwinjo? Ok ni inya chopo ne kijana nikech koro naya Migori County to governor wa odak Nairobi ka. Ni koro adhi ka governor ni an gi right mar romo gi governor nikech en governor. Hapana. Adhi ka governor kanyise ni governor an kama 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 mae gima atimo to aparo ni kwatime kama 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 onyalo kelo lokruok e yo ma kama kama kama. Koro kiyudo kaka ni iwacho kaka ng'ato nyalo nyisi ni onya timo gimoro amora. Kidhi korwa kocha, an kadawa ni Tanzania. Koro kwadhi ga kadawa waluwo ga kumoro kanyo iluongo ni Tanzania Road. Tanzania Road ni Muru Bay piny kocha. Koro iyudo ka kijana man Tanzania Road kacha, kipenje ni to in, ere kaka itiyo gi teko mari mar bedo kijana? To obiro nyisi ni an ariembo pikipiki. Iwinjo? Riembo pikipiki ok rach. Kendo awinjoga ka ji wacho ni oh asomo to ariembo pikipiki. Kata idhi mana skul kata ok idhi skul, at the end of the day, kila ng'ato temo matek mondo oyud kaka onyalo keto chiemo e mesa. Erokamano ahinya. Bende ang'eyo ga ni nitiere bende okenge mag rowere bende yiero tije wabiro bedo kwa loso. Onego bed ni wadhi kaunti mano ma Kisumu kata mana kapok wadhi ir Valentine. Watudre gi nyawadwa Millicent. Aya, kamano bende Valentine ang' waduogo iri kanyo mondo imiwa mathoth. To sani en mondo mi watudre gi nyawadwa ma bende in go Kisumu kanyo. To sani ikonwa ni ero entiere e gwenge ma Maseno. Mano okinyi ma kawuono entiere siro chenro mar siro sombe jopuonjre mopogore opogore. Ka koro sani an kanyo kod Millicent Adhiambo. Millicent Adhiambo, chenro mochako kawuono mano kosir kanyo kod bengino mar Equity. Osechopo kar kanye? Jopuonjre kaachiel koda ka jokanyo e sekta mar somo giwacho ang'o? Baora ni chenro ni kanyo to koro gichalo nade? Chenro mar mbaka oromo kawuono. Millicent. Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kwawuok e kar tiegruok kata skund yawuoyi ma Maseno ma chenro ma kamaendi dhi e nyime ka bengi mar Equity kokadho kuom riwruok margi ma ong'ere kaka Equity Group of Foundation giromo kawuono gi nyithindo maromo 1654 kuom nyithindo duto maromo 18577 ma bende osebedo kayudo sir mar somo e bwo mabul mar Wings to Fly kaachiel kod Elimu Scholarship Program. Maendi en romo ma bende nochakore tarik 17 to biro rumo tarik nochakore tarik 12 to biro rumo tarik 27. En romo ma bende timore kuonde 18 duto pacho kaendi mar romo gi nyithindogo kendo sirogi ka itwak kodgi ewi thor wach ma bende inyal jiwgi mondo gibed kod teko mar chopo lek margi ka ging'iyo machiegni chia mar nyithindo giendi kaka ginyalo bedo jotelo makare bang' tiegore kendo kaka ginyalo chopo lekgi e seche ma bende osesir somgi ka kod kacha. Gidwaro ni nyithindogi obed nyithindo bende ng'iyo mbele ka bende isirogi to gin nyithindo ma ka osesir to bang'e to onge gino ma bende gitimo gi ngimagi e yo makare. Maendi bende emomiyo wan kaka kawuono ka jotelo gen ni nyalo chopo kandi sa asaya mondo mi ochak twak kodgi ojiwgi e yore mopogore opogore kaka ginyalo chopo lek maggi. Nyithindo ma bende iromo godo wang'ni gin nyithindo mag klas 9 kaachiel kod klas 10 mano form 1 kod form 2 ma bende iromo go kaendi ma kwan gi bende romo 18577. Magi moko kuom weche mabedo tucho ma bende ka ang' ochopo sa 7 to ang' wanon ni to jotelo mochopo kaendi ang' ne giwach ang'o gini to gin gik mage ma bende gidwa twake kod jopuonjre gi eki ma bende ang' ne jiwi kotenore kod thor wach ma gin godo ma bende wuoyo kuom gima dho ngere wacho kanyo ni power of purpose, aligning values and leadership. Ka ok kamano Cleophas, kionge penjo moro amora to abo duoko ni nikech gi sani idwa ni ochak wend mar national anthem ka irwako godo jotelo mondo wawinj ni giwacho ang'o. Abo duoko ni e studio gi e thuoloni Cleophas. Mano ahinya Millicent, kapok aweyi kendo idhi, inyalo mana leronwa jodito mage ma irito e chenro machalo kamano mantiere kanyo e kaunti ma Kisumu mane sikund yawuoyino mano mar Maseno chieng' ma kawuono. Ponono telo mag bengi kata telo mag kaunti ma irito kanyo mondo mi ochopi mondo oyuorane nyasi ma kama, ginya bedo gin jok mage? Jodito ma bende irito kaendi gin mana jodito e riwruogno mar bengi mar Equity Foundation ma bende ng'ato achiel biro bedo e lo jatelo maduong' ma bende nochako chenro ni endi ka en achiel kuom jokanyo kata directors ma bende biro chopo kaendi kaachiel kod jowetegi mamoko. Magi weche ma bende ang' wayange seche ma bende ang' gisechopo mondo wang'e ni to gin jomage ang' wakelnu kukugi kaachiel kod nying-gi kaachiel kod ma bende kata lemo ma gimako e riwruogni endi. To wach mane wayudo en ni jatelo maduong' ok chopi, kata kamano nitiere jalno ma bende ooro ma bende dhi biro twak e loye. Aya, agoni erokamano ahinya Millicent Adhiambo kuom miyowa ler gino matimore kanyo e kaunti ma Kisumu. Ang' aduogo iri weche manyien mago mag migago mondo adhi nyime kod chenro. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Sharon, mana kaka nwawacho sani onego bed ni wadhi kamachielo mondo mi warangi kaka wanya bedo gi thuolo mar neno ni gin gik mage mapod timore e kaunti ma Kisumu kanyo. Kapok wawuok e kaunti ma Kisumu, winj ane paro ma Valentine Otieno nitiere go kar kacha mondo mi wadhi nyime kod twak. Dakika modong' kae tin ne dakika 15 kende ka wachopo kar kacha to watieko mondo mi chenro bende mamoko odhi nyime. Valentine, kama ibete ne waloso kacha e thuolo mag tije. Bende ojende oikore ne tich. Mana kuom ranyisi nyamiyo mana sigandi matin. Ni somo itiegri mitieko mbalariany, eri iwuok idonjo e siasa. Siasa e tich ma itimo pile ka pile. Koso in kaka rawera, oganda mathoth gombo yudo telo. Wayudo simu kaka wacho ni ero ojende ok dak kawo telo ma opogore opogore. Gidonjo e siasa. Siasa ni e ohala minyalo wach ni en ohala koso? Aya. Mano ang' abi abiya iri kanyo mondo mi ang' ikonwa ni in korka kori inene e yo machalo nade. Thuolo mag tich nitie moromo ne ojende? Erokamano Cleophas. Adwa wacho ni wan kaka ojende, wan jolweny. Wan jolweny man gi energy, wan jolweny man gi courage, wan gi conviction, to kendo wan jok ma ka wariwo tekowa ni, to wanyalo timo gik madongo ahinya. Muma wacho king'iyo Luka 12 matindo 48 wacho ni ng'amomi mang'eny emidwaro kuome mang'eny. To king'iyo the constitution 2010 kisome malong'o tidhi yudo ka wan kaka vijende wan gi a lot of opportunities ma onego bed ni wa grab from this government. To kendo daher mar wacho ni if we don't do that, onge gima dhi timore maber. Koro miyo wan kaka vijende nyaka wabed involved e gik machalo kaka budget planning. Nyaka wabed gi ng'eyo ni to en pesa adi mabiro e county, to en pesa adi ma itere projects mar vijana. To ere kaka anyalo chiwo wachna mondo mi ma otimore. Mar ariyo, nyaka wang'e rights magwa, nyaka wang'e duty kod responsibilities magwa, kaka wanyalo bedo involved e gik mag telo, nikech iyudo ka politics affect all areas of our life. Kendo daher mar wacho ni wan ng'ato nyalo penjo ni ere kaka wadhi timo mano, wan mana joma tindo kiang'o, lakini daher mar wacho ni wan kaka joma tindo wan gi teko e ng'enywa. The secret is in our numbers. Wan joma ng'eny 75% ok en tugo. If we use this secret, ka watiyo gi secret mar our numbers, ma wa fight for shared prosperity, wa fight for opportunities, wawuoyo matek, ok wachung' achung'a, mano e yo kende ma wadhi yudo godo dongruok kaka vijana. Mano e yo kende ma wadhi yudo godo tije ei counties magwa. Mano e yo kende ma wadhi yudo godo tije e national government, leadership tables. And last but not least, amor gi gima the CS Eliud Owalo mar ICT timo. Nikech his ministry konyo vijana mang'eny kabisa. Iyudo ka osekelo platforms mag digitalizations, okelo sani okelo hotspots, wifi hotspots in markets, oginene ogolo opportunities mag joma tindo ma ginyalo push godo skills gi e technology. Nikech wang'e ni internet sani joma tindo mang'eny use internet, joma tindo mang'eny nyalo yudo tije e internet. Koro koyawnwa mago, to mano en gima ber nikech 40% of us are actually earning from the internet. So good work to him, and may he continue doing that. And the last thing that I would also like to say, President William Ruto, kana romo kode State House in March, no promise ani Luo Nyanza young people, the youth of Luo Nyanza, we will get a lot of benefits from the government. And we've started seeing that. To nokona bende ni is going to include us in his table. Koro mano warito, warito mondo absorb a lot of young people into state parastatal jobs, or absorb a lot of young people into PSC jobs, all of it. Warito kate KDF recruitment. We want to see a lot of Nyanza people getting in there. Koro miyo one young people, I know ni we are behind, but if we continue to push harder, kok walinga linga wamed go koko, we are going to get somewhere. Erokamano ahinya Valentine. Gisenya kor Mgajuang, wadong' gi matin ne dakika 10 mar mondo mi watiek chenro ma kama. Ote mang'eny osedonjo ka. En mana ni sa kosechopo bende en thuolo makare mondo wawinje kata mana paro mogik ahinya nyaka luwore kod thor wach ma bende nwantiere godo. Chutho chutho mawuok en nok mar tije, vijende ohero kata mana yiero tije. Wachak anena gi Sharon kwadhi kama, watieko donge? Sharon, wachopo e giko mar chenro ma kama. Wachni mogik ahinya nyaka luwore kod thor wach ma bende intiere wantiere godo ka kanyakla kod chenro moro amora ma bende diher mar mondo michwal. An anyalo wacho niya, gimomiyo vijende onge tich en connections. Ing'e ng'awa e kampuni mane ma mondo iyud tijni. Koro ka connections, iyo gima vijende wacho ni connection, ing'e ng'awa e kampuni mane mondo iyud tich. Mano kwa wadu away with it, aparo niya, ka vijana nitiere gi qualifications midwaro e kampuni moro amora, ka en gi ka qualifications go gi skills, aparo ni onego miye tich. To ka connections obedo done away with, tich wabro yudo kayo vijana. Erokamano ahinya. Kevin Apodo, wachopo kuomi chenro mopogore opogore, ojende ma oluor chako. Iwacho ni girito tije kawuok kuom sirkal, mano kama nitie kuomi kanyo. Ginyalo bedo ang'o? Paro mopogore opogore nyalo bedo e yo machalo nade? Mana kikawo thuolono mondo ichiw wach mari mogik bende. Aparo ni nitiere gima waluongo ni job market. kata chich tich ya. Koro ing'e ni sama idonjo e chiro mar tich kacha en idhi manyo kaka inyalo tiyo. To gima Sharon owacho ni ng'ama ing'eyo, mano is very important. Kendo en wach maber ahinya ni inyalo ng'i ng'ato kendo ng'ato ng'eyi kaluwore gi gima itimo. Ok rach ka Cleophas ong'iya nikech atimo tiegruok mag rowere e yore ma e weche mag employability skills. Tiende ni ere kaka ketora e chiro mar tich kacha mondo ji onyal neno gima anyalo timo, gine capability mara. Iwinjo gi Raila no. To katieko, nitie gima iluongo ni associations mag vijana. Joma tindo onego learn kaka ginyalo riwre. Nikech ka an atimo gima kama, ng'ane timo gima kama, to kwakelo gigi together, ibro yudo ni wanyalo achieve gik madongo dongo. To ma en gima kidhi especially mwalo kaluo kocha, ibro winjo kiwacho ni ah, ma ng'ama ja Nairobi, giming'eyo onge, iwinjo. Wan dala ka ng'ane mwawinjo, nikech pod wayiero ji kaluwore gi gari miriembo, ot migero, Chama miwuokie. chama miwuokie, kata kaka irwakori, ama kata dhako minyuomo. Inyalo paro Generation Z nonro gihero ang'o? Yeah. Koro mago gin gik ma pod biro medo hinyowa sana. To iyudo ka wan vijana mane Nyasaye oyawnwa yore miyudo kata thuolo midhi skul, ibedo exposed ya. Kidhi dala kucho, ang'o mitimo gi sombino mondo i make sure ni kelo lokruok dala kocha. To wan kaka jomosomo kata modak Nairobi ka kata Kisumu, Mombasa, iyudo kinyisa ni kama kama, ibiro winjo ka nyisi, ah, ah, an wach siasa kik inyisa. To ka wach siasa kik anyisi, to ka nyocha wan gi ng'anyo ka ndalo 2 ndalo 3 e juma, ninyalo dhi tich gi sombino, nok inyal dhi tich. Tiende ni mano e kaka siasa affect wa. Yes. Koro Erokamano ama adwa ni giwe bedo ignorant mondo gikaw nafas ma gin go mondo gikel lokruok. Yeah. Geno mara ni giwinjo. Mary. Erokamano. Dabed na chak gi wacho ni nitie mismatch of skills and employment. Nikech king'iyo mang'eny, joma somo gik ma gisomo ne university kata courses ma gikawo ka, ok gin e gik ma gitimo in real life. Mano be ma kelo a lot of unemployment issues. To dawach ni vijende, Nyasaye be omiyowa teko e lwetewa. Kinyalo timo ohala, kinyalo timo pur, wan kaka Consumer Grassroots Association, wang'iyo vijende mapuro kaka wanyalo support gi. Ka gin gi issue ma fertilizer, wang'iyo gi kaka wanyalo migi fertilizer, kaka wanyalo support gi, mondo mi gimbe gitiegre e gima ginyalo timo gi lwetegi, mondo gimbe giyude pesa e mfuko gi. Ka itimo biashara to in gi changamoto kacha, be wang'iyo kaka wanyalo support kaka in kijana, mondo in be ibede ng'at ma ing'iyo e piny kae. Alafu be wan kaka organization Consumer Grassroots Association, sani wamanyo vijende manyalo timonwa data collection and research within different counties. Koro ka in kijana timanyo tich sani, dhi e website mar Consumer Grassroots Association mondo i-apply, register yourself there, then apply, nikech sani wamanyo recruitment mar vijande to wadhi miyo a lot of opportunity to youths ma manyo tije from different counties. Wan e counties 5 to wadwa dhi e counties 47. Koro ka in e counties 47 gi wakaw vijende ma wamiu tich, mane kaka wan be kaka Consumer Grassroots Association wa ensure ni gaps mag unemployment gi be wasolve. To be anya wacho gimoro achiel ni sirikande gi empower CSOs ma work with different youth institutions in counties, gimiwa teko seche ma wakelo issues mag youth e table ka, kik ging'iwa kaka ni wagoyo gi vita. Onego ging'iwa ni wan be wa support government through promoting engaging the citizen and giving their voices back to the county government mondo ging'i gik ma wakelo e table kacha mondo gi resolve gi. Koro dakwa ni sirikal o support CSOs ma work gi youth to winjwa kabisa, kaka petition ma waketo Kajiado cha, petition ma wan go Nairobi, petition mantie Homa Bay, petition mantie ging'i kaka issues ma wakelo e table ka mondo gi resolve. Erokamano. Erokamano ahinya, kendo ageno ni odiochieng' ma kawuono jogo dhi yudo thuolo mondo gidhi ane mbui maru. Mbui maru no en mane ma ginyalo yudoue? Consumer Grassroots Association website, Twitter consumer_Kenya, Kamano. Instagram consumer grassroots Kenya. Aya, mago kuonde minyalo chopo kacha kapo ni imanyo tich. Iwinjo kanyo gimanyo jogo manyalo timo negi tije mopogore opogore. Mago bende nitiere kar kacha. Wadhi kamachielo bende erokamano ahinya Mary Ojwang' kuom loso kodwa bende okinyi ma kawuono. Boniface Omondi, wan kuomi kanyo. Wach mari mogik, ojende kama gintiere makale gik mopogore opogore, thuolo mag manyo tije kod achiedh nade mamoko mantiere. To ahinya higni 10 gi ero koro oserumo. Higni 10 mabiro oganda orit ang'o ponono? Rowere obed kod geno podi? Erokamano Cleophas. Wach maduong' manyalo chako go en go erokamano ne Ramogi TV. Nikech asebedo ka aneno Ramogi TV for some time, but mostly aneno kaka nitie advert moro nyocha aneno chien ka about yore mag agriculture, yore mag pur. Naneno advert moro ka iwacho ni teko nitie, teko mar pesa nitie e pur. Ma mano anyalo gone Ramogi erokamano kabisa kuom siro rowere e gik manyalo kelo pesa ofuko gi. Ing'e ni piny ka gima duong' moloyo denominator mariwowa te en pesa. Bedo ni in gi pesa ofukoni is very important. Kata iyude mana through pur, kata iyude mana through kondiki nikech white collar jobs gi tin malich. Wach mar ariyo anyalo chako ago erokamano ni kijende nikech kanyocha ang'iyo kanyocha ikawo ji e yor somo tok kane result mar form 4 osewuok. Naneno ka mostly joma ne qualified mane nyalo dhi timo white collar job courses gi no prefer dhi e TVET courses. Mano apani gima duong' kabisa nikech kata mana an for example kane pok achako manyo tije mag white collar jobs gi usually bang' kane asetieko college kane asetieko university from Maseno nadonjo e tij gedo ma kata sani anyalo gedo anyalo gero ot matieki. So gima duong' en bedo gi pesa e mfuko. Gima itimo does not matter as long as ni ok en illegal. Koro ji odonjo e tij lwedo. Ji ogonye tich moro amora Mano tich manyalo mopuodhi. kelo pesa e ofukoni. Mano e gima duong' ma important nikech mano is the common denominator. Nikech number one, kidwa bedo jatelo for example e Kenya ka, Mana mapiyo piyo. kidhi go siasa, gima duong' midhi ng'i kuomi ni what do you have on the table. Mano emomiyo be kata rowere ok nyal yie, be emomiyo rowere oluor mar chung'. Wach mogik ka koro atieko en ni king'iyo devolution, devolution osekelo gik mang'eny nikech sani e parties wa wan gi youth leagues. Youth leagues gi be gikonyowa. Mano wach maduong' ma be onego wang'i. Anyalo wacho ni leaders moyier e youth league mag party, gi ensure ni party wan gi stake kaka jo youth e iye kanyo. Erokamano ahinya. Kevin, in bende mapiyo piyo. Ang'e ni joweteni koro osechamo sau, in gi Valentine. Mana mapiyo piyo, wachni mogik. Wachna mogik ni in kaka rawera, ka ji nitie e mesa, kik iwe mondo omiyi thuolo e mesa no. Bi gi kombi e mesa kanyo. Nikech kidhi, ka ionge kombi, ibiro nyisi ni kom onge. Koro many kom, bed gi e mesa no. E professional background, nitie social media mar LinkedIn. Donje register. Kuondego nitie tije mag professional white collar job gi bed advertise kanyo. To yori mitiegrie, med tiegruok mbele, somo ok rum. Kaka joma otimo wechego mag tudruok, weche dhi mang'eny. Nyaka sani yo somo yot nikech weche mag mbui. Donj internet kacha, nitie free courses minya timo. Sama pok iyudo tich no, tim courses gi. Ma kata kapo ni ng'ato onyisi ni thuolo oyudre kamoro, to in gi gimoro adier. Ka nisomo weche mag puonj, lakini nitie gimoro midwa timo ma koro ka ji mang'eny motimo puonj e dwaro weche no, to in at least in gi gimoro mapogre, mabo miyi kendo mijing'o moro e mbele joweteu. Kamano. Sani kata mana Open University bende Bende noyaw. nitiere kar kae mantie Konza. Erokamano ahinya Omolo PC bende kuom lerno yo makare. Wadhi ane kaunti mar Kisumu wayud wach mogik mano mantiere kar kacha. Valentine, in gi nyiriri 30. Mano kakoni kata 30 seconds kende mondo mi ikonwa wach mari mogik. Weche to thoth mana kama nitie kodi kanyo. Kaka thuolo ni mondo mi koro ikona ne nyakwar Ramogi Ojwang' wach mari mogik en mane kia e kaunti ma Kisumu. Ote mari ne ojende kinyi ma kawuono. Erokamano ahinya Cleophas. Mokwongo erokamano for inviting me here today. Mar ariyo, daher mana kono young people ni we need to pull together mondo mi wa reset, wa reconnect kendo wa refocus. Wang'i ni ere kaka wadhi yudo telo, wang'i ni ere kaka devolution dhi konyowa, mano e kaka wadhi konyore. Kik waling', wago koko. Erokamano. Erokamano ahinya. Koko no koro nitiere kar ka. Agoni erokamano ahinya Valentine. Wan ka kod Sharon Ong'ao. Kendo en mor marwa kabedo kod welo. Wanere kendo chieng' machielo ka nitie ojende e kaunti ma Kisumu kacha. Iorno mana namba to wagocho chon. Tich abich ka tich abich nyakore Ramogi Ojwang' wantiere kae kod chenro machalo kama. Erokamano ahinya Valentine Otieno kaachiel koda ka welo duto mochopo kar ka. Kevin Omolo, Boniface, Mary Ojwang', Kevin, Sharon Nekesa. Erokamano uru ahinya. Iwacho ni chenro ma kama tich abich ka tich abich e mbaka oromo, wakaw thuolo mar twak kod ojende, wawinj ane gin weche mage mathago chunygi. Ero uru kamano ahinya. To bende mana geno mara ni rawera po nono ni neno chenro mar odiochieng' ma kawuono, geno mara ni iyudo puonj achiel ariyo adek ma bende inyalo ting'o odiochieng' ma kama, mano mar bero kit ngimani. Kok kamano chenro rumo. Chenro nochako saa 12 mar okinyi nyaka sani saa 5 mar onyango. Mana taye chenro ni, nyinga en Sharon Ng'au. Warada juma mabiro. Nyakwara Magajwang' weekend ochako kendo gimoro amora midhi timo, time atima e yo makare, time gi tekoni te. Mar ing'e ni en weekend, en members day. Kidhi e swag law, dhi e swag law. Kidhi e lemo, dhi e lemo. Kidhi timo gimoro amora, time e yo makare. To duto wapar apara mondo mi wabed e arita makare, ka waritore e yo makare bende kaka ojende gi jogo duto kamoro amora ma intiere. An bende nakelo e chenro ma kawuono, Nyaoda Joyce Oduor loso weche manyien. Mano ang' watudre kode kendo chieng' wuok tich. Nakelo ni chenro ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch, Jakisumo ka nyakwar mokew nyakach sangu ma osiep rowere duto kamoro amora ma intiere. Oriti masani. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tem ane keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo ka mamoko to ikung kata ikan.